Chenro mar bero ofwenyo ni Zaituni Kavaya notuomore matek kata nogoye obindi. Ma Zaituni Kavaya, miyo ma jahigni 54 manowuok ode chieng' tich ang'wen madhi e tije mar luoko kaka pile to nokoduogo. Faith Kavaya manyare wacho ni nogoyo simbe mar ong'we yamo odhiambo mar tich ang'wen no mafwenyo ni en kanye. Kata kamano, simuno nomak kod obila moro e tesend obila ma Kilimani. Mama alitoka nyumbani akiwa na afya njema, akatuambia ameenda kazi, ilikuwa around 9 am. Ilipofika masaa imeenda usiku, nikapiga simu yake around saa 3:30, nikapiga simu yake. Kupiga simu yake ilipokelewa na mwanaume. Kupokelewa na mwanaume, huyu mwanaume akaniuliza, "Wewe ni nani?" Nikamwambia, "Mimi ni msichana wa Zaitun, nataka kuongea na Zaitun, mpatie simu yake." Akaniambia, "Ukitaka kuona Zaitun ukuje kwa ofisi za DCI Kilimani kesho." Nikasema, "Ah, siwezi lala kwa nyumba na mamangu hayuko, amefanya nini?" Nikakimbia mbio hiyo usiku kwenda Kilimani. Kufika walikuwa wananiambia wakubwa wamefunga ofisi, wameenda, kuja kesho utaona mama yako. Bedo ni okang' manokawo odiochieng' mokwongo nokonyago olemo. Nodok e tesend obila ma Kilimani e odiochieng' mar ariyo. Kanyo ema noyude ote ni min-gi notho. Kesho asubuhi nikaamka, nikarudi huko Kilimani, "I've prepared breakfast for my mom." Huyo askari akatoka nje, akaenda akaongea na mwenzake, wakaniambia, "Fuata ule atakuelezea." Wakaniingiza in a room, wakaanza kuniongelesha. Kwa hiyo mazungumzo walikuwa wanaongelea mambo za vifo. Nikawaambia kwa hii dunia inafaa ukiwa mentally prepared, kifo inaweza kuja wakati wowote. Na on top of that nikamwambia, "Ah, hii chai itapoa, acha tupatie mum chai, afanye akikunywa chai." Ndio wakanibreakia news, wakaniambia, "Msichana, mamako amefariki." Ma e kanyo ma Zaituni ne tiye kendo ka ema wachore ni nofwenye ringre mare. Kaluwore gi ote ma anyuola mar Kavaya noyudo, wachore ni nolwar kowuok e od orofa mar 5. The son to the owner of the house did not find his money in one of his pockets, and therefore he called her back. She had left. He called her back and asked her to inquire where is the money. Did she find the money or not? From the testimonies, she to say that she denied not to have taken any money. And as a result of that, and when they insisted that they report probably to the police, she tried to escape. Wakati nilienda kuchukua vitu zake kwa ofisi za DCI, nilipata kwa kibeti yake alikuwa na 160 shillings, alikuwa na dera, slippers na rubbers. Hizo ndo vitu mamangu alikuwa nazo, hakukuwa na kitu ingine yoyote. Alikuwa shatoka kazi, akapigwa simu arudi, kumbe alikuwa anarudi kuku. Duoko mar chenro mar bero manotimne ringre Zaituni ofwenyo ni notho kaluwore gi hinyruok mopogore opogore e dende. Hinyruok manokel kaluwore ni nogoye obindi kata tuomore kamoro matek. Gi sani, achije duto 4 michich godo e burano odinnegi e tesend obila ma Kilimani kaka yor chiwo thuolo ne obila timo nonro margi. Ringre Zaituni gi sani okan e kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mortuary. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. En gino malit ahinya kendo ageno ni familia no biro bedo ka yudo ratiro margi kaluwore kod tho kata nek mano mar min-gi. Ka wadhi mbele en ni obila mag okwach kich omako obila moko 8 ma itudo kod kuo mar nyamburko moro mar Toyota Land Cruiser manyocha ochungi e tesend obila ma Maseno. Kaka Cynthia Onyango lero, obilago gi sani odinnegi e tesend obila ma Central e boma ma Kisumu. Obilago ma kwan gi romo 8 mawuok e tesend obila ma Maseno koro bedo wendo sirikal ma gin giwegi ne gisingo konyo chiwo arita bang' makgi ka itudogi kod kuo mar nyamburko moro mar kido mar Toyota Land Cruiser V8 ma namba ne en KDL 366N marateng' ma lipode yande ogoni okwal kowuok e kar chungo geche mayudore e tesend obila ma Maseno. Kaluwore kod lipod obila, achijego ma gin obila lilo nyondhi kod obila mag okwach kich mawuok e log tich mar okwach kich mayudore e boma ma Nairobi. Obila wacho ni nyamburko no yande oyudi ka ojwang' e chiro ma Maseno kod obila mawuok e tesend obila ma Maseno tarik 10 mar dweni kendo ter nyaka e kar chungo geche mar tesend obila ma Maseno. Bang'e, mtokano nofwenyore ni oleny ma olal miru kowuok e tesend obila ma Maseno ma yande ochunge kapok otud lal mare kod obilago 8 ma sani odinnegi. Obilago moyangi kaka Police Constable Shaban Omar, Police Constable Stanley Koskei, Police Constable Frederick Lubatsi, Police Constable Harrison Mushiri, Police Constable Charles Mutai, Police Constable Jackson Lugadili, Police Constable Elfa Sigoi kaachiel kod Police Constable Isaac Kipngeno duto gie sani ogeng'negi e tesend obila ma Kisumu Central e kinde ma nonro dhi nyime ewi yango nonro matut mar mtokano kod ketho mar kuo mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Riwruoge ariyo ochwalo bura e doho mar dwaro ratiro ne familia maromo 21 manowito nyithindgi e mach manomuoch e skund primar ma Hillside Endarasha higa mokalo. Gidwaro mondo okaw okang' mar chik ne migawo mar somo kod tend skundno ka bende gidwaro mondo sirikal ochul jonyuol nyithindogo. Lydia Okeyo nigi ler. Higa achiel nyaka ne mach muoji e skund primar ma Hillside Endarasha, riwruoge ariyo ochwalo bura e doho kaseyo sirikal kuom jwang'o jonyuol maromo 21 mane majno olal gi nyithindgi. Burano ochwal gi riwruok makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission, riwruok mar Elimu Bora, Working Group kod moko kuom jonyuol akoro gidwaro mondo mi chul jonyuol mane nyithindgi owito ngimagi e masira mar machno. Moko kuom jonyuol go seyo sirikal kuom rem kawo okang' moro amora ne migawo mar somo mane orem timo tijgi e rango rang'iny mar skundno kanyakla gi tend skundno kuom rem rito nyithindogo. We are convinced that there was negligence and that justice needs to be served. We are convinced that someone should be held accountable because someone slept on their job. Because no parent in this country or elsewhere should send their children to school only to receive them in charred form. Riwruok mar Kenya Human Rights Commission norwako paro mar miyo jamin buche thuolo mar timo nonro matut ewi masirano kaluwore ni jonyuol nyithindogo ni kod ratiro mar ng'eyo gima ne okelo mach makamano. Under the civil claim is where we'll be seeking the damages under the Fatal Accidents Act and the Law Reform Act for the lives that have been lost. And our suit under the civil claim mirrors the one that happened in the year 2001 in the fire that happened in Changuli Secondary. Burano ma ochwal e doho ma Nyeri dwaro dwoko kowuok kuom skund primar no ma Hillside Endarasha, migawo mar somo, Aton Jenner kod jokanyo e sekta mar somo ewi rem chiwo arita mowinjore ne jopuonjre ahinya to kaluwore ni ute nindo mane giwang'iego ne oger mana gi yien kendo ne onge yo mar nego mach moro amora. It's a pity that we can assume that after such an act happened, then everything just goes on normal, like nobody cares. We put it at the doorstep of the government that they have a right, they have a responsibility to protect the rights. Familia go onyiso dangni mar paro ma gisebedo godo kaluwore ni nochun-gi gi kano ringrego kamoro achiel kendo sirikal ema bende noyiero chieng' iko nyithindogo chenro manotim kanyakla taro mar dwaro mar moko kuomgi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Pod en pek ne jotuo yudo thieth gi okumba mar SHA e osuptende manie kor gwenge mag ji giwegi e bwo riwruok mar RUPHA bang' osuptendego ng'anyo tiyo gi okumbano ka bandho gopegi ma sirikal nigo. E thuolono jakom mar okumba mar thieth mar SHA oramo ni oromo kod riwruoge mag ute thieth mar lalruok ewi sekta mar thieth kod okumbano. Judith Omondi miyowa lerno. E kar thieth ma Juja Modern e kaunti ma Kiambu, warado kod mama mayach ma obiro mar yudo konyruok ka. SHA ok ti e kar thieth ma olimoni kaluwore gi ng'anyo mar ute thieth manie bwo riwruok mar Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya. Kata kamano nikech ngimane kod mar nyathi mani kama rach, irwake mar yudo thieth. Nilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency, ikabidi nimeenda hosi. Mambo na SHA, it is not working in private hospitals as from yesterday. Ita inconvenience juu sasa kama mtu ndiye alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndiye alikuwa anategemea mwaka mzima, ameambiwa akilipia mwaka mzima hatalipia an extra. Kwan mar jotuo malimo kar thieth ni kawuono dok piny e odiochieng' ma SHA tiyo girwako jotuo mahawo 70, kwan ma odok piny nyaka matin ne 20. We had given a 2 weeks notice that we would decline to receive SHA cards because SHA is not limiting their payments the way they are supposed to do. Ma en odiechieng' mar ariyo mar ng'anyo mar riwruok mar Rufa ne jotuo mag SHA. Moko kuom chung' maggi oriwo bandho chudo mag NHIF mane piny mar milion 10 mane osing kod jatend piny William Ruto dweche 4 ma okalo, singo ma jakom mar Rufa koni ne oketie bajet ma higani, kata kamano pok ochop kare. President directed that for claims less than 10 million shillings, there should be immediate settlement. And we are aware that the Treasury had allocated 5.3 billion Kenya shillings. These facilities, we would like their immediate reinstatement. Ka koro gidwaro mondo mi migawo mar thieth omany yo mar winjo ywakgi. In the event where there is a disagreement, the law provides that there is a dispute resolution tribunal. No Kenyan is being turned away. This discussion between hospitals has been going on for the whole of this year. But we are optimistic that a solution, a permanent solution to this financial crisis will be found without further delay. Ma biro e kinde ma jakom mar SHA Dr. Abdi Mohamed to obago romo kod moko kuom riwruoge mag ute thieth kama oriwo Kenya Association of Private Hospitals KAF kaachiel gi Kenya Healthcare Federation KHF. E romoni gitwak ewi kaka gibiro tieko pogruok manie kindgi, bero okumba mar thieth ne jotije piny owacho kaachiel gi yore mag tieko mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar SHA. E chak higani, riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi kama oriwo mag Lamo bende ne obago ng'anyo mane otieki bang' jatend piny William Ruto chiwo singo mar chulo gope mag NHIF mane ne ni piny mar milion 10 ka mamoko to ne ibiro rangi matut kapok ochul. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba ochiwo siem ne jotije mag mbalariany manie ng'anyo mondo mi odog e tich ma ka ok kamano to okawnegi okang' kuom gino mokoni en dhi ataro mar chik ma nyocha doho ogolo. Magi ne owacho ka moko kuom jopuonjre mag mbalariany ne bende obuono mar riwore gi jopuonjegi e ng'anyono mar sundo piny owacho mondo mi oketi e tim winjruok ma nyocha gibedo godo gi jotije mag mbalariany. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba ne ochopo e kaunti ma Mombasa kuma ne oyawe ayanga romo mane okelo kanyakla jopuonj mar twak ewi lokruoge mantiere e sekta mar somo. Jatend migawono ne otiyo kod thuolono mar soko wang' jotije mag mbalariany manie ng'anyo kotwo ni piny owacho ne oseketo e tim winjruok ma yande gibedo godo. There is a court order. There is a what? And court orders are supposed to be obeyed. Otherwise, you will be in contempt. And if you are in contempt, disciplinary action might be taken against you. Kata kamano, jotije mag mbalariany ma Technical University of Mombasa mane jodhi nyime kod ng'anyo margi ne okoni piny owacho ne ochopo mana achiel kuom winjruoge 3 manyocha gichwalo. Giyango ni piny owacho ne oketo e tim winjruok mar higa 2021 nyaka 2025 ma en chudo mar shillings bilion 2.73, to kata kamano girem keto e tim winjruok motelo mar higa 2017 nyaka 2021 ma gibandho shillings chiegni bilion 7. The government has honored its obligations under the collective bargaining agreement by releasing the sum of 2.73 billion to the universities. They are fulfilling 2021-2025, but not fulfilling 2017-2021. Which one came first? So all these three issues were made to be one for the same strike. So by only fulfilling one does not imply that the strike has been fully fulfilled. Even the negotiation of the current CBA was registered for us to make sure that it ends in July this year. So going to court is a waste of time, and the strike is legal. So we are out until we are paid. No payment, no class. No negotiation of the CBA 2025-2029, no class. E romono, nonro ne gikoni bende dhi nyime mar yango sikunde ma Nyawawa mikoni osebedi kichwalonegi omenda mag piny owacho e tok chik. Trying to weed out any perceived ghost students or ghost schools in our system. So we are now working very hard to ensure that we have the right data of how many schools we have in Kenya, how many learners are in each school, how many learners are in which region, and we are optimistic by the end of this week, we should have very clean data. Magi ne giwacho ka tend jopuonjre mag mbalariany ma Technical University of Mombasa ne bende obuono mar riwore kod jotije mag mbalariany e ng'anyo margi mar sundo piny owacho mondo mi oketie tim winjruoge manyocha gibedo godo. As long as ni wadwaro ni mondo wadog e klas wasom, wakwayo ni jopuonj bende omi ratichgi. Gin bende ochulgi achula koka gidog e klas. Nikech kodhi mbele kama, wan be nyalo wacho ni kodhi mbele kama ni sirikal ok dwa chulogi, to wan bende wadhi chako ng'anyo. Kendo wadhi riwore gi jopuonj e ng'anyo. Nikech wasechulo fee e system to ok wasom. So I'd like to urge the government, please pay the lecturers. Jopuonjre mag mbalariany koro ywak ni kata obedo ni moko kuomgi osetieko chulo school fees, onge puonj ma giyudo ka jopuonjgi bende oramo ni ok ginidog e klas ngang' nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Wantiere skul ka watiyo gi pesa, wachulo rent to wachiemo. Ma jonyuol wa struggle to mondo mi wachiem. But watimo mae to gima duong' mokelowa Mombasa ku ok timre. I'm a first year here actually. I just joined last week in this school. And actually I'm so disappointed to see how the lecturers are reacting right now. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Mahewo jopuonjre 2600 mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu West matiegore e mbalariany oyudo sir mag omenda mag somo e chenro mar basari mashinani ma itayo gi jaod bura margi Rosa Buyu. E sach nyasino, jotelo opako chenrono ka jaod bura ma alworano Rosa Buyu owacho ni chenro ma kamano en mar neno ni somo ahinya to mag nyithindo manyiri oting' malo kendo bende duogo geno ne familia mochando. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga korka kore ne otielo ting' ma jonyuol ni godo e rito nyithindo e yore puonj. Bende giseyo nek, bembo kod lwenje mag udi ma thothne juko joma nyiri gi mine e gwenge ma Nyanza. Money would have gone to another child, but God made an opportunity for you to be amongst the 2,600 today. Instead of thanking God, you're going to school to drink alcohol. The war against triple threat is a war that must be tackled by every member of the society, so that in case an incident of femicide occurs, it is not hushed, but it is brought to the fore and the culprit punished. Any case mar sexual violence does not belong to the chief. You cannot sit down nikech chief moko be bedo piny to giwacho ni thuol odonje ko. Watime nade? Ni ng'ane chul ng'ane e dhok adi? Mano koyudi chief omaki boter iye. We love respect, and respect takes you far, not just academics. You can have academics, and when you come for that interview, because that respect, you threw it out there, the moment you do your interview, I don't need to look at your papers. I don't care whether you have a first class. Definitely I will not employ you because I looked at other attributes that you have. Dong wanyalo focus, dong wanyalo work hard. Mondo wadhi, mondo waduogi ne jonyuolwa gi gimoro ma wanyalo lokogo miechwa. Something that they can be proud of. Duol mochung' ne ng'iyo weche mag obila NPSC ogolo chenro manyien madhi tayo chenro mar ndiko apisas mag obila pacho ka. E lokruok ma kamago, chenro mar ndiko obila dhi miyo pek kwan ji mar neno ni oganda man kod ji mathoth oyudo kwan obila maromre kod kwan maggi. Lokruok ma kamago kata kamano ibiro pedh e nyim od bura e ndalo machuok mabiro kaka jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. Duol mang'iyo weche mag obila NPSC wacho ni lokruok ma kamago gin mar neno ni gwenge duto ma pacho kae oyudo thuolo maromre e ndiko mag obila. We have merely revised the regulations in line with the requirement of Section 20D of the Statutory Instruments Act, which requires any regulation-making authority to continually review their laws and regulations to ensure that they keep up with standards. And so as a commission, that is what we have done. Po ni lokruok ma kamago biro chako tich, chenro mar ndiko obila e ndalo mabiro biro miyo pek kwan mag jopiny e okenge mar neno ni gwenge man kod ji mathoth oyudo kwan mag obila moromo. The Commission shall apply a weighted formula that considers the national population, the poverty index, an equal share component, affirmative action in favor of marginalized groups or communities where necessary, and any other criteria that the Commission may from time to time determine. Kaka yo mar neno ni gwenge duto ma pacho kae nigi duol e chenro mar ndiko obila, duol mar NPSC yango ni kuonde chung' od bura duto 290 dhi yudo thuolo maromre e chenro mar ndiko obila. Ogendini ma osedong' chien e weche mag dongruok bende lokruok mag NPSC ok oweyo chien bang' keto e lela jodak mag gwengego idhi miyo thuolo moyiedhi e chenro mar ndiko obila. I want to agree with the regulation that sometimes when doing some major recruitments in the country, there are areas who have been marginalized for a long time. And I want to say contrary to what my colleague said. We need an affirmative action in some of the areas, places like Samburu, Marsabit, these are hard to reach areas. In allocating numbers to each constituency, the Commission shall ensure that the distribution promotes gender equity and reflects geographical balance across the administrative units within the constituency. Kopogore gi mago, dhier mag oganda bende idhi keto e ong'ala manyime kaachiel kod kido mag chwech e kind joma chuo kod joma mine. E komachielo, NPSC omedo duonde e chenro mar ndiko obila manyien maromo 10,000 madhi nyime e pacho kae ka gilero ni idhi time kitiyo kod lony manyasani kaachiel gi chenro machon mar chwalo kwayo aching'. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Chris Owino ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madino gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warom kendo ka ngoromo kanyo saa 3 sama ngakelo ni twak e chenro mar Mbako Romo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, ne en jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Ramogi Jwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro ni mar rupiny dhi nyime ka wan kae nonro mar gazet warabedo kae ka wanono gazet ma Daily Nation kod wan mar The Standard ma bende omiyo pek okinyi ma kawuono ni to gin mage mantiere e gazet ka madongo adhi bedo katayi nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango machiegni nitiere kae kod Boniface Otieno. Boniface oyawre in nade? Oyawre, adhi maber. Chiemo nade? Chiemo maber. Erokamano kuom gwel makende e studio mar Ramogi okinyi ma kawuono mondo walidh ni nyakwar Ramogi Ajwang' gazet mondo man gazet man omore onyalo kawo thuolo mare mondo onyiew osom kata odonj e mbui kacha osom sigana ma samoro ok wabiyudo thuolo mondo mi wakelne. Otherwise erokamano. Kamano kendo machiegni ahinya kwachako kar ka nyakwar Ramogi Jwang' sigana ma odeno warang ka en sigana mantiere ite mokwongo kae ma kawuono oketgi duto ang' warang anaga gi itgi mayiene gin to gin mage mano ka gintiere kar kae ite mokwongo mar Daily Nation ma bende waneno kar kanyo wacho ni Daily Nation wacho ni a nation in crisis kendo piny kanyo nitie weche mag thieth mag achiedh nade mantiere weche mag thieth somo kod nok mag omenda bende michwalo ne county. Weche mag thieth nitiere jok moko idwoko dala mondo mi okon ni ok nyal chulnu wecheu mag shagi. Iriembo gi wacho ni family stranded as hospital reject SHA cover. Mago jorufa ma bende nigo osiptende mathoth ahinya e kor gwenge. Mano kama gintiere ka ahinya gwenge be nyalo bedo ni magi gin gik moko matimore. Gin ka mae twak moro madhi bedo kawuono ka chenro mar mbaka oromo. Ma en achiel kuom gi. Piny kanyo nitie achiedh nade weche mag sikul, jopuonj ong'anyo. Bathe ka migawo mar omenda oserem chwalo omenda ne counties mamiyo county kuom ranyisi ma Siaya osara mano mi jotije county mogik en osara ma dwe mar abiriyo. Mano e payslip mane gin go mogik. En achiedh nade mokwako sectors mopogore opogore. Aparo ni piny oyudore kama tek kabisa kendo wanyalo chako mana gi weche chieth. Pacho kae kaka waseng'eyo jogo mayudo chieth e osiptal mag private sector yudore kama tek kabisa nikech koro jogi wacho ni ok wabi chiedhou katiyo gi nini okumba mar SHA mar sirikal. Giwacho ni kudwaro chieth e osiptande magwa mag private to biuru kod pesa e lweti. SHA kanobiro wan wang'eyo ni en gino mabiro konyowa kendo wang'eyo ni obiro miyo chieth mar ngima japiny bed maber. But gigo mwaneno katimore gi seche machalo kamagi buogowa wan kaka jopiny kanyalo wuoyo kaka japiny. Jogi wacho ni ok gibi miyo japiny chieth gi kadi mar SHA gidwaro mana ni dhano ochul pesa gi nyaka giyud chieth nikech giwacho ni sirikal nikod pesa gi mang'eny moloyo aparo bilion 10 mapok gichulogi. Kendo osuptande gi wacho ni giyudre kama tek kabisa nikech ing'e ni osuptal nyaka ginyiew yien, nyaka gichul jotich, nyaka ginyiew mashinde ma gipimogo ji. Osuptal dwaro pesa mang'eny mondo mi run osuptal sana sana private hospital ka jogo mosedhi useneno mashinde mantie matiyo kacha gin mashinde ma expensive kabisa. Moko kuom gi dwaro maintenance. Koro jogi nigi bills ma nyaka gichul on a monthly basis to sirikal ok chulgi. Sirikal ok chulgi jogo ma gisechiedho. Momiyo giwacho ni ok wabi bedo chiedhou kapok pesa ma sirikal nonego bed ni miyowa pok gimiyowa. Osuptande gi moko kuom gi wacho ni gi survive gi bank loans. Ochuno gin e situation matek machuno ni nyaka gidhi e bengi mondo migi loan mondo gi survive. So it means ni kok gibi bedo in a position mar chulo kata mana bank loans gi to moko kuom gi ibiro lori. Akia ni wabiro timo nang'o gi wach SHA ni nikech en problem ma koro osebetie kuom muda malach kabisa. To an gima wang'o iya en ni japiny ywak kendo japiny hinyore kabisa lakini sirikal pok okawo thuolo mare mondo one ni to wanyalo timo ang'o. Gi insist ni the system tiyo but japiny nyisogi ni Gini ok system ti. ni ok ti. Koro penjo maduong' en ni to gidwa medo hinyo ngima japiny nyaka karang'o nikech wang'eyo ni kata yudo chieth en ratiro mari kaka japiny kendo sirikal nobiro kod gino ma kizungu luongo ni universal health coverage. Gidwaro ni yudo chieth in kaka japiny obed mayot kabisa ni oganda mang'eny but kwaluwo gik matimore gi e sani taneno ka jakenya biro winjo matek kabisa mbele kae. Kamano ka gintiere kar kanyo iwacho ni ite mar ariyo piny kanyo bende kisome nyaka Ramogi Jwang' jopuonjre ma koro wacho ni kale achiedh nade madongo ahinya sama wantiere kar ka. Mano ite mar ariyo kanyo wacho ni students suffers lecturers strike and funding is delayed. Mago weche mantiere kar ka ang' waluw kendo ang' wakonu gi mathoth ahinya kama wamedo mana yudogi kaachiel kachiel. Iwacho ni e ite ni mano mar ariyo mano pod achiedh nade momako sekta mar somo. Kae iwacho ni dwaro omenda ma bende nyaka sani jopuonjre pok oyudo omenda maggi moko moko oseyudo mekgi jopuonj bende ywago lwasi makare mano mar tich ma gintiere kar kae. Nitie japuonjre mar mbalariany ma Nairobi mowacho ni kanotemo luwo weche mag omenda nokone ni ero nitie gima pok omigi kawuok sirkal. Owacho ni when I followed up with the finance department I was told to pay what the government owes. Mano koro chul gowi ma sirkal nitiere godo. Sirkal kochulowa wabo dhi nyime kod puonjou kanyo ka untiere. E weche somo pacho kae osebedo matek. Aparo ni kuom aparo ni dweche moko achiel ariyo chien kae nikech asegabedo kabiro kae tich adek ka tich adek weche somo gi weche thieth wasebedo ka wawacho mang'eny kabisa e studio mar Ramogi kae. Kendo gima koro nyiedhore e lela en ni sirikal ok ni serious gi weche ariyo gi, weche chieth mwasewacho mokwongo chien kacha gi weche somo. Iyudo ni sirikal for example gi e seche machalo kamagie ma omiyo kata lecturers pacho kae ogomo otamre dhi puonjo nyithindo mamoko kuomgi kaka nyocha odonjo e skul en ni sirikal nigi pesa gi bilion 2.7 e CBA ma 2021-2025 mapok gichulo. Koro jo lecturers wacho ni nyaka umiwa pesa ni yaka wanyalo dok e klas. Aparo ni sirikal oripo penjre penjo matek kabisa kendo gipenjore ni to wadwa keto ngima ja Kenya e yo machalo nade. An I believe ga seche duto ni weche somo ema miyo ng'atno ma nyathine owuok e familia modhier gi ng'atno ma nyathine owuok e familia ma samoro nigi gimoro e lwete gibedo jogo ma kobedo e mesa achiel to ginyalo wacho wach achiel ma ginyalo winjore. Access to education mondo mi ja Kenya mang'eny oyud weche somo pacho kae en gino ma aparo ni sirikal ok osebedo ka kawo gima hino mowinjore ama seriousness mowinjore ma seche duto wasebedo ka okal kata mana jumbe kata 3 4 kok iwinjo ni lecturers dwaro gomo. En solution mane ma sirikal dwaro birogo mondo oyud ni to lecturers gi demands mag gi samoro ok unyal meet demands mag gi te. Mano is also a possibility nikech sirikal bende ywagore ni gionge pesa gi seche machalo kamagie. To bilion 2.7 ma gidwaro sani ni momiyo ging'anyo giwacho ni ok wadhi mbele gi weche somo pacho kae. Unyalo luongo jogi to uwinjore to unyiso gin for example wan waonge gi bilion 2.7 kaur bilion 1 ni then wamanynu bilion 1.7 modong' bang' ndalo marom kamae. Ok aseng'iyo ni ma osetimore nikech an gik maneno kae kawuono e gazet ni en ni jogi pango ng'anyo kawuono ka giwuok e mbalariany mar University of Nairobi, University Way kucha gi ka gichomo ofis waziri mar education Ogamba. Sirikal miyo ngima japiny bedo kama tek kabisa. Weche mag somo gin achiel kuom gigo ma wasekedone kabisa wan kaka jopiny mondo wayud kaka wanyalo goyo okang' maber mbele kacha nikech kaka asewacho onge gino maber mabiro biro kama ji ok osome. Kama ji ok osome gik maricho duto ema biro. Cleophas ibiro yudo ni seche duto ma kata dayo moro dala kucha en ne kodhi e skul malong'o tineno ka okasre kabisa kendo kata nyakware moro matin manowene iyudo ko fight ne kabisa mondo oyud kaka nyalo dhi e skul. Dayo ni timo kamae nikech ang'o? Dayo ni timo kamae nikech odwaro ni nyathini chieng' moro bende obed dhano okel taya maliel e dala kacha. Somo ema seche duto konyowa, somo ema gino wan kaka oganda Nyakoromoga Jwang' nyaka wamak motegno nyithindwa nyaka dhi skul nikech mae is the only way mwabiro goyogo okang' mabeyo mbele kacha. Aparo kamano. Mano ka entie ka Nyakoromoga Jwang' mano kimedo mana dhir wechego mago mag somo bende kama gintie wacho ni somo ema kelo taya. Mano kuonde duto ma untie teruru nyithindo sikul kik bed dala ka gin sikul sirikal owinje ywak mago mag jopuonj. Ite mar adek kanyo nitiere wach mag counties. Nyaka sani counties onego bed ni oseyudo omenda maromo bilion 70. Giseyudo mano omenda maromo bilion 32.9. Ma ketogi kama tek nimar koro sani nitie counties mosedhi kuom kinde malach kapok ochul jotich ma county gi osara. Counties gi oting'o kae ma county ma Siaya ma bende odane mondo warangi mano kata James Orengo gavana ma Siaya ne oloso kod jofwambo juma mokalo kendo kanyo nokwayo mondo mi Treasury ogol omenda machalo kamagi mondo mi ochwal ne counties nimar sani koro gikale matek. Magi jok manoyudo osara mogik dwe mar 7 dwe mar 8 pok giyude dwe mar 9 ero wachomo kama tieke. Awacho ni mana adwa mana kendo medo siemo wang' sirikal through the National Treasury nikech pesa ma gisebedo ka gi-release e counties tin kabisa. Counties yudre kama tek nikech pesa moro bed ni gichulo go kata mana jotich ok bi. To kobiro to biro e seche molewo. To ok en mana counties kende. Nyocha awuoyo gi jatich piny sirikal moro matiyo e state corporation moro kabiluongo nyinge yamo kae. Weche gi aparo ni kata in ing'eyo nitie kata state corporations moko piny pacho kae ma osara ok chuli kendo gisebedo kok gichud msara kuom muda mang'eny kabisa chien kacha. Penjo mapenjraga en ni seche ma for example ikawa natiyo ni kata mana e department mar sirikal to kichula osara mare sama owinjore ama i-delay salary kuom months kata 2 kata 3 kata 4 chien kacha. In kaka employer mari be ipenjori ni to ng'ani to kalo e situation machalo nadi nikech kaka wang'eyo ngima tek town kae gimoro amora en pesa ot ma ji odake pi stima groceries gigo ma chiemo michamo e ot kacha gigo duto nyaka ng'ato chul. An kaka nene en ni sirikal koko rango wachni matut to gibiro yudore kama tek kabisa nikech kata mana weche corruption weche mibadhi ma waneno ka timore e counties timore nikech jogi odenyo gionge pesa. Koro ng'ato biro tiyo gi position mare mentiere go e sirikal, for example en e procurement department Homa Bay County for example, to nitie tenda moro mogol kacha, bro chune ni samoro otim gino ma ok odwar mondo oyud kaka onyalo yudo pesa. Sirikal kokorango maber to weche mibadhi ok bi rumo, nikech ere kaka inyisa ni indika an jatich piny owacho, an gi badge mar sirikal, awuoyo gi japiny e weche ma serious moko, nyaka wa make decisions matek kabisa, to ok ichula msarana. Be ipenjori ni to ng'anie odak nadi? Number one. Number two, be ing'eyo risk ma i-expose ng'anie? Nikech kaka asewacho, obiro yudore kotimo gigo moko ma ok owinjore, nikech nyaka ochul bills mage, nyaka oket mtokane fuel, nyaka ochul school fees ni nyithinde. Ni iyudo ka ng'ani yudore kama tek kabisa nikech ok ichule msarane. Sirikal oripo ne gigo ma gimiyo priorities pacho kae, weche thieth sana sana, weche somo, chulo jotich piny owacho. Magi gigo moripo bed ni nitie top priority mar National Treasury pacho kae, aparo kamano. Kamano mantie kar kanyo koro mojwang' soma ne ite ma iye bende mano ka ng'ido thuolo mag rango gik ma pod nitiere iye ka ite mar 4 nyaka mano mar 5 som sigana mano motenore kod jomwandu mano yudo tendano mano mar kelo ochele mano ma pacho kae, mano import deal ma bende kata ka nosechung' kacha kod weche matimore e doho ang' yud kacha mar ng'eyo iwacho ni gin kembe 4 makoro bende jatelo manyien mano mar jo Kenya National Trading Corporation bende ne ochiwo orak ma kamano ne kembe 4 kendo wito oko kembe moko 16 mano ikelo ochele marachar pacho kae. E ite machielo mantiere iye kanyo koro nyaka kisomo ite mar 6, jatend piny Kenya nitiere romo mano mar United Nations General Assembly ma nyaka sani bende dhi nyime. Iwacho sani ka entiere boma ma New York, iwacho ni e piny Amerka en osebedo kowuotho awuotha free, to koro sani weche mag thieth ochopo kendo owacho ka ite mar 6 ni orango kaka inyalo chwal weche mag thieth ahinya e kor gwenge. Owacho ni Ruto calls for community led healthcare to fill funding gap mano mantiere kar ka ite. Iwacho ni en funding gap mantiere e sectors ma thieth ahinya mar TB, malaria kod kute mag ayaki. Jatend piny Kenya en gino ma very interesting nikech wang'eyo ni oonge gi seche machalo kamae. En e piny mar Amerka kucha e romo maduong' kabisa gi jotend piny mopogore opogore e pinje mopogore opogore. It is en gino ma interesting nikech owacho ni universal health coverage, thieth mar jogo mang'eny e piny, en gino ma seche duto biro bedo gi funding challenges. Sirikal biro yudore kama tek kabisa. O admit, in fact, jatend piny Kenya oyie, owacho ni mondo mi for example SHA oti maber, challenges kaka mag weche omenda biro betie. O admit ken kucha, but pacho kae ka wan kode to o insist ni gik moko beyo kabisa. O paint picha mopogore ka en oko, but pacho kae to onyiso ja Kenya gino ma ok anyal wacho ni en adier. Nyocha chien kacha ineno thieth mar SHA ni, yiena mondo aduogi chien matin kapok abiro e sigana ni. Gik moko muoch pile ka pile, sirikal nyisowa gigo mopogore pile ka pile. Nyocha jatend piny Kenya wacho ni dhano maromo jo Kenya mok nyal chulo maromo milion 2.2 nitie osiep ja Kenya moro ma billionaire man gi pesa mang'eny kabisa mabiro chulo negi. Ere regulations ma miyo ma guide kaka SHA oripo bed ni tiyo? Nikech kawuono ka wachiewo wachnwa mae, kiny ka wachiewo wachnwa gimoro mopogore machalo kamae. Sirikal oripo bed abeda gi chir makende to gi face jo Kenya to ginyiso gi jo Kenya ni ooyo, wa face problems machalo A, B, C, D. Chien kacha sigana mwachako go cha mar weche thieth mar SHA, iwinjo ka jathieth mar sirikal moro chien kacha mane jo media ohoji owacho ni giyudore kama tek kabisa nikech kata pesa ma sirikal onego bed ni miyogi, iyudo ka before under kane wantie gi NHIF ni inyalo dhi e mbui kacha tineno kaka i-track kaka pesa onego bed ni ichulo nyaka then last minute ma pesa no bro yudo ka donjo e bank account mari, ibro neno. But under SHA ineno ka pesa no actually wacho ni ok in a position mar neno kaka pesa no ibro chuli, but kiyudo nafasi bidonjo e mbui bineno. To at what point iyudo ni Ondik kacha ni oripo bed ni ichuli ama ochiegni chuli. Then the next minute ineno ka ondik ni decline, ok nyal chuli pesano. Does it mean ni sirikal dwaro, for example, ni mondo othir private hospitals pacho kae mondo gichun ja Kenya gidhiye osuptande mag piny owacho? Ma samoro an gi in my personal assessment ok osebedo ka chiwo chieth ma owinjore. Standard margi mar chieth dak ipim gi private hospital. Ng'ato bro argue ni private hospital chiwo chieth malong'o nikech gichajo pesa mang'eny. So be it. An nitie jo Kenya mang'eyo ma samoro kata onge gimoro malong'o e lwete, but iyudo ka instead mondo okaw SHA, ng'ani oyie dhi kawo private insurance gi Britam kata Jubilee mondo every month ochul ga kata 3,000 ama 5,000 mondo mi seche ma gino otime. Tuo ok en gino mang'isi ni next week ibiro bedo tuo, ibiro bedo ng'ama tuo, koro i prepare yourself. Hapana. Tuo en gino ma ok wachnwa seche mobiro, to seche mobiro dwaro ni yudo ka iseikori. Seche moko obiro to ionge kata mana kaka inyalo wuok e odi kacha bateri e osuptal, kata pesa minyalo chulgo ambulance onge. To for example, situation no ne en gino ma emergency, kata miyo moro madwaro dhi konyore gi last minute gotieno saa 7 8 otieno to onge kata pesa. Watimo nang'o? Jatend piny Kenya nyaka nyis jo Kenya adier e weche kaka odwaro fund golo pesa ama kaka odwa golo pesa mondo wayud kaka jo Kenya dwaro chiedhore e, malong'o e program manyien manyocha okelo mar SHA. Kamano nyakoro jowa, mano kisome kanyo e iteno mar 6 ibedo kanyo gi thuolo mar ng'eyo gik mathoth bende mantiere kanyo mopondo miwinjo kanyo kaka universal health coverage, chike mantiere kar kanyo ma are higa mar 2023 duto orange e iteno mar 6. Ite mar 7 nyakoro jowa, weche mag siasa ma bende koro nitiere kar kae moting'o ikruok ma Jubilee nitiere godo mano mar Matiang'i. To ni Matiang'i kawo telo mano mar duond bura mar Jubilee kose ni mobedi jal madhi ting'o bandera mar Jubilee ka ochomo yiero maduong' mabiro kodhi bedo ka orakore kod jatend piny Kenya yiero no mano William Ruto, mano romo mabiro chieng' tich abich mabiro ni. Mano kama iwacho ni Jubilee is considering quitting Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Mano weche mag siasa mantiere kar ka. Mag Gachagua nitiere bathe ka kar chung' bura ma Banisa, ng'ama nogeno dhi kawo dhi chung' kanyo e elections owuok kendo owe ng'wech ma kamano bang' romo kod jatend piny Kenya kar jot mare ma Nairobi. Wacho mchezo wa town ka weche mang'eny timore. Jood bura bende odok e od bura. Iwacho ni agenda thoth ahinya ma gibedo ka gilose. Boni. Erokamano Cleophas. Matiang'i wachore kae liekore ni samoro Uhuru Kenyatta moluor jatend piny owacho machon ma en jatend piny party mar Jubilee gi seche machalo kamae riekore ni koro odhi weyo ni Matiang'i party. Kendo chal ka gima Matiang'i ema dhi bedo endorsed mondo obed flag bearer mar Jubilee Party ka wadhi e yiero mar 2027. An weche mar siasa to kalonye kabisa, penja weche ohala wanyalo wacho matut kabisa, but mang'eyo matin gi weche mag siasa, nikech siasa be dak en gino ma in a way dictate kaka wadak, ok anyal wacho ni ok anyal wuoye. Matin manyalo wacho en ni Matiang'i obed ng'ano motang' kabisa. An gi kokora da advice mondo oform party mare, mondo build from grassroots moloyo donje party ma ng'ato oseloso ni. Ibro yudori kama tek nikech seche duto, in as much as oweni party ba utimo the agreements ba owach ni nie jatend party no, pod ibro yudori kama tek nikech weg party nitie. In mana ng'atno momi agreements ama omiyi teko mar timo paperwork, kizungu luongo kamano, but weg party nitie. Under advice ni olos party mare owuon. Noneno gima notimne Gachagua chien kacha gi osiepne moluor number 1 montiere go pacho kae seche machalo kamagie. Omiyo gino nomiyo it jasiasa ma pacho kae olirore kabisa, ba kila ng'ato dwaro ni obed gi party mare, ma assuming ni gibro dhi joint nomination kaka opposition leaders. Wamalia biro gi party mare, Kalonzo biro gi party mare, Matiang'i biro gi party mare, NARC Kenya leader party leader biro gi party mare, to gibedo piny to giwinjore ni koro watim kama. For example, Kalonzo in wayieri bed jachung' mar kweth makwedo sirikal kaka flag bearer marwa, to Matiang'i bed deputy mare. Jogi kila ng'ato nigi party ne, magi biro winjore ni in ikawo position, cabinet position machalo kama, in imiyowa speaker, In ma wadwaro ni seche ma in gi party mari, aparo ni in gi bargaining power. Kendo kata ka ubet e piny e negotiation table to iwacho ni aa ooyo, nwa timo coalition government, to an to adwaro ni party mara bro yudo ABCD, nikech kane wa tiyo mondo wayud gima wayudo ni to natimo kama kamae, koro reward party mara, for example, by miyowa speaker, position mar speaker e senate kacha. Mago mantiere kar kanyo koro mondo gisome kanyo, bede gi thuolo mag range kendo mag winje mathoth mantiere e iye kanyo. Jood bura bende odonjo, gin gi agenda mathoth ahinya ma gidhi bedo kata ka gibedo ka gilose, moting'o mano weche mag Employment Amendment Bill mantiere kanyo, monego bed ni irango ni ere kaka inyalo rit jotije kuonde ma gintiere mopogore opogore. Tend piny Kenya bende noketo e gazette mano mar piny owacho kata gazette notice mano mane oketi seche 24 ka jatend piny Kenya William Ruto pok ogwe ng'wech kochomo boma ma New York e pinyno mano ma Amerka, kotenore kod weche mag Muslim Brotherhood. Owacho ni Kenya gamble in US Gulf tension. Mano wach mantiere kar kanyo, ite mar 8, kisome ang' yudo thuolo mar ng'eyo. Governors bende koro fault treasury on weche mag e-payment kata e-procurement. Boni ma en gimoro mosebedo kaka en ywaruok maduong' ahinya. Bende nitie resruok maduong' ahinya madhi neno kar kae. Iwacho ni ero Council of Governors bende osebedo ka gi thuolo mano mar iwacho ni gin jok ma osebed ka neno ka gima gikalo achiedh nade maduong' ahinya e lwet sirkal. Koro sani en gima gikono treasury kata migawo no mar omenda ni procurement midhiro ni gin to ok gidware, kaluwore kod wechegi ma bende gisebedo ka giwacho e kinde mokalo. E, timo weche tender gi technology ma nitie sechegi en gino ma county government osebedo ka pingo kabisa. Kendo nyocha gidhi kata mana e doho, ba doho nowacho ni implementation obed stopped. Tendering, weche tendering kik tim gi weche mbui manyasani. County governments yude kama tek kabisa nikech ka ok unyal timo tendering e seche mowinjore, to iyudo ka tich tek kabisa. An gosiepna moro nyocha gitiyo ni nyocha gibedo consulted gi National Treasury mondo gidhi round the counties mondo giwuo gi governors, gitemo sumo paro kuom governors kaka weche e-procurements gi nyalo bedo katiyo. To gima we kik aluong nyinge e yamo kae, but gima nyobuoga kawuoyo kode, onyisa ni kata mana mondo mi ochulgi per diem, nikech seche duto tije kailago ka udhiye kaka ubro kuonde ma ubro ninde kod kuonde kaka ubro chiemo, mago basic things, kendo ok gin pesa ma kore lach kabisa. Chulo kata mana per diem ni dhano maromo 10 ama 15 manyo treasury ooro mondo odhi otim nigi tich machalo kama, iyudo ka en tich matek kabisa. National Treasury wacho ni onge pesa, tiuru gi pesa u, ka uduogo ta ubro miu, ubro claim tibro miu. Ok ang'eyo ni bro chalo nadi, nikech kata seche ma nyo-ng'isogi kamae, ing'isogi ni ok wanyal oronu pesa ni nikech tendering process mag gik machalo kamago pok otim bo e yo makare. Ok ang'eyo ni bro timore nadi, nikech governors yudore kama tek pacho kae, kendo giwacho ni gin to giumo wigi piny, kendo giwacho ni wan wadwaro ni weche mag tendering kaka watim kaka wasebedo ka watimo chien kacha manually, ikelo wa float tender to jok madwaro tiyo tijno kelo oboko margi, oboke mag-gi, to wago gi kogno, then wamiyogi tijno. Ba sirikal wacho ni aoyo, usebedo kutimo kamano kaka county government to weche mag mibadhi osebedo ka ng'eny kabisa. Koro mondo mi wagol weche mibadhi e weche procurement e counties ama government entities, sirikal wacho ni watimuru procurement e yo manyasani kwatiyo gi digital process, ma kata jogo ma submit tenders gi bro chuno ni kisejaso gika to i-upload e system. Ok ang'eyo ni mae bro rocho weche mag mibadhi, nikech kata mana IFMIS wang'eyo ni weche ok osebedo maber ahinya. Nitie weaknesses mantie e IFMIS. IFMIS en system ma sirikal tiyogo mondo mi o disburse pesa, for example kodwaro tero pesa ne counties, en process ma gitiyogo manyasani mar oro pesa. Gie sani giwacho ni weche tendering process bende, giwacho ni kudwaro timo tender, ng'ano duto madwaro timo tender mar sirikal nyaka ior oboke ni e mbui kacha, onge printing papers tikete bahasha titero. Gitamore, giwacho ni mano nyayo weche mag mibadhi pacho kae. Mano kama gintie kanyo, ite mar 10 kanyo koro mojwang' nitiere weche madito ma bende iwacho ni gin gik ma moko timore e doho, skul mano mar Endarasha, mano Hillside Endarasha Academy, ma bende ne jonyuol owito nyithindo machuo, nyithindo mane somo kar kanyo 21. Sani koro anyuola moko okawo thuolo margi gidhi e doho kendo gidonjo ne sirkal mano kaluwore kod tho mano mag yawuoyi maromo 21. Mano lit mane gikadhe, kendo sani giwacho ni kata kodoko ni sirkal no, ne osingo chiwo kony mano ma kendo rango ni gima notimore kacha, nyaka sani onge gimoro amora ma giseyudo kaluwore kod masirano mar mach manokawo ngima nyithindegi. Wacho ni sani koro gima gidwaro en a legal redress. Wacho ni petitioners ma kamagi gi file lawsuit machielo ma koro en civil suit mano odiochieng' ma kawuono monego bed ni girango mar neno ne adieri giyudo ratiro. Jogo jonyuol nyithindo 21 mane owito ngimagi e skul miluongo ni Endarasha Academy dwe mar Septemba higa mokalo, dwe mar 9 higa mokalo. E mana kaka isewacho ni Ramogi Ajwang' gidhi e doho kendo giwacho ni gidwaro ratiro margi. Sirikal nowacho ka masira ni notimore, sirikal nosingo dhoge kane giwacho ni gibiro konyo families mag nolalo nyithindgi. But gi seche machalo kamagi chalore wachore ni onge gino malong'o ma sirikal osetimo nigi. Emomiyo iyudo ka familia mar nyithindo 21 gi oriwore kendo gidok e doho mondo giyud ratiro margi. En gima lit kabisa. Seche duto nitie kata sigana moro ma aneno e TV kae gokinyi kabiro. Nitie miyo moro ma nyowito ngimane kar dak mar Kilimani na buore Nairobi kae kane odhi tiyo ni familia mar jo South Sudan kendo nyolalo ngimane e yo ma ok owinjore. Adwa tude gi sigana mwawacho ni an I believe ga seche duto ni kendo nyolalo ngimane e yo marach kabisa kan mana kaka nyithindo gi be nolalo ngimagi e fire tragedy manotimore e skul kacha. Seche duto ajawacho ga ni seche ma ng'an dhano oselalo ngimane onge justice mibiro miyo ng'ani nikech kata ichule mana milion adi ok di pim kod ngima dhano. Ngima dhano Nyasaye machiwo kendo seche mowinjore Nyasaye makawo. To ka ngima dhano lal e yo ma ok owinjore kaka miyo mang'isi ni nyodhi tiyo ni ng'ato to chal ka gima odhir kowuok e apartment 5th floor bolwar piny botho. Chal kata fire tragedy manotimore kae. Ok waseng'iyo ni nonro manotim bonyisowa ni ang'o manotimore momiyo nyithindo 21 gi nolalo ngimagi. But mondo mi iyud ni families mag nyithindo gi riwore kendo dhi e doho, it means ni giwinjo malit kabisa e chunygi. Ok ang'eyo ni justice mane mibiro migi, samoro gidwa ni ochulgi, but an ok abi believe ni ng'ano molo owito ng'atno machiegni kode ni kochuli pesa moro tibiro yudo justice e ngimani. But wageno ni gibiro yudo gino ma gidwaro e lweny ma koro giyawo gi sirikal gi seche machalo kamano. Aya, koro mojowa mano nitiere kar kanyo kisomo iye ka bende jotich mago mag KPA mago jo Kenya Ports Authority mano jo KPA koro otamgi kawo pichni ka gintiere kacha nikech nitie jatich moro mokawo picha video moro maler mar ndege moro ma piny Amerka wacho ni ka land kar kanyo kendo en moro ma osewach ni ero mano ne en American military aircraft ndege mag jolweny mar Amerka mantie kar kanyo wacho ni ka ne oland mos wacho ni koro sani ok gibi yudo thuolo mano mar go picha ma kamago. Go picha, kawo video en gima ok oyieni. Mano kumoro amora ma KPA nitiere e piny Kenya mangima. Mano moting'o nyaka kuonde mamoko mawuok wacho ni gin nyaka gi containers kuonde ma container gintiere te dhi bedo kanyo ka onge. Ndege no en kido mano mar Bell Boeing V22 Osprey mano ka nitiere kacha gi kinde manolor. En wach ma interesting kabisa. Osegol nyaka memo. Osegol nyaka memo wacho ni kamitiye onge kawo picha, onge kawo video. Jotich KPA koro yudore kama tek kabisa. Aparo ni gima jogi luoro en ni samoro ka gikawo videos gi pichni gi ba gi chwalo mbele kacha to gibiro leak evidence ma sirikal gigo matimore pacho kae yore mopogore opogore. Aya, nyakoro joma nitiere kar kanyo kisomo ite mar Par piny kanyo Uwasu koro dwa ni Mbadi kod Ogamba jotend migepe ariyogo omaki kendo ter e jela. Mano kisome kanyo idhi bedo kod ng'eyo matut ahinya. Boni, adani weche thoth ahinya kama onego bed ni warango. Ang'e ni jotugo noserwak pacho kae, nitie weche mathoth matimore ka moting'o nyaka Machinglo wacho ni get me bigger tongs minyalo gol godo gik mantiere e mach ma koro ji nosedonje ni. Ochal nade? Adults thoth ahinya mogwere go ng'ama chalo jatend piny Kenya ka en e ng'wech kodhi golo ane gima timore Haiti. Mano Port-au-Prince. Nitiere ite machielo kae mar 12. Ma ema dani mondo mwatiek godo. Kimiya gi wach mari mogik. Duol no mochung' ne rango tije fwambo pacho ka. Media Council of Kenya. Koro wacho ni gidwaro lony moro manyasani mar mbui man gi rieko machalo mar dhano miluongo ni AI mondo mi oket e tim e stations mawacho dho mama kaka iwacho ni gin stations ma gin vernacular. Media Council says AI powered to checking vernacular language stations mano mantiere kar ka kiwacho ni nitiere moko ma ponono wacho weche ma ok ni kare kata maluwo chike mago matayo weche mag fwambo. Koro AI ni gidware to nengo ne romo bilion 1.5 kama gintie go kar ka to ahinya mag rango ni bende jafwambo moro amora kata ute fwambo gi wacho gimoro amora ma en unethical e kinde ma ng'ato nie yamo. Bende samoro wanyalo wacho wach ma ok giwinji. Samoro Joyce owacho meke, Sharon omako owacho mage, aduogo asiro to ng'ama owinjo en mana Boni. Omuoyo ok owinjo, CEO maka. Koro cha en monitoring tool mantiere kar. En okang' ma in gi paro mane? Aparo ni en gino maber nikech wawacho awacha adier stations ma wacho dho mama ni kaka magwa mag Ramogi gi samoro nitie gino ma ok awach ni okay wabedo trained wan kaka jofwambo kendo wabedo guided gi gino miluongo ni media ethics. Wan gi manual, wan gi buk maduong' kabisa manyisowa kaka gino monego bed ni watimo, gino monego bed ni ok watim. Omiyo seche moko iyudo ka nitie gino ma jafwambo otimo ma ok owinjore go to in kaka japiny in gi ratiro mar dhi chiwo complain e Media Council of Kenya. Inyalo makona bura. Boni odhi botimo gino ma ok owinjore. I feel in kaka japiny gino ma Boni odhi botimo cha a otime nade? Jafwambo otimonwa gima chalo nadi? In gi ratiro mar dhi e Media Council of Kenya ba ichiw complaint mari bimakna bura kata mana e doho. Anyalo wacho ni Media Council dwaro bilion 1.5 gi seche machalo kamagie mondo gibed gi lony manyasani manyalo miyo gi track gigo ma wawacho e stations mag dholuo kaka machalo Ramogi kae mondo mi gibed mana gigo maber makelo kwe e kind oganda. Kik wabed jogo matiyo gi opportunities mwayudo kaka magie mag athuwe e kelo weche mag akwede e kinde kuonde ma dhano odakie. Aparo ni en gino maber nikech Cleophas wan gi stations modhuro pacho kae sana sana vernacular stations mang'eny kabisa. Ne gichiwo for example nitie community moro kae ma gin gi stations gin akia clans akia 4 akia 5 to gin gi stations mang'eny kabisa. Does it mean ni kila clan dwaro mana ni obed served gi stations machalo kamae? En gino maber, ageno ni gibiro succeed, ageno ni gibiro yudo pesa ma gidwaro. Kotenore gi wach ni aneno mbele kacha be giwacho ni nitie media houses pacho kae moko kuomgi ma yudore kama tek kabisa nikech kata mana yuto margi, nwang'o margi osebedo kadok piny ma giyudo kata chulo license, chulo kata weche mag sitima, chulo jotich osebedo matek. Ok ang'eyo ni to biro timore nadi mondo mi jofwambo oyud ka tiyo tijgi e yo mowinjore nikech mana kaka wasewacho chien kucha jatij sirikal ma ok yud msara ne dweche 2 dweche 3 biro yudore kama tek kabisa. Wabende wan kaka jofwambo wabiro yudore kama tek kabisa assuming ni stations mitiyogo ok chuli msara ni e seche mowinjore. Wan kaka jofwambo seche duto wakale weche matek kabisa access to information mondo mi wayud kata mana information ma wandiko nugo e oboke no. Sirikal ok dwa miyowa gigo omiyo seche moko watiyo kod kizungu luongo ni orthodox means mondo mi wayud information machalo kamago. Nitie jok ma rocho ratichwa, nitie police, jogo mwadeal go governors, jogo matiyo ne piny owacho, moko kuomgi ok dwa miyowa gigo mwadwaro. Wayudore kama tek kabisa. Wachna mogik, anyalo wacho ni amor kabisa Nyaneno ka jong'wech mopogore opogore pacho kae manyocha nitie piem mar World Athletics Championship e piny mar Tokyo, Japan nyoduogo nyoro gi midila mang'eny kabisa kendo nyo gimiyo wan kaka jo Kenya wabedo gi sunga ma ng'eny kabisa. Awinjo ka ng'ato nyo penjo chien kacha ni gin to ok migi affordable housing gi millions modhuro manyocha wamiyo jobol manyocha gwechonwa pacho kae. Ang'eyo ni kata midila manyo giyudogi nyo moko kuom gi obiro gi pesa mang'eny kabisa. Sirikal bende aparo ni nitie pesa moro ma giketoga thenge under sports fund mar reward jogo motiyo maber kaka joma chalo kamagie. Otherwise erokamano kuom gwela. Nyasaye ogwedhwa wabed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya in bende bed gi odiochieng' makare bende kidonjo e wechegi mag fwambo odiochieng' ma kawuono nyakwara mag jwang' magi e weche mantiere kar kae madhi bedo bende ka waluwoni. Gazet mar The Standard ok oyudo thuolo mar some mbele ne kanyo ndik ni playing Ruto. Mano e wach mantiere kar kanyo. Ket picha Raila Odinga ka nyiero jatend piny Kenya William Ruto to omakore okuyo omuno dhoge ka entiere kar kanyo. Wach ni flip flopping. Weche ma Junet Mohamed owacho, James Gakuya gi weche mag Raila Odinga. Som gazet momori okinyi ma kawuono kwakete kar kaachiel kachiel. Mano ema kelo e giko mara nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango, oriti masani. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore jajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jaluo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kadho My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba na ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. George Dube mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, ma nigi suya mamit, kata ma nigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajong kamoro amora mintiere dakika osekadho 19 tok saa achiel mano mar okinyi machiegni chenro mar piny okinyi ma kawuono matayi nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wamulana chal mano mar thieth e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya kind thuolo mosekalo nyakwar Mgajwang' osebedo kod achiedh nade makoni kod kocha mano motenore kod thieth. Mokwongo gin chal mago mag ng'anyo mag nurses e kaunti ma Siaya. Ka mar ariyo wach mago mag jotije manyawawa, jotije mago mahawo 300 ma bende osebedo ka thieth e kaunti ma Siaya manyaka sani iyango ni gin jotije mago manyawawa. Kapok anyisi welo ma bende nitiere godo nyakwar Mgajwang', wawinjo na report mago mag jotije manyawawa e kaunti ma Siaya gi gino ma bende jata chenro mano mar board e kaunti ma Siaya nowacho. Ma en report mano mar Steve Biko. Chieng' tich abich juma mokalo, tend kaunti ma Siaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiyo e rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono, jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e bomano ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo mano chopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar gavana James Orengo kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko e wi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kindeno, ne gikwedo weche manyocha owachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya, Wilfred Nyagudi, mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata odoko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kaluwore kod Emilia Nyango, onge jachiw thieth moro amora moseda dhoge gi apisas mag okwach kich ewi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo otim nonro ewi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number one, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over these alleged forgeries. Ewi mano, ne gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo okwagi ng'uono nimar nying-gi oselandore marach kaluwore kod kaka apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni ne giyudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months' salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional reinstatement of all 382 workers not at, to settle a few or other original opposition. MCA ma Siaya Township obiro tare mano riwre kodgi to nyiso geno mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thieth go e tich mar neno ni giyudo ratichgi. Nimeleta petition kesho, nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition imekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya, hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua, mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa, museme ukweli. Magi biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to oramo ni mana jochiw thieth 120 ei 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwar Mgajwa ne kaka chal mar wach nitiere kaunti ma Siaya nyaka sani jotijego dwaro mar mondo mi giyud ratichgi kendo ndikgi e tich e yo makare. Duto to biro bedo kwatwakie ng'anyo mago mag nurses bende kanyakla kod okang' ma bende duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC osekawo mano mar nono chal mano mar thieth e kaunti ma Siaya. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' antiere kod welo ma bende wuok e kaunti ma Siaya. Nyakwar Mgajwang' ma bende biro bedo kwatudre godo. Achake gi Chris Owala ma bende en jata tije kar riwruok mong'ere kaka Community Initiative Action Group, bende en jakedne ratich oganda e pacho ka. Owala kinyalo mana winja, amosi ni oyawore, ichiew nade kintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu? Achiew maber Sharon, ibe ageno ni ichiew maber. Achiew maber, erokamano ahinya. Wachak anena gi chal mar thieth e kaunti ma Siaya, korka kori nene nade? Sharon, wach mar thieth ma Siaya koka kora ok en maber ahinya. Ing'eyo maber no thieth en jatich, ok thieth ok en building maonge jatich. Kama awuoye ni nitie od thieth mang'eny ma sani moko lor, moko jotuo ok nyal yudo konyruok kaka dwarore. Kidhi Paporiang' nolor chakre tich abich mane jogi oter dala. Kidhi Kunya, kidhi Usigu ok ti maber, kidhi ostande gi karibu te mane jogi tiye, nikech ne nitie jomoter dala gi moko ne gin nyaka in charges. Koro nyiso ni sama en in charge en mana kifungu mar od thieth kanyo. Kuonde moko nobedo expanded kaka Usenge ne en dispensary chon. Koro nyocha obedo expanded to health center nikech jotich nyocha omedre. Koro gima timre en koro giro duogo olemo 2, level 2 kaka mane gi aye cha. Koro wach thieth ma Siaya ok ni kama ber nikech ji 282 kama gi aye ok tin. To wach thieth no ok en gima osebedo marach machakre sani, en gima osebedo ka ok ober to koro orache zaidi nikech jotelo ma Siaya be ok gin bothered. Koro gin joma chalo loko ohala kod ngima dhano. To Owala, korka kori ineno ka gima gin ghost workers koso ok gin jotije manyawawa, nikech gisebedo ka giywak ni ok nyal luonggi ni gin jotije manyawawa to gisebedo ka gichiwo thieth e kaunti ma Siaya kuom thuolo mar dweche mahawo 9. Sharon, a ghost worker en ng'ama ok dhi tich to yudo pesa. O jatich manyawawa en ng'at ma ok odhi tich to yudo pesa. To ng'ama dhi tich to yudo to ok mi pesa ok nyal bedo a ghost worker. Aparo no ng'ama wuoyo ka ng'at ma jatije ma board no en ye ghost worker nikech ok onego obed kanyo mokwongo. Tich sheria ma chik wacho no acting position en dweche 6. Ka ng'ato obedo kamoro higni 4 to en e board, to en e secretary, to en e jakom mar board, en e timo gimoro amora, oloko gino gire mar timo gik odwaro. Board no en e board, en e gimoro amora. Koro aparo ni nitie ng'wekni e assembly, nikech assembly onego oversight kaka board tiyo. Nitie ng'wekni kuom governor, koro gimiyo bwana miluongo ni Nyagudi ni thuolo ma wuoyo awuoya kaka oparo, kaka wiye okete, nikech gik mawacho ka ok en gik ma dhano dwach e TV kata e station kuom gimotimore Siaya. Koro aparo maber no en ema onego odhi dala. To jomoluongo ni tich ma nyawawa gi ok gin jotije mag nyawawa. Nikech ng'ama tiyo o claim no county SHA. Sharon, jogi moko ema claim SHA no county. County oseyudo pesa mege SHA nikech nyithindo ma koro ni ndara gi, nikech gin moko kuno gin in charge, gin ma gi sign forms go. Mar ariyo, level hospital obedo upgraded level mar 4, level mar 3 nikech jotije gi. Koro gin ma gimiyo county kara choko revenue. Siaya wach thieth to medre. Koro gin to ok nyal chulgi. Koro nyisore ni county ma Siaya ok oketo ngima dhano ma Siaya mbele. To nyakwar Mgajwang' mar mondo mi yangre kata mana ni mar mondo mi jopiny yangi ni nitiere jotije manyawawa e kaunti ma Siaya kaka iwacho nyakwar Mgajwang' en wach ma bende nowach kanyo kod apisa mano mochung' ne board mandiko jotije mano mong'ere kaka Wilfred Nyagudi e kaunti ma Siaya ma bende kaka TV mar Ramogi nyakwar Mgajwang' nwagwele mar mondo mi ochop e twak ma kama odiochieng' ma kawuono, kata kamano nodagi gwelo marwa. Wawinjo anena gino ero ma bende nowacho kotenre kod jotije mago e kaunti ma Siaya ma bende osebedo katiyo kachiwo thieth e kaunti no. Mano Wilfred Nyagude. Yier gi jok ma koro ne wayudo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi osara kuom dweche mang'eny, to ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mane jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. To kane wang'iyo obokego maber kaluwore gi chenro mag tije ka, Noyudo ka gin oboke gogo ma ok ne gibeyo. Ne gin bandia. Koro kane wayudo ka gin bandia, to nwafwenyo ni nitiere Nyakwar Mgajwang' mano kanyo Wilfred Nyagudi ma bende en apisa mochung' ne board mandiko jotije mane e kaunti ma Siaya. Injo kanyo ka bende owacho kanyo mar mondo mi ne ging'e ni nitiere jotije ma Nyawawa Nyakwar Mgajwang' magi jochiw thieth ma bende osebedo ka tiyo e osiptende mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Ka koro gik ni koro gidwaro chudo mag gi eka gitimo nonro to giyango ni kargi ne nitiere ji jotije alf, jotije maromo 500. Kane gitimo nonro ok giyango kanyo ni jotije 382 ne gin jotije mago ma Nyawawa mok onego bed ni ichulo osara. Penjo maduong' ni services ma bende ne gichiwo e osiptende ma kamagi owinjore chulgi koso ooyo? Ng'ano ondiko gi tich to ng'ano oketo gi e osiptende mopogore opogore? Mano e thor wach ma bende oganda osebedo kata mana ka penjore. Owala kapok apenji kata mana penjo ma kamano, arwako anena bende Francis Otiato. Francis Otiato Nyakwar Mgajwang' en MCA mano ma Imbo East Ward. Otiato, geno mara ni chiemo makare kintiere e kaunti ma Siaya machiegni twak. Mago mag Nyawawa e kaunti ma Siaya diwach nang'o? Ahinya ahinya kiwinjo gino ero ma bende jotijego osebedo ka wacho kanyakla kod gino ero ma bende Wilfred Nyagudi bende osebedo ka wacho kotenore kod andika mag gi tich. Erokamano kuom kelo Bakari mondo wago. En gimoro ma ok ber ahinya. Actually, it is so shocking ni onego bed ni wa discuss wach aina ni e sani. Awinjo wach, awinjo concern mawuok kuonde moko. You know, as assembly, nyo warito mondo mi wayud report. I might seche moko anyalo bedo limited mondo mi alosi wachni ahinya nikech en wach mabiro before us in assembly. But kaluwore gi gima dhi nyime gi story mwasewinjo, we will make a comment about it. Ing'e ni kiwachonwa ni and ok dang' dawach ni in this one kata we are happy about the statement mwawinjo kuom our acting CEO ni ng'ato osetiyo over 9 months, then idwa wacho na after 9 months ma ng'ano osebedo katiyo koro eka realize ni en fake. Wasebedo kod issues, wasebedo kod some of these people ma have been heading some of our institutions, and they have been introduced to banks as signatories to those banks. It is matter ma aparo no ok ber ahinya. Nyo wawinjo wach an awuon kaka MCA ma Imbo East kendo chairman mar Legal and Justice Committee, waseyudo complaints. An kata an be nitie jowa moko mawuok Imbo East as their representative mosekelo nwa issues mag gi ka complain ni ng'ato osebedo katiyo en kod employment letter, he reported to the station, obedo deployed, and not only once. Odhi one polling center, gine one station, like I say, ni ng'ato ondik kawuono to tere Madiany, obedo transferred from Madiany to Usigu, from Usigu to another station. Then after 9 months idwa wacho ni ng'ani is fake or ng'ani is nyawawa. And these are some of these guys are the residents of Siaya. Some of them are citizens of Siaya. Ma in either way gin gi qualifications to gisebedo ka gitiyo. Aparo ne it was so reckless mondo wa make such a statement. But gima anyalo wacho ni seche moko nitiere jowa ma nyosendiki nyoseyudo opportunity modonjo e county government through either ways gin e system. Ibiro yudo ka seche moko moko kuomgi wa heading hospitals. Idhi yudo ka ng'ani en head of maybe en clinical officer, head of this particular facility, ng'ani head of pharmacy, ng'ani is a head of maybe this. So by the time this particular facility he announced ni jogi are ghost workers, gima timre ga ni those facilities are shut down because the management is gone kuom jok mancha nondiki. It's not a good thing. To me anyalo wacho ni gino gima nyotimre ne ok en gima ber. I'm only urging ni, well, we are doing investigations as a county assembly. Jogo mancho bedo involved in such particular practices Adagombo kabisa no as assembly as we move on, wadwa dhi ng'eyo ni to jok mondiki manyo head our facilities mar introduce a signatories to the accounts of this particular facilities. Keje wan kod new facilities mancho bedo promoted and people are employed and deployed there. Kapo ni wan kod jok manobiro kod fake papers, and it's in this matter, it's not about fake paper and about fake employment paper. To fake employment paper we are talking about, and fake employment paper ma ng'ato owuok go modhi. You know the process marwa ma kawaida mar employment. Ibiro yudo kaka nende iseyudo barua mari mar employment, tidhi go to the station mondo idhi go mokwongo e the department. The department must receive another communication from the public service board. From that communication is when they can post. If we have people who have been posted, to ng'ato nyalo tiyo gi fake paper. CIS are very small. What about this country? If we will be able to do that kind of a mess and we lose almost 380 something people, we are talking about 382 people, can be regularly be recruited, then what about the other processes ma wasebedo kwatimo? That was very reckless. And an gima danda wachi ni at assembly level, we are on this matter. To ka jowa mantie nikech sani koro like I will do a very good example. My facility Usigu Health Center manyocha obedo promoted to level 4 hospital. Nyon kod clinical officer nigi pharmacist manyo. All of these people have been rendered no donjo gi nyawawa nigi nyawawa. So technically the facility is now closing down. Are we really serious about it? Sharon, an gima paro ni gi Samuel Oseni, even with the inclusion of the 300 people mar being called Nyawawa, we still have our facilities are still understaffed. I'm asking ne kaber, let's take action, very drastic action against ngata ngata mane dibed participating on those Nyawawa thing. And if we need to do any regularization or even re-interviewing of those particular, but again, idwaga interview nga mosegabedo ka run your facilities for 9 months successfully. Aparo ne gima dando watim ni is a matter we are dealing with, and I think ne, from the CEO, that was very reckless, and maybe as assembly we are going to make a decision on this one. We want gima nyocha aparo ni tomorrow will be the deadline of receiving of those particular complaints. Wadwaro mondo wang'e ni who is this person manondiki to nondiki nade? Were you able to do the interview? If we confirm as assembly ni seche moko nikech nitiere paro ni we had interviews, okay, manote obedo advertised in 2013. So I'm hearing that even these people ma are coming in, ma are now complaining. Some of them were, their letters were being backdated to 2013. Kenya ibiro wandiki or here in the county ndiki at 2025, and you get about a letter backdated to 2023, then that also brings a lot about your integrity as a person. So an gima wacho ni Sharon, I think ni in all circles, aparo ni ka ochopo by the time we are done with this kind of investigations, we will be doing a report touching on everybody. And this is my request. We do investigation on each and everybody. How you got into the system. Sharon, make it worse. Some of them have even gotten employment letters, and leave alone employment letters. They have gone even the payroll numbers. So it's a wide thing that we really need to do a very thorough investigation about. I think Erokamano ahinya. Tang'ine kinde ma bende utimo nonro ma kamano, bende gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo bende kwayo mar mondo mi tim nonro makare nyakwar Mgajwang' kotenre kod mano. Bende EACC mano duol makedo kod mibadhi bende osechako timo nonro kotenre kod wach mago mag jotije e kaunti ma Siaya. Penj ma bende ng'ato nyalo penjore Owala kintiere e kaunti ma Kisumo en ni e kinde manilando tije ma kamagi gin thuolo adi manolandi, bende noketgi e yo ma uhiyanga, nikech kilando tije e kaunti ojapedhgi e gazet na gin thuolo adi ka nyaka sani sani ka jata tije makojolo kaka owacho e kaunti ma Siaya mano Wilfred Nyagudi wacho ni ji 502 ne ondiki to kane gitimo nonro giyango ni 382 gin jotije ma nyawawa manyiso ni 120 ema gin valid gin jotije mowinjore ondike e kaunti no 120 gi gin to ne giyudo tich e yo machal nade ng'ene ma ng'ato nyalo penjore wala. Acharo ne penjo maber because chutho Siaya County nolando tich 2023. Ji 502 manyocha oyudo tich wach health ka ne tijgi ne koland. But gima wawacho en legitimate expectation margi ne omigi tich. Nikech Sharon nitie ji moko mane tiyo i board i contract. Koro in their mind ne ging'eyo nu gibedo regularized mondo koro gibed permanent. Nikech ne already giserve facilities moko. Jomoko nying gi ne ni board notimo interview. To ne in their mind ne giparo ni koro board replace ji. Koro giyudo opportunity ma mondo gibed jotich makare. But gima manyalo mako dhogi Sharon en ka jogi duto 502 odonjo same process. Tikawo 120 iwacho ni 120 gi gin gi ler to 382 gi chido nikech gionge godfather. Nikech gisekawo pesa gi. Mheshimiwa Otiato ong'eyo very well ni Siaya nolando tich 2023. Ong'eyo very well ni sami post ji i facility mare onego bed ni ong'eyo ni ne giketo budget kata ka giketo budget. Sharon, labor laws are clear. Kikawo ng'ato botiyoni bokalo dweche 6 kata onge contract mani consider kaka jatiji especially i government. So nyithindo matindo gi sirikal otiyogo yo makare. To kirango dog chien kacha employment ma Siaya osebedo gi chachni. Aparo higa mar 2023 no natero Siaya government i court i wach recruitment ni. Mheshimiwa Otiato ong'eyo very well kata mana higa no nitie ji mane omi barua mane kodhi interview. Nitie joma ne odhi interview bomi barua to ok nomi tich nyaka kawuono. Mano ne ka gitime hearing bi giyud ni to mibadhi nochopo kanye. Onego bed ni assembly konyowa ka. Mar ariyo, ok onego bed assembly ok en investigating body. Onyalo investigate mana power ne up to the limitation mar power ne, but authority mar authenticating document en mar DCI kata go Ethics and Corruption. Gima assembly adwa timo, ad koro giso summon board mondo omigi report mondo giwinj kuom board, giwinj kuom joma winjre ka Nyagudigo, giwinj from CC Health, giwinj from Chief Officer Health. Kapod ka gichako wacho ni gidwaro nyithindo gi mondo okel papers gi, nikech gibe ging'eyo gima notimo. Assembly nyalo act on suo motu maonge ni nyaka gi submit nyithindo go submit papers. Nikech ka Mheshimiwa Otiato ong'eyo wacho maber no, kata Usigu clinical officer onge, pharmacist onge. Mana alone is enough to summon jogi mondo explain without waiting for papers. Nikech process mwatimo en mar taya nyithindo gi mondo giol giluwo haki gi nikech kwakawo ji 502 to wakawo 120 mwayien un ubeduru to mokwongo kata na budget no Sharon oonge kata mar ji 120 go. Dwaro gima ng'eyo nu health department ne dwaro staff 33. Koro mibadhi mantie ni ema nomiyo wachopo kama wachopeni. But Wawachonu ka nyithindo gi noyudo tich ne county oketo omigi tich, omigi barua mar offer letter, omigi appointment letter, gibedo deployed, gibedo received kuma gidhiye. Ma in their mind they have legitimate expectations ni giseyudo tich. To gima lich en kuom gi moko ouso nyaka lopgi mondo oyud tijgi. Moko ouso giki mang'eny mondo oyud tijgi. To ok en gima wendo kuom assembly. Ging'eyo nikech gidak kuondgi. Koro ka gin representation, onego bed ni giso summon migepni gi, bi giwinjo duondgi, bi gi summon nyaka governor. Nikech power omigi mar summon nyaka governor. Mondo gini ong'e kore matut. Nikech by grilling nyithindo gi ni gibi achiel kachiel is traumatizing them further. And moko be oluor no wadhi wacho ne gidhi timo gi nade. Ing'e ni assembly ko summon ni ibiro ng'ato achiel achiel ik explain. Aparo ni en intimidation. Ma ka ber to gi summon joma notimo gigi. Nyithindo gi gisong'eyo their problem. They can ask them ni submit gigo, not necessarily original copies, but gigo nyithindo go submit their photocopies to the assembly. Kata ka gin satisfied, but assembly can use gi ka gi grill jogi. But gimoro gidwa grill nyithindo gi achiel kachiel, taparo no en gimoro ma gidwaro harass nyithindo gi for no apparent reason. Erokamano. Kech kisomo ng'ato nyaka employment number. Sharon, on tarik 20 June, there was a deployment letter manobedo issue gi Department of Health. Ma nyithindo gi nying gi nitie mobedo moko obedo transferred. Koro ani transfer ng'ama nyawawa according to Nyagudi. Aparo ni Nyagudi ni oso overstay, bo impeach donji wiye. Taparo ni assembly be protected, maybe otimo nigi hatchet work. Emomiyo ok ginyal mule. Aparo ni ka en kama sirikal tiye maber, to Nyagudi koro ni dala kata kitimo nonro ni. To kapod gintie office, to wawuondre iwachni nikech adier to nyaka wawach erokamano. Mana penjo ma bende ipenjo wala bende ma oganda ma pacho ka penjore ahinya ahinya bende duol mochung' ne ndiko duol mochung' ne mibadhi mochung' ne nono mibadhi e pacho ka EACC bende penjo. Chakre odiochieng' ma kiny EACC bende biro bedo ka chako timo nonro ahinya ahinya mago mag jotije e kaunti ma Siaya ahinya ahinya jotije ma bende koro liekore ni nochiwo mibadhi moko kuomgi bende iseyo godo kaunti ma Siaya ni samoro bende ne gilando tije mathoth kipimo kod mago ma bende na nitiere. Kok kamano, Nyakor Mgajwang' adwaro mar mondo mi wawinj anena ni EACC to wacho ang'o kotenre kod timo nonro e kaunti ma Siaya ma bende giwacho ni gibiro bedo ka gichako chakre odiochieng' ma kiny. Gibiro bedo ka gitimo head count, gitimo weche, ging'iyo anena weche motenre kod mibadhi. Dibed ni mit bilie moro nochiw kapok nomi jotije gi tich e kind mamoko. Wawinj anena. We want to request those affected Kenyans to support the commission, come forward with those employment letters, and we should be having a head count in the course of this week. We will be calling upon all those employees, 500 of them, so that we pick from them all the documents and subject them to, scientific verification to get to know who was the originator of those employment letters. The commission will take appropriate action. Those ones who engineered this scam will be sanctioned, and we hope in the end the amount of pain that they have caused to our brothers, our sisters, they will face commensurate consequences. Ote to iwinjo kanyo ka duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho ka EACC bende osewacho kanyo ni gibiro bedo ka gitimo mibadhi, gibiro bedo ka gitimo nonro. Un bende kaka county assembly nuwacho ni utimo nonro magu. Uneno ka duol mar EACC ka timo nonro bende biro bedo ka konyou ahinya ahinya e yango maling' ling' mantiere e county ma Siaya. Erokamano Sharon. Gima danda wach ni mokwongo an ga advantage ni I've worked with the EACC and I know what actually it does. On e issue ma wan go kane, mokwongo we kapok a respond to gima wawacho about the EACC, wang'e ane ni to Chris awinjo kawacho gimoro. One thing ne procedurally, gik ma Chris temo wacho gi te is the steps that we are making. Ne and again, king'iyo the nature of gik matimre gi, nitiere kinde moko Sharon an asebedo gi advantage moro ne other than working na nitiere kinde moro manatimo story moro kinde go yudo katiyo gi police mar dial a convict, dial a convict ne atimo investigation mag tije moko mag nyawawa ainagi mane timre e Kenya mangima, and we did a very big story with Nation Media Group on e weche mag ndiko gi. Wan kod a very good starting point. To gima wacho ni nyaka assembly kata koro kama wasechope ni wadeal kod situation moko ma gima danda gomb mana kaka awinjo ka osiepa ma jatend EACC wacho ne wamiye jowagi koro sani koro chako osepukre. There is no shortcut. Either nyaka ibi wachnwa adier e gima notimore or you forget about it. To kik igonwa koko kamoro amora. Luong bi ane mondo iwachnwa adier. Miwa ane a very straight issues manotimre. Noluongi nidonji tijni nang'o to ne pesa adi mane to nigole kanye to nimiyo ng'a. Because Sharon, kiwinjo ne this particular activity ne imiyi barua mobedo backdated from 20, 2023. Nitiere very strict issues. Chris temo wache to ok okele ma clear. One ni sama nyomiyi barua mondik 2023 mibiro, whoever was doing this posting magoli one polling center ma magoli e, ma koro isetimo go acceptance nini be indiko 2023. To kane indiko 2023, whoever is this chief officer ma is now posting you gi letter mondik 2023 ni en ng'a? To bende noneno nondiki 2023, were we having budgetary line for employment of that number in 2023? So why now? From that alone there must be something. So I'm in my sitting kama betiegi, I also have some of the documents moseorna nikech an kod there are people who believe on us ma wacho ni ng'ani otia to kae to koro jakang'e konywa. So we are also getting the documents. The question is ni nyawawa ni nobiro go barua mobedo backdated to 2023. You never checked on that. Iposte kendo ichak iredeploy kendo in another station after initial posting. How did you do this with that initial letter? To ng'ato mane loso this fake document ma was backdated. So if it is a cartel running around, then this matter will be sorted. And Sharon, I still believe ne, this one is a matter that we are going to deal with conclusively. And not only in health, we look at the other all the other departments. To kapo no wayudo ka our team were not involved. Me, I for now I can't say ni they are, our people are not involved in it in any way. Nikech kapo ni jogi, like whatever is in my possession is even deployment letter reporting to the police station, to the workstation. Ka ng'ani nodhi bo report workstation to biro tine mindike barua ng'ama nondik 2020 2023, how are you deploying it in 2025? To sama obiro 2025, what does that mean? Ne sama ng'ani nondik do we want to pay from 20 to 2023 to 2025, even if this letter was backdated for any other reason? Jogi are not meaning well for us as a county. And I possibly I know, and this what I've in a few times I've been able to talk with the governor or some of our very close friends who are inside. Ne ng'ato mobedo affected with all the allegations masani wayudo. Ok en ng'ama oa e county machielo, gin jo Siaya. And these people must get justice. But Chris Wala, from his statement, what I'm saying, ne allow us as assembly. It's not about ng'ama nobiro no sama nomiyi barua mobedo backdated, you must have known ne timo illegality. Nikech ang'o momiyo indiki 2025 tidwa ni wamiyi barua mondik 2023? Tibende kama intie you are just okay. Idwa ni wachuli higni go duto. You are also doing an illegality. We are not torturing you on anything. Come and tell us the truth. We are after ensuring that we deliver justice for you. Nikech ng'enyne bende Sharon king'iyo biro chalo gigi koro biro chalo hearsays. Nikech ng'ato biro wacho namiyi pesa. Where is the witness? Oh, an ok achiwo pesa. Oh, nomiya barua. So all these people, well, mana kaka ja EACC cha owacho, ne adang' to wagomb ni mondo wakonyre, mondo wa stop this matter once and for all. But nyaka wabende wabed in ng'ato madhi ni mondo oyud justice. Ibebi gi lwedo maler. Yiena na akato nakoso. Nikech ing'e ni koro seche moko ibiro yudo ka from next week, aparo ni tomorrow is the deadline mar receiving of these complaints. From next week ka koro idwaro ni jogi obi, to ng'ama dwa koro appear before you to onge. Ting'e ni weche to osewuok oko. E TV sani wantiere. Wan kamoro amora ng'ato ka ng'ato ywak. To sama koro kiny wadwa chako interrogation, and I want to ask, I want to tell them, jok ma nyobedo affected, ni ng'euru ni there is no shortcut. Ka nye uso lopi moro bi chiwo pesa, you are not going to get into the system. You are not going to come back here. So gimitim, yeye bi wachnwa adier. Why will you suffer alone? Tibe nyo nitie to nitie jok moko ma nyo otimo. Just come and tell us. Mondo mi gini watiekre go maber, wawacho ni for the future. Kapo nitiere makosa moro amora, and we still have a deficit. An gima ng'eyo ni we still have a deficit. In whichever way, ka ng'ato nyo ni system, nyo tiyo, nyo run our accounts, nyo osebedo ka for the 9 months, mosebedo kotiyo successfully, let this person be respected, omiye nafas mar tich mare, but must be done procedurally and in the right way. In ka nyiwuok gi pesa ni moro miluwo ma you don't want to face us head on, or you don't want to face our panels, you have a problem. In ng'ano manyoro, nyo amua, tiyudo ng'ato manondik 2023 mobiro ni before you in 2025, ti poste moking'iyo to be barupe mobiro gi are genuine, wan kodi kod wach. We will not allow no jo Siaya or suffer in any other way. And we will not allow no facilities wa manyocha wan go manyo koro no kod nikech do you know ni kata the 300 masani nitiere ni manyo tiyo kaka nyo gitiyo, they were not ghost. Ng'en ghost kiwacho ni ghost en ng'ano mitiyo michulo maonge gima timo, tichule nikech nying odonjo e system. To mae ng'ama tiyo ma kidhi station be kidhi ing'iyo duty roster tiyudo kopange duty and he reports on the duty and he has his achievements every day. That is not a ghost worker. To sama idwa wacho ni ng'ani is a ghost worker, to kapo ni nyo ji otho e hospital no, nikech ing'eyo seche moko en mo administer medications, jo ji adi mosebedo mobedo diagnosed wrongfully or momiyo ang'o ei ghost workers miwachonwagi. It is not right. But responsibility is both of us. Ng'ano manyo biro manyo mi tich. How did you get it? And Sharon, onge torture ma wamiyo yawuotwagi. Gini koro osekethre e lwedo, ubi abiya ng'ato ang'ata manyon kod wach moro amora mane chunye. Don't feel, because it is what it is. Nyaka koro ang' ibi abiya mondo iwachnwa adier. Mae gima ne en. Anto osiepena nauso lopa ka to nauso man nikech to nadhi aneno ng'ane gi ng'ane ng'ane. Sama ang' wa deal kod those matters, do you know even the EACC has nothing. They will not do anything about this matter kapo no ok wawuok oko mwawacho adier. Nikech mostly I see from the statements what will come out when they are gini no kolandi, it is a criminal matter. Ng'ato biro 2024, 2025 owacho ni neno tich manoland 2023 cha inyalo ga ndiki kel pesa. So that we push this matter to wacho ni bwana ng'ato ang'ata mane okawo pesa kuome kowuok chien kucha, watere the police station a report. That is a criminal matter, not even an EACC matter. It's a criminal matter. Umak record ng'ama ne omiyo pesa mondo itere for either offenses of obtaining, offenses of personation also. Mondo udhi go deal kodgi and criminal matter within the DCIO or within the police station levels and not at the county. But do you really want to go there? Ng'at mobedo affected, imagine, Sharon, the amounts that I'm hearing being quoted around. If you look at it across board with the numbers, what to lose about 290 million, around 290, 250 billion. My is being claimed to have been received by either These criminals, because ka gini ne ok olandi to ng'ato chiwo backdate, these are criminals. So if the criminal gangsters ma Siaya will receive that money, kara wan gi pesa mang'eny sana Siaya kama dwa tim go gik moko meaningful. So, well, we will get a scapegoat from our side. We will get a scapegoat from our workers. But at the end of these investigations, I can assure you, Sharon, I will be seated in that assembly in either way, whether in the committee or outside. But we will ensure that the Jo-Siaya owinjo adier kendo ng'eyo nang'o mane dhi nyime, who was responsible for what. Whether there will be no direct link, whether it will be hearsay, let people know and we will make it as clear as it is. This is what is being said. Ng'ane ng'ane was involved, ng'ane ng'ane ne receive pesa kuom jogi, ng'ane ng'ane ne timo mago mago ma, so that then the name of Siaya to be very clean. One I lost about the governor, seche moko, what they too much. Governor as a person has a responsibility given to specific offices. And these specific offices work. And I have now an issue with our board. How will people, Siaya is a very small county. How will somebody work for 9 months without you knowing that nikech ing'e ni sama ji ne ndiko ji kindiko no onego bed ni indiko ji 100 to indiko ji 500? That is a huge number ma you must have been aware of what is going on. So an nyaka sani I will not say, but we are going to talk about this, Sharon. We are going to talk about this. I hope that when we start these proceedings, we should be going live. Ramogi should be here with us in all the proceedings from day to evening. Every witness is doing their accounts, every document is being verified. Ok wabi yien mondo mi ang' wadhi shortcut. We are not going to please whoever did this mistake. No golo pesa ne moro, ne dwa donjo e system through back door. We are not going to please ng'ano mano receive pesa nowuondo jo Siaya nyalo miyogi tich. And not only jo Siaya. And Sharon, do you know the extent of this damage? Ne awachni ni ng'ato nyo tiyo kamoro. I can tell you this in without nene. An gosiepna moro gona simu, "Bwana, ing'e ni chiega ne tiyo kama kama kama, no resign nikech ne koro oyudo tich nyocha notiyo Eldoret, nadwa nobi obi dala machiegni to nayudo ne koro resign kucho obiro." This person was employed somewhere, resign bobiro nikech koro oyudo tich kowe luok moluoke, maybe pesa manogolo koro onge ka kata tijno. So it's not only one person. Jomoko ma be no resign kuom tije mane gitiyo nikech koro giyudo tich. Or some people ma nyithindo ma nyocha ne en go, total orphans, ma ng'ato is a total orphan, dalagi noweye kata na lowo moro no nikech en kul 200,000, odhi ouso lowo mondo mi oyud tich, mondo mi oyud kaka okonyo nyithindgi. We are not going to take this lightly. We are not going to take it lightly. Ne ng'ato nitiere kamoro manyalo bet ko oloso pesa igirwa ne wach mar nyithindo gi to wan to wakawe akawa because we want to blame anybody else. So Chris, we beg, allow these people to come in. We get give be assembly ka. And I allow the media houses, or I beg that with the media houses, can you guys come? We run this thing, watime from morning to evening, mondo ji ong'e ni what is going on. This is just a disaster. Erokamano ahinya. Bende Kakubiro no koro be we ni mondo wami wach moro machielo or winji from ng'ato machielo ma japiny ok. As we speak now, let everybody else get it. Ji te owinji gima dhi nyime gi gima nyotimre, and you will realize maybe not only in Siaya, this thing happens across these counties. Can we put a stop on it with this matter makoro timre Siaya? Thank you, Sharon. Erokamano ahinya, Otiato. To bende mana geno marwa ni jotijego mano 502 biro bedo kawuok oko mano mar wacho kaka chal ma kamano nobedo, nikech ok gin mana koro jotije 382 kende mwalose. Kaluwore koda EACC, gidwaro ni jotije te nyaka mago ma bende wacho ni koro nopuodhi mano 102 ma 120 ma bende nopuodhi, gin duto te bende nyaka koro gichiw rayanga mano mar bende lero kaka gin bende ne giyudo tich. Nyakoro Ngajwang' med oro ote ote yorono e lai mago mag ote machuok 33600, mbui mago mag oganda bende chenro ma kama biro ni achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mbui mar Citizen Digital. Yien mar mondo eka yo matin, ang'e ni Chris Owala iseikori gi twak. Akaw yo matin aduogo kuomi, Chris Owala, kanyakla kod ote mopogore opogore ma bende nyikwa Ramgajwang' oro. Kik dhi mabor. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakwar moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakwar moga jwang' Friday sukuzo wake saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Sanju, pile pile ka wantie godi kumoro achiel, adwa ni wachna adier, kata kapo ni adierano biro bedo malit. Iwinja? Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo sa osekadho 10 tok sa 2 mar okinyi. Wadong' gi matin e dakika 20 mondo watiek twak marwa kotende kod chal mar thieth e kaunti ma Siaya. Narwako ote magi Nyakorongo jong mani yore lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende aneno kioro ote mopogore opogore. Kinyalo mana ketna moko kuom ote hasomo owala kanyakla kod Otiato ka wanoyudo thuolo bende biro bedo ka duoko moko kuom ote magi. Alano iwacho ni Mr. Tiato, why can't you MCA summon Mr. Oken Nyakundi nyinge Nyagude mano Public Service Board chairman. Aya, kopogore gi mano bende Ateng iwacho ni Kenya ka sana sana Siaya ka josiasa wakoche sawasawa. Japiny hinyore, jok moko to chamo pesa moko tiyo maluchgi ok ochwerie. Nderni richo, chirni bende richo. Ruth Athio Chieng' iwacho ni onge wach mar ghost workers. Masia ni en mana okora gi mecho. Ero gise expose the so-called ghost workers. Koro, gitang' ne jopiny ghost bosses nikech ne ok gidonjo kendgi, nitiere joma nobedo involved. Asomo ote mogik aparo mar Jared Odhiambo. Jared Odhiambo wacho kanyo ni County Assembly of Siaya has failed terribly together with the top leadership. Aya, mago duto te ang'e ni Otiato nitiere County Assembly ma Siaya kaka MCA mano ma Imbo East Ward obiro bedo kod duokowa. Kata kamano ohala ni winjo ginero ma bende Otiato osebedo kawacho ahinya nyaka luwore koda nonro ma bende gibiro bedo ka gitimo e kinde ma bende koro nonro ma koni kod kocha pod itimo ne jotije e county ma Siaya. Akia ni wach ma kamano dani wach nang'o kaka ja Siaya bende kaka jaked ne ratich oganda e pacho kae. Ya Sharon, onge kaka assembly kod ethics and corruption ditim parallel nonro. Assembly nyalo benefit from report mar ethics and corruption nikech ng'ama nigi duol mar dayo document manyalo authenticate document en mana ethics and corruption. Ado bedo gima ber ka committee mar Otiato otiyo kanyakla kod ethics and corruption mondo ne tung wach. Gima rach ahinya Sharon en ni assembly ma Siaya is also guilty as charged nikech ok inyal dhi luongo ji plenary. Gini no bedo deal go in a committee level. The number tin. Samiso kete ing'en committee en a quasi judicial. Ikawo nyathi manyowe school nyoro ma omaye pesa por ko recover from shock tidwaro grill in the plenary mar assembly. I think ok en gima fair kata Otiato ng'eyo maber mano is intimidating. Nitie many ways mar collecting data. Data ni ka ethics and corruption dware to ka gin gi power mar yudo nikech gin investigators gin gi ginyalo authenticate document. Ang' wach in the assembly kawo report gi moloyo assembly bende launch a parallel investigation. The same people gi midwaro no ethics corruption o interrogate the same people mudwa interrogate. They're young people, for heaven's sake. Ka en ng'ato ka an to anyalo confront that committee, that plenary, and I can say, but jogi wa torture gi for no apparent reason. Assembly ka gin genuine ni gidwaro konyo jogi. Kawuono onego bed ni giso summon the board. Aneno kindiko ni Nyagudi. Nyagudi en chairman ma board. Nyagudi en acting chief executive officer. Gima Otiato onego wachnwa ni to ng'ani act forever kose gini ne en mar wuon gi. Nikech sama ng'ato act en gi limitation. To sama act itimo maricho mondo koro jogi bosses nigi one ni imitimo ni mabeyo mondo chieng' moro dipo ka gipari. Koro mano be miyo jatich ok ti independently. Professionalism koro lal. Koro kaber Siaya ma I'm taking to theatre no gitemie girang gi commit Siaya mondo oyud jatich mogurre e yo makare ma permanent moloyo ng'ama act kaka Jagudi ma koro act bugino donji wiye. Aparo mokwongo ade gi summon board by now ma Jagudi no obedo nga dala nikech ok inyal timo investigation Sharon ka suspect mosebedo mention nitie office. Aparo ni mano wawuondre kendo wawuondre kabisa kendo wawuondo jo Siaya kendo wawuondo nyithindogi. Mar ariyo en the truth en pesa gi gin karibu milion 200 wiye kod kaka mheshimiwa Otiato wachono. Pesa gi jogedogo jotimo gik mang'eny neno ineno Siaya. Moko awinjo ni ogedo onyiewo ute Kisumo, moko ogedo Kisumo. Gin kuonde ma ji neno. Kama anyalo yiego Otiato en no truth must be told. Kani ichiwo pesa, men hour of reckoning. Ing'e nitie moko ma ok inyal avoid. Mondo gini ochop kama wayude wachope kukune mondo gini chak timre ne ng'ato ang'ata. What truth must be told. And truth ni ema nyaka wawache ma joma nochiwo pesa gi they can be protected. And giwachnwa the truth. Ng'ama nokawo pesa en kama kama. Nikech kata wan wawegi wan gi M-Pesa moko mwang'eyo mane oor ne jomoko. But aber ka dier omoyi laro nikech Kasarani nyithindo gi dak idhi e hostel bidonj makomiyi barua kata askari ok nyal yieni nikech kidhi kanyo tipenji ni idhi kanye. Koro ka ng'ato odonjo botiyo bobedo welcome bo deliver onyuolo nyithindo nyuol ka nurse ni emocholo nyithindo masani dweche 6 gin nyithindo madongo, dweche 8 gin nyithindo madongo. Nurse ni koro sani idogo wacho ni en nyawawa nikech koro nyathi cha ne onyuol so nyathi cha ne ok onyuol. Ja SHA ng'ani oclaim bank account mane ikete mane introduce ne en signatory cha nikete nang'o. Koro tabu ne entie nu bodwa tiyo gi Nyagudi oloke gire to otiyo go konyo jotelo gi moko kata mheshimiwas moko nosona ng'ato. Koro koso soni ng'ato ng'acha bo son ng'ato koro oonu koro ok unyal wuok buk kwere ni gini rach dog dala wed aside mondo wayud kama kore. Koro gima wakwayo saneno the case ni nitie element mar DCI kaka oteto wachono. To nitie also part mar labor relation. Ng'ato osebedo katiyo ni labor employment gine Employment and Labor Relation Act wacho ni ka ng'ato osebedo katiyo ni en gi legitimate expectation. The only thing minyalo timo en ni inyalo confirm e. To inyalo confirm e nikech the process no koro does not determine nikech osedonjo otiyo osetiyo pok ichunge for that time en on their side ne en gi legitimate expectation. To the truth en kata ji 280 gi pod ket thieth ma Siaya pod jotich nitie gap megi wach thieth. And gima dotim dotim nonro megi jotich Siaya duto ok obedo limited to health mondo oyud jotije moko nitie manyawawa, that's the truth, to oyud moko mane ondik ma konego ndik nikech gima gitimo onge so that wa reinstate jotijwa mege 282 gi man gi papers mondo gikony wach thieth ma Siaya. Gima wang'eyo en budget ma Siaya ben malo, ceiling wasokalo, but kwagolo joma ni tijegi yo mondo oyudo tijegi yo makare or joma nitie makonego tim Siaya County nitie ji mang'eny moteto kata en ong'eyo both assembly and executive moket yo makare maonge gima dwaro mondo okony Siaya gibed oko mondo joma kare wach thieth ok onego watugo e 21st century nikech ka thieth ni rach to saron joma dhi hinyore e yore mang'eny to ok wabi bedo ni wasiko ni wadwa ywak to wang'e gima onego bed ni watim mondo wakonyre. Ok en gima yot kama ji opako riang' hostel mondo giyud thieth olore ok ginyal yudo thieth. Nitie joma odhi Usigu mondo neno clinical officer ok ginyal yudo thieth. Joma odhi Usenge, joma odhi Ambira madwaro kata lab technician mancha nitie onge, madhi kata Yala, modhi kata Rabar Center dalawa mancha gigi duto impact ng'eny. An nitie nyathi nyaminwa moro mar gweng' mane obiro ira nahole pesa odhi onyiewo go tich nakwere ni ooyo rit ndaloni tich minyiewo no ok bi teri kamoro. Koro the problem mantie ni jowa be oseng'iyogu ni joka nonyiewo abe koro en wase normalize mibadhi emiyo koro donjo tich kor rot ok en gima nyien kuom jowa. Koro mano nyaka wadeal go and kakwayo jo ethics and corruption gibende giso fail wa kuonde mang'eny nikech gibende gitimo atima romantic report ma ok konywa at the end. An ang'eyo ni nitie kuonde moko ma gin ng'wekni nikech ODP bende selectively prosecute cases. To a feel ni ma Siaya ni to onego wadhi go nyaka giko mondo waluok Siaya once and for good. Waluoke kuonde duto ok nu mana mawach mege thieth gi kende ging'eny to wawuog oko waluokgi mondo ji duto oyud pesa mondo Siaya dongre nikech ka gigi timore kama to kata ng'ama biro chako dongruok Siaya kata ng'ama donor manyalo kelo pesa Siaya biro dongo pesa gi nikech pesa no ok kony jopiny. Man devolution ne en services obi machiegni mondo okony jopiny, mondo jopiny aywag aywag mancha ji ywagre cha odog chien, mondo ji odag e ngima maber. Erokamano ahinya. To Akeno Tiato, kaluwore koda in, bineno ka gima County Assembly ma siasa moro osebedo kuninde tich, kaluwore koda ote ma bende osebed ka ioro. Ne nitiere jal mong'ere kaka Orwenjo manowacho ni nang' many MCAs e county ma Siaya pok osummon Mr. Nyagudi mar mondo mi ochop e nyim County Assembly. Kopogore gi mano, bende Jared Odhiambo wacho ni County Assembly of Siaya has failed terribly together with the top leadership. Bende en wach misiro? Sharon, no. Dak asir kata dakika achiel. Ing'e niya, you don't get involved in criminal activity ta ibiro iwa blame ng'at machielo. Sama nyi wuok ni wuok e apaya ni kigini mugore simu miwuok kidhi golo pesa uradi petrol station uradi to court kuwacho wach pesa ni. Did you even ever inform your MCA? Kose kisetimo isebedo engaged in criminal activity mosekwali. Ne gini ne jowagi josiasa jo wakoche. Was there any politician, an gima dagombo ng'eyo ne ere MCA manyi dhi ire mowacho ni kaw pesa iter ne ng'ane? We deal with that particular MCA or ng'ato. An ka Kotiato koro ng'ama nya wacho ni ng'ane igochona namiyi tich taori ir ng'ato awacho ni ng'ane koro kaw pesa ni iter ne ng'ane, call me out, wachno Tiato nya dwaro tich tine manye wach na ter ng'ane pesa. But once you have gone on your own secret missions mutimo giku koro ulwar e chuodho kendo kuro ta ubiro blame assembly, that is not right. Number two, Chris, gima watimo ni kawuono kata kidhi labor relations court or whatever nini midwaro idwaro mondo mi okonyi go court, they will ask you if you ever exploited the internal mechanisms. The internal mechanisms you are talking about here is now other than the normal procedures. Magin assembly is part of the internal mechanism. Before EACC or anything else, I think it is not the assembly to consume the document from the EACC. It's the EACC to consume the document from the assembly. We will do a report. Wawacho ni kaluwore kod cases gima wasewinjo ma wasewinjo. Our report just gives recommendations. Our reports are never conclusive as assembly. Wabro wacho ni kaluwore gi case mar ng'ane Onyango Moloni nodhi kama kama, wawinjo nowuok ka nodhi kama kama ba no receive pesa or nooro pesa e simu or nooro nodhi gi radi petrol station bochiwo pesa ma kama or ne gitimre kama, ng'ane to notimo kama, ng'ane to notimo kama. We will give directives or not even, I will not say, we give suggestions on ang'o monego bed ni timo. So wabro wacho niya, i case mar ng'ane ng'ane wa refer to the EACC nikech kaluwore gi evidence mantie, wan gi SMSs or messages manyiso ni pesa nobedo transferred from this person to this person mag mag ma. So ng'ane en jatich ma Siaya and he either abused office, he either used his name to for gainful illegal gainful accrual. Wabro ng'eyo those particular ni kaluwore gi. So the first step, I'm still insisting on this, it's not even the EACC to investigate, but they are free. They will always act on their own motion to start investigation. But I can assure you, like I said, ne assembly also has its responsibility. Let's do our investigations. In total, I think in our report there will be a recommendation in each matter, each individual, referring matters in a very right, nikech kiwacho na igolo pesa kawacho ne nitiere seche moko, like I will tell you, Sharon, me have been in these investigations. I know might be there is no eyewitness ne achiwo pesa kamoro, but we want to do triangulation to position the receiver and the claimant of giving out money in a particular area. Wadwa keto accused and accuser in a particular area. Ne waradi police station makama. Can we do triangulation on either phones or not to put all these people at one point? At that matter, ok wabi time assembly because we don't have that capacity. We'll refer that particular case to the DCI. Koro timnwauru triangulation mondo unyiswa ni to jogi ne dibed ni ne gin kamoro at this particular time. What is the data communication between them? How is the transfers? Aya, ng'ane no receive nikech nitiere kata ka ne receive pesa through conduit. Ng'ano ma no receive pesa ni? Aya, awinjo Chris owacho ni nitie ute migero, nitie ang'o nang'ono. There is a very clear, a clear way of dealing with the illegal accrual of wealth. We will come to you and know ni nyi gedo, igero ot mar 10 million. 10 million now tell us pesa ni nyi uso ang'o. To wuok kure, sama nyi uso ma did you declare your wealth? Did you declare this? Did you pay taxes? Did you do this? So whenever we will get, those are very clear. And now actually, these are very clear matter, very simple and very straightforward. Ok waweuru gore moko mang'eny ng'eny mang'ane oh mara sijui assembly otimore nade. We are here on it. Ng'ano manyo sama nye dhi timo gigi, you never consulted the assembly. You have messed up yourself. We are asking you to come, we help you. Don't blame us. Nikech nyo ok wan kodi. But we are asking you to come help us. Kata in kawuono, kiny niwuog kanyo. To ok wadwa ni kendo ng'at moro machielo odhi in the hands manye kale. So in kata in japiny, ang'e nitiere seche moko Sharon, luoro moro wuok kae niya, ni to ma jogi koro luongowa kanye. Donge ibro wacho ni wan wabende, you know, the, in EACC wacho ni the giver and the taker are all criminals. Ni koro abende ibro maka nikech gina no. Ng'ama dhi maki onge osiepa. Bi abia wakonyre. Gini koro seche kanyo lowo manyo in go lowo eka achiel mane kwaru kata wauru wiu chon niseuso cha. Idhi dak e bungu to ng'ato ogero gorofa Kisumu. Wuog awuoga oko. Koro gini kama wachopeni. Just come out. I'm asking our people. Let's just come out. Let's do this process. Watiekre kode. Assembly ma Siaya. I still believe ni we have a very, very competent team led by our speaker. But kapo ni nitiere any element, ada wach niya, Sharon, mondo mi wa ensure nikech ging'e the media is to help us also do some things transparently. Wadhi bet kacha, waluongo all these guys. And let us run even a live stream of all the activities that are going on. To wacho no koro kae to u intimidate ng'ani. Or kae to koro ng'ane, aparo ng'ane was compromised and this was going on. We want to do, and every evening, after the proceedings, Sharon, I will offer myself to be appearing here to do analysis of all the activities that were done on those particular days. So that at the end of it all, we work ne the victims more to ji moro. Like Chris has said, pod wan kod vacancies mang'eny. Pare ni sani kata jogi kogol, kata jogi ya bed absorbed te. Pod up, I think we need over thousands of other people who should be recruited. So removing them is not an answer. Nikech by even doing those circulars, ni jogo no ochung ka, we are already shutting down some facilities. It is not the best way to deal with it, and that is why I'm now calling on our speaker and our team as the assembly to move on with speed. Nikech facilities are suffering. We need these people mondo mi come back on board. I'm not saying ne iti kod regular means to get into the system. To koro idwa ni wakonyi mondo ibedie. You must realize ni bende ikoso, to sama ikoso ni tang'o manotimre. Let's just get that clear then, and we will only also appreciate them kane in the right nikech in daktari mopuonjre maber, modhi mosomo maber, manyo duogo yudo tich dala. Otiato erokamano dwaro mar mondo mi watiek twak ma kama nikech koro thuolo osemewa wang'wa. Koro en mana geno marwa singo kaka isewacho wan ka mano mar nyiso jopiny kaka chenro ma kamagi biro bedo kadhi nyime. Kata kamano owalo e kind thuolo mar matin e dakika achiel adwaro mar mondo mi watiek twak ma kamagi wachni mogik bende kik wiwa wil ni nurses e kaunti ma Siaya bende ywago reyo ni sirikand kaunti ma Siaya ok osebedo ka winjo ywak margi. Negi nochiwnegi thuolo mar ndalo 30 ni ywak margi biro bed ka itieko. Ne gichak gidok kendo mano mar ng'anyo ka bende giwacho ni sirikand kaunti ma Siaya ok winj ywak margi. Giywak kotenore kod deko mag chudo mag osara kanyakla kod deko mago mag chwalo omenda mong'ere kaka statutory deductions. Mano diwach nang'o gi wachni mogik e kind thuolo mar bwo dakika achiel. Erokamano Sharon, aparo ni wach thieth ma Siaya to ok timre maber nikech kiyudo jo nurses go kare nikech kata osiepena moko matiyo kuro kin gi loan no iyudo ni pok ok ochul kituo idhi hospital iyudo ni ok ochul ni SHA. Koro gini gin jotije ma Siaya matek, but gima adwa nyiso Mheshimiwa Otiato en ni nitie kiwacho ni jogi exhaust internal available mechanism, nyiso ni they already have a contract with you. The contract is valid. Nikech doctrine of exhaustion ma Otiato temo apply no apply mana ki agree ni mani en staff ni. So Mr. Otiato, you are submitting no jogi are your staff and they should exhaust internal available mechanism, because if they are not your staff, then the court can hear them on constitutional petition and to interpret whether they had employment or not. An gima anyalo wacho en no wach ni nyaka rang makore ka wan as migepni mege sirkal wabro dhi mbele ka tek to wabro dhi e doho mondo wayud ratiro mondo wang'e warang wach thieth kaka dhi ma Siaya gi wach ndiko ma Siaya holistically kod bad governance matimre. Ok wabi bedo aside to waweyo ka county ma Siaya nimi nam nwa watch wabro nikech assembly Otiata temo wacho no interest apani jopiny lose hope on assembly nikech historical issues magineno matimre. Koro assembly onge tek ahinya nikech gisebedo ka ginyap e tijegi and gisebedo ka giloso ndara, gitimo gik moko monogo. Koro jopiny onge faith kodgi. Faith no, they need to work and build trust mondo jopiny obed kodgi gi trust. Erokamano ahinya Owala, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Otiato kwatieko wach mogik bende imulo anena wach mag nurses e kaunti ma Siaya, ng'anyo margi. Sharon, kapok awacho wach moro, Chris, you know, Chris no osiepna ahinya. You know, he's been in civil society. Asebed in my way, an asebed civil society on the other side now. I've been trying to protect government on issues of civil societies. So wan osiepe, nitie kaka osediemre kata e chuny town boma kanyo, nitie kaka osegore kode koro wang'ere. Ma en friendly fire. Chris, issues mag assembly, we don't want to get into koro ka ng'ane wacho ma o mara sijui ng'ane osebedo katimo ang'o. No, wabed abeda kod true facts. Kapo nitiere issue monego bed ni wadeal go, wadeal go. Oh, nikech owachna dakika matin. The issue mar nurses, not only even in this matter, mar nurses age, ne gin mar statutory reduction or what. I think ne, this is a big matter mosebedo ka chandowa all along. Mibiro yudo ka seche moko, and I think the gik manyo watimogo e procurement, sijui gik moko mwatimo about the payments to our people jowa ka nitiere kata last time, you know, in the last government ne wadhi mochopo kama ne wan kod arrears mag almost 600 million or something like that. Nitiere deductions seche moko iyudo ka pesa mar national government olewo ma kobiro jogi ne oseng'ado pesa, ong'ad pesa ni itimogo irregular deployment of monies. Wang'ado pesa, which is very wrong from our financial officers. Ne ing'ado pesa mar NHIF, NSSF, loan deductions, and instead nikech pesa no pod in go at your nini pok deposit to the beneficial accounts, tikawo pesa ni nikech iwinjo ni ne nitiere seche moko function moro kamoro or nitiere emergency moro timre kamoro, governor dhi kamoro, pi opong'o kamoro, igalo ing'awo pesa ni titero kucha. When this happens, banks, in fact last time nochopo kama kata even some of the banks were auctioning, about to auction jotijewa mag counties. Otiato, mana kotieko wach wachni mogik, thuolo moseng'adowa waserawo dakika. An gima danda wach mogik ne, well, kaka assembly we are going to ensure kaka wach mag nurses magomo, we are going to deal with it as assembly. Let's have the faith in this assembly. These are people who are elected, and kata na iwach ni wadhi tieke properly. Wabro chiwo report, we will appear before you. Sharon, akwayo ni ka watieko chieng' mwasomo report, ok iyie iluonga kendo mondo report no motegno. Erokamano Japiny winjo ahinya. kod gik ma recommend. Wabiro gweli kendo wach mar siaya ahinya mag thieth mag ndiko ji e tich bende waluwo machiegni. Erokamano ahinya Chris Owala kanyakla kod Francis Otiato mar loso kodwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Mwajo in bende erokamano dakika osekadho 36 tok sa 2 mar okinyi. Wa bende waseloso alanga. Sani koro akaw yo matin. Nyawadwa ja Elieta oseikre koda tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. Machiegni nyakwar Moga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Moga Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakwar Moga Jwang' Friday en sukuzo wake. Sa apar gi dakika apar gabich nyaka sa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ageno ni nitiere makare kamoro amora ma intiere. Akawo thuoloni mar rwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere kar dak ma Lolwe, mano ma bende yudore e bomano ma Kisumu, e magawa achiel kendi ma bende gidwa mondo gipuonjwa kit teta achiel mano kanyo ka waloso iluongo ni chicken biryani ma bende dwaro konyowa e tetwa kawuono. Wantiere gi jatedo marwa ma bende wuok mana e gwenge ma Sakwa Bondo. Machiegni kabisa. Kevin, ichiemo maber? Antie maber. Erokamano ahinya kuom rwakowa. Ang'e ni jobondo kawuono mor. Wuodgi ema kawuono chiedo. Donge. Yeah. Yacha ne en Kevin ng'awa? Kevin Otieno. Kevin Otieno. Aya, koro ka waloso chicken biryani, watiyo gang'o gini? Waloso chicken biryani, mokwongo wan nyaka wabed gi mchele. Mano mchele mar basmati. Basmati rice. Then wan gi gweno ma chicken broiler. Obe wadhi tiyo kode tedo biryani. Wan gi kitungu, wan gi mo, wan gi spices mopogore opogore ka wan gi chumbi, wan gi chili, wan gi turmeric, wan gi cardamom, then ma ginger garlic paste, wan gi a bit of yogurt, tomato paste kod mixed herbs. Aya, koro mago te watiyo godo. Aha, koro ka wachako lose watimo nang'o? Ka wachako lose mokwongo wadhi wakwongo waketo mchele mondo chiegi. Wadhi kwongo keto mchele. Iwacho ni mana basmati ema lose? Basmati ema gole maber. Ema gole maber. Ng'ato bopenji ni pogruok e kind pogruok e kind biryani miloso ni to gi pilau en mane? Pogruok e kind biryani gi pilau en ni biryani tedo kaka itedo gi pilau opogre. Kaka watedo biryani opogre kaka watedo pilau. Omani kete direct e mo? Aketo direct e mo. Okete pi, chwakre mondi. Wanya tiyo gi anyway. Okay. Yo moro amora. Aolni. Idwa marom nade? Ola ola. Mano iketo ne mana mo mo kende then waketo chumbi matin. Sawa. Koro en kamano? Amedo mo matin. Mo. Mondo mi kik kochiek to kik omakre. Sawa. Koro sama ochiek kamano to waloso gweno. Gweno kono. Koro gweno wapoge into pieces. Oh, mana madongo kamano. Wadhi pogo. Pod idhi pogi. Pod idhi pogi. Wang'ado koseng'ade into quarters mondi kama. Tet ni puonjori kanye? Tet napuonjra Kisumu Polytechnic. Oh. Kanyo mana adhi atimo certificate in food and beverage. Then bang'e achako adok atimo diploma in the same institution. Okay. Kisumu kae tu. Koro tok mano ema koro ichako godo? Kata kinde mana an e school. Ne yor manya, wamanya manya to wayudo yo be kaka wanyalo konyre gi school. Nitedo ne students weteni? Students onge pesa. Student koro kiketo ni datedo negi. Students onge pesa, luwore ni gionge pesa mar ang'o? Kata mar chiemo gionge go? Mar chiemo dong depend. Gidwaro gik siling 30. Inya tedo negi, lakini maybe koro ni tede e ot, itedo ne osiepeni. Lakini being that koro ne iuso mondo iyud gimoro. Iuso mondo ayud gimoro be nasetemo. Ne students. Ne students, ndalo moko natemo e dho Polytechnic kanyo. Ne students. But na atimo casual e otende gi. To gi nitie kambi moro be asetiye Kisumu ka. Though en kambi mar catering. En kambi maduong' kabisa. Koro ne an ga chef kono. Okay. Mano koro itiegori. Atiegora. Ti hustle. To hustle. Madam no nomiyowa platform ma wanya tiyo lakini school be wadhi. Koro kanyo. Mano japuonj e school? Koso? Part moro ne en japuonj e school, but nitie moko be mane watiyo ok ne en mar japuonj. Makoro in kiwacho ni experience to yudo ka experience ni se? Experience no an e school kama an amanyo school asomo to experience be amaloso oko ka. Koro in jok moko ma kiwacho ni kitieko school to gidwaro 5 years experience already. Mano iyudo ka wan go. Mano ber. Makoro ok ochuno ni student moro amora ni koro nyaka itiek school koka iyud experience midwaro. Inya mana manye. Inya manye sama itiegri ni. Koro ing'e ni depend gi ng'ato ka ng'ato nitie kaka en. Ng'ato ng'ato ong'e gima odwaro. Koro king'e gima idwaro. Joswayo wacho ni kujituma. Unajituma na lazima ujipange. Nikech ing'e ni pile tedo ni wanawacho ga ni en art. Nikech ing'e ni nitie joma odhi e school. Idhi e school mondo isom tedo but inya yudo kia kanyo ka onge gimi iago. Nikech japuonj ni kata mondo omiyi knowledge but in to koro interest mari ema dhi goli oko. Gima idhi timo dhi goli oko. Koro gweno ni koseng'ade kama to wadwani ochwakre. Ket pi matin. Kasto koro waluok magi. Mako bidwa mondo odonje iye. Sama ok ochwakre gi spices gi at least to donje iye mabit ber beri. Koro watimone, wanya timone marination ka en ka. O sama ochwakore Sama godo. ochwakre no, nya keto chumbi matin. Chumbi keto aketa matin nikech ing'e ni spices go otimo bito timo chumbi. Asto waketo turmeric ni. Mema koro dhi golo ne rangi. Ma koro dhi mar golo ne rangi. cha. Eh, Koro odwa nochwakre Kamano kanyo. rome. Ochwakre matin. Matin en dakika maromo adi kama? Madhi kama dhi kaka 20 minutes. 20 kende. minutes. Eh, gweno biro neno ni en ochiek piyo. Koro kose oblanch, gi dho kizungere wacho ni oblanch. Eh, odwa noblanch Ring'o be matin. bedo blanch, to Eh, aparo gweno. nalode kende. Ah, Eh. ring'o be obedo blanch. Koro kaka gweno ni. Kose blanch, then wamarinate ka mogik to wachiele. Oh. Eh. Kosechiele to Kosechiele, iyudo ka mchele cha iyudo ka mchele be osechiek, then wamix gi koro. Ineno ka mano koro pogruok mane kinde gi pilau. Oh. Nikech Pilau pilau, ijwando gi pilau ichielo kisechielo kitungu, dichiel asto ichielo, inya chielo ring'o, iketo spices go. Iloko inya olo pi, pi kosewalo tiketo Tiketo mchele, mchele. then ochiek go dichiel kamano. Oh, magi chiek yore, But kaeto biryani- nitie kuma wang' koro. Biryani koro gima dhi miyo obed biryani en koro ikawo gweno ni mobedo marinated bochiek no, tikiko gi mchele Oh, e bathe. e bathe. Aya, sawa sawa. Koro kae koro warito gweno ni mana kaka owache dakika moko 20, mchele cha bende warito mondo oikre. Koseikore to koro wadhi e step machielo. Aya, koro kindewa osedhi, mchele medo ikore kanyo ero. Chef wacho ni gweno ni sawa koro. Gweno ni sawa. Koro wadwa mana Rangi ne ber. rangi ne ber aneno ka ber ka. Koro kawuok kanyo to Adwa ni wakete ka. Ma koro ok weye mondo ochiek ahinya. Ah, kochiek ahinya Nikech to pod idhi pod idwa tede ka. Koro ka wadwa timo ang'o? Kanyo? E bakul kae. Bakul ka, waseparate tu mondo wada mix gi spices, wada marinate matin. O medo ne spices moko. Eh, Dong ineno ka moko nitie moko waketo. Kano waketo mana chumbi, Turmeric. chili gi turmeric kende. Okay. Koro kae mwakawe ginger garlic paste. To ginger garlic paste. Sama mchele wani be medo chiek. Mane kendo mwaketo, anya keto ni. Inya keto ket chili matin. Chili cha ne mane? Endi ma. Oh. Kijiko Mano achiel. kwatiyogo? Aina mi iketo medi. Kama. Eh, medi kamano. Aha. Then wanya sprinkle kaka cubes gi. Cubes. Sechego wada kitungu wadwa nang'ad kitungu ka. Anya mi bawni gi kono. Wadwa tugi ka. Cubes aketo ne adi kama? Mana aseketo ariyo. Ariyo go romo. Ariyo romo. Aha. E then ikawo kaw cardamom. Kijiko achiel. Eh, cardamom kijiko achiel. Cardamom nigi harufu mamit. Kaeto Bende koro inya ruwe. Ol yogurt. Wan gi natural yogurt. Bende iole. Koromo tinyisa. Ah, mano oromo aroma. Koro sama imedo ruwo mano to odwa ni wachiel gweno no. Ok obudhe marination ni? Ah, ok obudhe marination. Koro mchendwa ni dhi mbele gi chiek. Koro sama iduoko ne mach piny. Duoka duoka mach piny kabisa then iume kore. To koro chiek e mach matin. Koro chiek e mach mapiny. Koro mo kosechiek maka, wachalo fry to gweno. Idwaro steam machielo. Spoon mbili. Spoon kubwa. Mono orome. Eh, mono oromo. Ok iket mo mang'eny. En ena shallow fry. Koro waloke mondo kik omoki. Magi bo tigo kamoro. Ah, En tije koro orumo. mago tijgi koro orumo. Koro ka sama watimo ne shallow frying, wadwa ni ochal nade? Momakre koso? Ah, wadwa mana ni omak oyudi ich mar mono matin. Koro olokre golden brown. Sufuria chwani ema odwa bedo matin but ka in gi pan to owuok kanyo piyo. Then wamedo kitungu. Ma en ok ni tije tek ahinya. Ah, tije en opogore gi gwend kienyeji cha. Eh, tije ok tek en. En muya mar mach. Kichwake ahinya to ing'e ni onya owuore. Eh, odhi wuore kapok Odhi oikore. wuore. Nikech kowuok ka to pod idwa kete kacha. Idhi wadhi kike koro kacha. Sama okike kacha pod otedore koso ikike akika to koro O steam tu matin. O steam matin. Nikech dong' yudo ka mchele, mchele osechiek. Eh. Then wakoro kae mwatiye gi paste ni. Nyanya moro be nika. Eh, nyanya be wan go. Nyiso ni biryani kae en spices. Biryani en, Siri ne en spices. En spices. Mana kaka pilau be en siri ne en mana spices. Eh. But kineno ka pilau to nigi specific mare, nyaka iti gi pilau masala. But ka to dong' ineno ka biryani wakiko gi wakiko gi. Then waolo nyanya. Koro watiyo kodgi te. Watiyo kodgi Achiel te. emodong'. Ma koro wang' dhiye rice. Mano wada keto aketa ka. E ang' wakete ewi mchele kwa mix gino. Oh. Mondo ogol ne ndhadhu ka. Mondo omiye ndhadhu. Be wadwa kete aketa sani. O steam. Tong'we ka pilau masala. Ah, ok en pilau masala. Magi cumin seeds gi cloves. Kijiko moro. O mano koro mamiyo mchele tikne. Eh, amiye tikne. Then waume auma. Eh, ka podi. Ka pod Omiye odwa- dakika moko matin. odwa ni waume Sauce no mondo ochwakre matin. Koro wanya sample no. Sauce no ni sawa. Amed cubes matin. Amed garlic matin. Koro mchele wani awachwako maonge chumvi. Oh. Nikech spices gi otimo chumvi. Koro sama wadhi mixe kachacha, kik obed gi chumvi mang'eny. Kik obed gi chumvi mang'eny. Kata be nikech nosechwakore mbele kacha koro ok obudh ka. Ah, ka koro ok obudh. Waume? Wadwa ni waume. Koro waume chwakre matin. Koro kanyo wawene dakika 3 Dakika 5 kama. 5 kama to romo. Mchendwa ni bochiek koro wasesimone mach. Aya, sama waikore dakika 5 to koro waloso mesa mondo koro wang'e kaka watimone mixing. Walos mesa. Aya, dong koro waseduogo, iwacho ni mchele oseikore. Gweno bende ni kare. Gweno ni bose oikore ka. Sauce neno ni kaka idwaro. Sauce ne nitie masawa. Aya, koro kawatieko kanyo to Koro ka pod wadwa chielo gimoro. Wadwa toast kitungu. Oh, watoast kitungu. Koro wagolo gwendwa ni. Keto kando to watoast kitungu ka. Kato ma kitungu moa watimo go dang'? Wadwa toast, wadhi kike gi gweno na mchele. Moro michielo ga michielo kando cha. Ikete wiye. Lakini mano dong' mana joma chamo top layer ema yude ga. Dong' koro luwore kaka ikike maber. Kaka ikike. Oh, ok obed abeda e wiye. Onego bed ni ikike e mchele. Mondo ng'ato ang'ata machamo biryani oyude matin. Mondo oyude. Koro ang'ado kitungu ma iluongo ni julienne. Ng'ade julienne. Then waketo mo matin. Mo iketo aketa matin. Koro kanyo wang'e mondo obed mana brown. Brown eka. Koro wang'ado dania ni. Embo donjo iye kanyo. Koseluoke igolo tiendene ka. An ahero tiyo nyaka gi stem negi. Okite lilo. Okite lilo. Waloke koni. Loke kik omoki. Brown. Mobed ma brown kono. Meanwhile, wanya mix kocha koso? Wanya mix koni. Sama kitungu ikore? Sama kitungu ikore, mchele wani ni ready ka. Gweno be ne ni ready koni. Ema wacho ni mchend biryani mitiyo godo udwa mowuok achiel achiel. Eh, Dhano kama owuok Mondo achiel kik odhi achiel. omakre. Mondo kik omakre. Sufuria wanie matin, akia kata ang' ne. Mo. Sufuria wanie ma. Oh, sufuria tin. Koro wanya pogo moko e bakul. Eh, wanya pogo moko. Sawa. En sasa e iye dong. Eh, sasa e iye. Ineno ka sauce ne ni thick. Obedo sauce mok soup. Obedo sauce mok soup. Ma thick. Koro wakete kama. Okay. Mano koso mano. Sasa koro wa doni wakike Mano ema koro iwacho ni kelo pogruok mare. ema koro kelo pogruok mare. Ok onego bed ni biryani bedo gi specific color. Lakini yani iboneno ka gima obiro brown brown, ibiro chalo karangi mar turmeric, white white be ineno kuome mar mchele. E jomoko baneno ga nitie en ga ang'o moketo ga cha magolo rangi. Magolo rangi. Eh, koro Dong ng'ato keto. turmeric donge miolo Eh, ne. ah, Nitie turmeric. Nitie ga nitie sauce moro Eh. jomoko sprinkle ga kama. Yes, yes, mano. Koro iboneno ka okiewo okiewo. Oonge gi rangi achiel. Then koro wanya sprinkle dania e wiye. Kitungu koni to otamore brown. Kitungu Kitungu matinde. Koro en sawa. Koro kanyo en sawa. Koro mana ma warito en Kitungu ema warito. Wa sprinkle e wiye. Imedo dania. Gas Koro en, pod en, nitie. en e low heat koro. Awaduoke e low heat matin. Oh, koro imede. To koni. Koni to Koro mano en mochop kanyo. mochop koro waume matin. Mondo sauce Ndhadhu mar dania gini odonje odonje e donje iye. e mchele. Do koro kik ikete nochwakre nikech ing'e dania ok onego chwakre. Dania en gima ichamo kata ka ni raw kamano. Koro wakete ga aketa for appearance mar colour to gi taste moro To matin gi, be en ga. ndhadhu go mondo Ndhadhu moro okikre en iye. go. Kaeto koro kae ma wadhi tieke godo. Koro kae mwadhi tieke go. Koro kitungu oselokore. Kitungu oselokore. Koro wasimo mach. Sime asima chuth. Sime chuth. Koro wakaw kitungu wani. Wasprinkle e wiye ka. Mono to ok ti. Ah, moni ok ti. Wase sprinkle ka wakike. Koro kae kae miwacho kapo ni ichwako gweno ahinya. Tibo neno ka Sama owuore. ikikone to koro owuore. Neno ka parts nego pogre pogre. Gwend broiler ni aswa kitiyogo. Koro biryani wa Koro oikore. oikore. Mondo koro kete san. Obedo ga gi sauce moro mopogore. Mano koro luwore gi preference mar ng'ato. Mar ng'ato. Inyalo loso ne sauce moro amora. Special maru ma Nevada kae. Wan gi tomato sauce inyalo loso. Kata inyalo loso alosa chicken gravy. Koro kata stock mwachwako cha. Mwanya chielo maber tiketo. Loso ne gravy. Sawa. Koro en sawa. Koro ka wanya keto kachumbari. Koro ma e sauce Koro ma Nevada. Ma se salsa sauce. Salsa sauce niga. Ilose ga en apilo, wa blend apilo, ginger garlic, to waketo black pepper. Then nyanya gi kitungu, apilo, nyanya, kitungu, then wa blend gi ginger garlic. Then wa season gi black pepper. Oh. Koro Mit, owach, okech. En sawa. Lakini kasewinjo kuma apilo nitie to koro Kisewinjo kuma ang'eyo. apilo nitie, ok en tuk nyithindo. Kik idonj ni kawe tiole. Kik idonj ni kawe tiole. Lakini nitie customers moko mabiro to gikelo apilo to olo. But koro nitie joma ohero ma. Koro ma be wanya serve go. Koro sama ng'ato chame to? To kohero to oketo salsa sauce no kanyo. To tiyo kode. To tiyo Aya, kode. sawa sawa. Aparo ni wasedhi maber. Mano ka nyiro ja Sakwa Bondo. Ang'e ni ipani jo Sakwa mor? Josakwa mor. Josakwa mor. Josakwa koneno ma to gimor. Kocha cha bidhiga timo kata ring ariyo adek e Sakwa kono. Koso ni iloso mana jo Kisumo. Kata ring ing'e ok inyal wacho. Kata ring Nyateri awuotho kamoro amora. Chiegni Kenya ni te. Bed Homa Bay, Migori, Western, Ing'e ni Nairobi. minewa ka ng'ato biro limi ka nyathine nas kata nyathine daktari to wiya moro bara nyathina daktari. Ero Atieno nyathini wiye baro. Koro akia ni gweng' kidhiye to ng'ato manyo jatedo moro to madho oseluongo nyingi chon chon. Mano jatimrega. Kata Kisumo ka osiepena jo nyaga kas clients. An gi clients mang'eny. Mang'eny Kisumu, kabisa. Nairobi, kumoro amora. Ilari alara. Ilari alara. Ing'e ni ka tiji ber lakini be pod wamedo mana kwayo joma pod nya dwaro tijwa maber. Wan thuolo. Chefs wan chunywa ler. Wan watiyo ne ng'ato ang'ata, ok wayier. Ok uyier. Wan ok Tek ni wayier. pesa odonjo. Tek ni pesa odonjo. But cha maana en tich. Tek ni tich emikwongo itimo maber, then pesa. Pesa ng'eny Pesa dhi luwi. Pesa luwi Pesa kaluwore luwo gi tich tiji. maber. Tiji maber, pesa dhi luwi kaluwore gi tich mitiyo. Koro tich mutiyo maber ni kaka mar biryani, en e speciality maru Nevada kendi koso nitiere mamoko? Nevada ka nitiere mamoko. Ma en achiel kuomgi. Wan gi chiemo kama itedo pilau wan go. Wan gi gwen mopogore opogore. Wan gi deep fried chicken. Wan gi kienyeji chicken stew, kienyeji wet fry. Wan gi beef. Matumbo be nitie kae. Wet Gimoro fry. amora ma Gimoro ng'ato amora ma dwaro. ng'ato dwaro. Aya, sawa sawa. Koro namba u ka ng'ato dwa tudre kodu? Ka ng'ato dwa tudre kodwa, 0 7 5 1 7 6 0 2 7 1. Mano namba mar Nevada Dishes. Kidwaro services mar kambi kaka Nevada Dishes, mano e namba migoyo. Erokamano. Aya, erokamano maduong'. Koro kamoro amora ma intiere kapo ni ichopo Lolwe Estate, kato uwacho ni utimo nyaka outside catering. Inyal luongu kumoro udhi utede. Inyal luongwa kumoro wadhi watede kaka kambi. To kata an personally be ka ng'ato dwaro To yude ayuda maber. Ng'ato ka dwaro to yuda ayuda. Aya, ne tet mamit, tet maber kapo ni idak e kar dak ma Lolwe kendie kata e alwora mar Kisumu, inyalo mana chopo Nevada Dishes kendie ne chiemo makit kod mae kod mamoko modhuro ma bende owacho kendie. Aya, wan koro walore, wadwa ni mondo wadonj e mesa, wabila ne to lwet jasakwa chalo nade. En osepakore owacho ni ober kendo omit kabisa. Wan ma koro wamiye obedo nyalo bedo lakini ok okal 50. 70 and above. Kadhi malo. Aya. Maamuzi Odwa ni nyaka. mondo koro wamiye max mano bang'e kinde koro ka wasetieko. Walore gi kanyo, ageno ni wabo chak warado kendo e juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta. madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Hoho moro amora mipidho kochiek moromo motegno to nyaka turn to color. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Aya nyakora moge jwang' sa osoromo sa 3 kanyo dakika 15 okelni chal mar fwambo kama wantiere kodi kachiel kachiel. Adhi bedo kaka tayi nyaka e giko mar chenro ma kamae, chenro mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango kamoro amora ma intiere machiegni. Walos kendo warang weche madhi loso weche manyien odiochieng'ni ma kawuono, mago madhi bedo e weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kod mano mar oimore machiegni. Wachako ka nyakwar Ramogi Jwang' gi mago mabende timore kor gwenge mopogore opogore. Wachako kae kod welo mano mag duond bura mar ODM alwora mar kachung' bura ma Kasipul. Odiochieng' ma kawuono igeno ni duond bura mar ODM kod jokanyo duto dhi bedo kanyo ka gintiere e welo ma otelo ne yiero ma adundo madhi bedo katimore kuonde mopogore opogore. To ahinya kawuono en welo mar duond bura mar ODM kama gintiere kata kod geno ni gidhi bedo ka giyudo jal madhi ting'o bendera mano mar duond burano mar ODM e yiero e welo makamago ma bende dhi chopo gi nyaka e yiero ma adundo kata by elections. Kawuono ni wadhi bedo kae ka waluwo kendo wabedo kod ng'eyo ni to gigi bedo nade. Mano wadhi bedo ka ka waluwo gi achiel kachiel. Mano kama wantiere kodi ka nyakwar Ramogi Jwang'. Mano matimore e kaunti ma Homa Bay. Kama chielo nyakwar Ramogi Jwang' en ni duond bura mar Wiper odiochieng' ma kawuono dhi bedo ka golo bende jal ma dhi bedo ka laro kom mano mar od bura ma Ugunja. Gidhi bedo ka gitwak achiel kachiel kod ute fwambo Lang'ata, mano ka gidhi bedo kacha alwora ma Sunrise Court, mano e log tich mano mar Wiper Party, mano gidhi bedo kacha Wiper House, mano mayudore Karen Nairobi. Nyakwar Ramogi Jwang' mano bende wadhi bedo kae ka waluwoni mar mondo mi wakoni ni to gidhi bedo ka giloso e yo machal nade kochako saa 4 mar okinyi ma kawuono. Kama nonro mar TIFA kawuono idhi gol nonro ni gi jogo matimo nonro mar TIFA ka giwacho ni gidhi bedo ka girango weche motenore kod siasa kod ikruok ne yiero mabiro mar 2027. Gigo mag dhi bedo kata ka girango oting'o weche mag siasa kaka siasa otenore kod oganda mamoko mabende opogore opogore mabende nitiere konde ma pacho kae, kaachiel koda ka iwacho ni en political party alignment, gidhi bedo kata kod public opinion on broad based government. Machielo gidhi bedo kacha recognition mano mar ethnic community leaders. Nitie machielo bende miwacho ni Raila Odinga's anticipated 2027 election position, ni to ogai mar ODM Raila Odinga chung' mare dhi bedo mane yiero maduong' mabiro. Machielo bende nitiere moro miwacho ni likelihood of opposition unity in 2027, yot kata chal mar wach ni ponono jogi nyalo bedo ka tiyo kumoro achiel kochopo e yiero maduong' mabiro. Mano jogo maketo sirikal tesre mabende wadhi bedo go kanyo ka waluwo nyakwara Ramogi Ajwang'. Machielo bende nitiere ka miwacho ni public confidence kod integrity, mano e weche mag yiero. Bende jopiny nitiere kod geno kotenore kod yiero mabiro mano mar 2027? Bende oganda nitiere ka tiyo makare? Machielo bende, declared intention to vote, bende ji dhi bedo ka golo pachgi mopogore opogore e nonro ma kamano ni bende gin gi paro mar go ombulu koso ok gidhi go ombulu? Paro ma kamano bende wadhi bedo kae ka waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono mar mondo mi warang ni tifa ma kawuono. Kamachielo, ndiko obila e tich nyakwar Ramogi Ajwang'. National Police Service wacho ni recruitment margi kata ndiko obila manyien e tich dhi bedo kacha kachakore tarik 3 mano dwe mar 10 mano nyaka tarik 9 dwe mar 10. Mano ka gibedo kacha achiel kachiel. Mano ka warange kanyo nyakwar Ramogi Ajwang', nitiere weche mopogore kanyo. Gidhi bedo ka gimanyo police constables mago manyien mabende dhi bedo kata e telo mar obila. Wadhi nyime kanyo koro Ramogi Ajwang', nitiere ikruok ne alam ne ringre mosenindo Justice Fred Ochieng' ma bende itimo odiochieng' ma kawuono, chieng' tich adek tarik 24 idhi time kacha St Austin's Catholic Church, Msongari, mayudore Nairobi kar kae. Requiem Mass no dhi bedo kachakore sa 6 mano mar odiochieng' ma kawuono. Kaeto bang'e odiochieng' ma kiny, misa machielo dhi bedo kata ka isomone e dalagi mano mantiere Muhoroni, Kisumu County, midhi bed kata kisomo Our Lady Queen of Peace Catholic Church, Muhoroni. Kaeto bang'e ik mare ne tim chieng' tich abich mano Mnara, Menara, mano Menara Grounds mayudore Muhoroni, mane kama alam ne ringre mogik dhi bedo kacha katimore. Chunye oywe mayom. Ma mantie kar kanyo koro Ramogi Ajwang' ma Simon Warui, jal manolal Umoja Estate, Umoja One Estate, Nairobi, to duogo yude ka entiere e kaunti ma Mombasa. E kaunti ma Mombasa kanyo jo kene ratiro mag oganda osebedo kacha katimo ang'o ka loso kendo manyo ratiro ne anyuola mano mar Simon Warui. Bende kaunti ma Nairobi kar kae, riwruogno mano mar Vocal Africa kaachiel koda ka anyuola mar Simon Warui dhi bedo ka twak kod ute fwambo odiochieng'ni ma kawuono, chieng' tich adek, ka gimedo dhiro weche mag dwaro mondo ratiro oyudi ne wuodgi mane otho e lwet obila e tesend obila milieko notho e tesend obila ma Mombasa. Mano gidhi bedo ka gichiwo okinyi ma kawuono ka gintiere Umoja, ka jo Vocal Africa osechiwo ote ma kamano ni gidhi bedo kacha ka gintiere dala mano mar Simon Warui, Umoja Estate, Nairobi, okinyi ni ma kawuono. Nyakwara Mujong gi kanyo madani mondo mwalor godo wechegi ma bende biro achiel kachiel mago ma wuok e konde mabedo kae ka waluwo kendo wamedo nononi ka warango gini kanyo to gichopo ni e yo machal nade. Nitiere weche mamoko matimore e kaunti ma Migori Jojo madhi bedo kacha kaluwogi mano kotenore kod iwacho ni en integration of HIV services progress kod challenges mabende osebedo kar kacha, kute mag ayaki bende kaka ineno kaka inyalo kony jogo mantiere kod kute ma kamagi. Kamachielo bende nitiere ikruok ne welo ma duond bura mar ODM mano e alwora ma Ugunja odiochieng' ma kawuono. Nitie machielo bende matimore achiel kachiel mar mondo mi warangi ni to ka odhi bedo nade. E kaunti ma Kisumu nitiere miyo moro mane odonjne kod mar wang'o wuode, igeno ni kawuono dhi chopo Maseno Law Courts odiochieng'ni ma kawuono. Mano dhi bedo kae ka warange achiel kachiel nyakwara Mujo. Mano mondo mi wapar ni gino matimore kawuono e kaunti mano ma Homa Bay, alwora ma Kasipul, kawuono ni tarik 24 nitiere welo mabende ang'e ni nitie kanyo mabedo kanyo kwalo to pod wamedo mana luwo ni kata welo mag duond bura mag ODM kawuono motelo ne yiero madundo Kasipul kawuono Ali Abich. nitiere kar kanyo mar mondo mi olunwage e yo makare. E chenro mar mbako romo ang' wakoni kanyo ni to weche ochopo nade. Jochung' osebedo ka golo paro mopogore opogore ma bende nitiere kar kanyo ma bende gimedo mana luwo nyaka Ramogi Jwang'. Mano kama wasebedo kanyo ka wakelo nigi weche gi duto mana kama wantiere. Wakete kar kanyo koro Ramogi Jwang' mane makelo e giko mar cham mar fwambo okinyi ma kawuono e mbako romo aweye lwet Joyce Oduor madhi bedo katayi e chenro mano mar mbako romo. Twak ma kawuono kowacho gimomiyo osiptende okuno okumba mar SHA. Nyinga Clovis Oluoch, wara odiochieng' machielo, orit masani be neno Ramogi TV. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now, the question and how it spills over to the economy is we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Hoho moro amora mipidho kochiek moromo motegno to nyaka otan to color. Hoho kigolo hoho kapok otegno maralumno, beche bet ni piny matin. To koro kiweyo mochiek motegno molokore color, tiyudo ka beche koro ni malo kata with double. Hoho kae, sana sana hoho makwarni iregega. Unang'e ni kutedoga, sana sana chefs matedo nitie gimiluongo ni paprika. Paprika en ga hoho makwar moreg mobedo poda. Ang'o mosetimo ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka en dakika 28 tok saa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' wadwa twak otudore kod kaka osuptende mago mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo mago mahawo kata mohewo 700 manitiere bwo riwruok mano mar Rufa sani koro okuno tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA ka gidwaro mar mondo mi ni ochulgi gopegi mapok ochulgi. Okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod jagoro mano mar Rufa bade ma Kisumu Dr. Omamo Ndai mar mondo mi wago ane mbaka kotudore kod okang' ma koro gin kaka jogo manitiere kod osuptende e bwo Rufa gikawo okang' mano mar dagi rwako jothieth kata thiedho jotuo manitiere kod okumba mar thieth mano mar SHA. Mae keto sekta mar thieth ahinya ahinya to e pacho kae to e yo machalo nade to gidwaro ni sirikal otim ang'o eka koro gikawo okang' mano mar yie thiedho jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Yiena mar mondo mi arwak wendo mantiere godo e studio ma e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Oyawre Dr. Omamo Ndai, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Kisumu kono? Oyawre Joyce, achiew maber, Kisumu chieng' rieny. Wagone Nyasaye erokamano kuom miyowa paro ma kawuono mondo wadonj e studio mar Ramogi mondo watwak gi jopiny e weche mag thieth. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya twak marwa Dr. Omamo Ndai ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende arwaki ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dagomb mar mondo mi wawinj ane ripot manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Judith Omondi kama riwruok mano mag ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo e bwo riwruok margi mano mar Rufa chieng' wuok tich mano mar jumani ne gikuno ni ok gibi tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. We wawinj ane mondi. Dweche 8 pok orumo nyaka ne ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi rumo kaluwore gi singo mane otim kod jatend piny ni ibiro chulgi gope mane onindo mag okumba mag thieth machon mar NHIF. Kawuono thum odokie wang'e kendo jotuo malimo ute thieth mag ji giwegi kod mag lamo manie bwo riwruok mar Rufa ok bi yudo thieth ka itiyo kod okumba mar thieth mar SHA chakre odiochieng' ma kawuono. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. Kopogore kod gope ma onindo mag NHIF, gope ma SHA ni godo mag ute thieth gi mane osepuodhi romo bilion 43 mapok opuodhi kod SHA romo bilion 24 duto mapok ochul. Kufikia Agosti mwaka huu, SHA inadaiwa bilioni 43 na hospitali, huku bilioni zingine 24 zikiwa zimekwama katika uchambuzi. Hospitali sasa zinabeba mzigo wa bilioni 76, hali isiyoweza kuendelea na inavunja utoaji wa huduma za afya humu nchini. Kaluwore kod riwruogni, omenda ma SHA yudo kowuok kuom ji ma ondiki ok rom chulo ute thieth kaluwore ni kwan mathoth mar ji ma ok ondiki ok chudi. Gisayo SHA kuom makore kod ute thieth e weche matindo mondo mi oum dugi mar dhier ma okwako okumba manyien mar SHA. In order to survive, SHA has been rejecting valid medical claims and calling them fraud. SHA has been denying renal and cancer patients approval for care and calling it the exhaustion of your approved sessions. Also, in its fight for survival, SHA has been labeling healthcare facilities that ask for payment cartels and fraudsters. Ikwayo mondo mi jatend piny orwak paro mabiro bero okumbano ka nyaka sani to ng'anyo biro dhi nyime nyaka chop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Dr. Omamo Ndai ka intiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu okinyi ma kawuono iwinjo kanyo kaka mano jakom mano mar Rufa Dr. Brian Lishenga kaka ne giloso ka koro ne giwacho ni ng'anyo mar mano mar kata koso rwako kata tiyo gi okumba mar SHA e ute thieth mag ji giwegi biro bedo ka dhi mbele nyaka sirikal chop dwaro maru. Hie hie en kotudore kod gope kende kose issues magu en mane momiyo sani koro jotuo kodhi e ute thieth moko to ahinya ahinya to mago mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo manitiere e bwo riwruok mar Rufa to koro iduokogi ahinya ahinya to mago madwa chudo kokalo e SHA. Dr. Mam. Erokamano Joyce kuom penjo mipenjo. Kaduogo ko report ma ochiw ka jatendwa ma Rufa Dr. Brian Lishenga kane wuoyo to gi kendo gi jalupne ma Joseph Kariuki bende kane tayo wachno gi dhok ma Kiswahili. Kawacho ni osiptende ma kibinafsi kata osiptende ma private hospital miluongo ni Rufa ma gin osiptende 700 e piny kae. Ok ni wawuok ni ok wacho ni SHA ok en gima ber. Gima wacho ni kindegi ka koro dhi higa achiel ka pod koro wan gi SHA, wasebedo kwa wuoyo gi migawo mar telo mar thieth motelne gi migosi Adan Duale, wasebedo kwa wuoyo gi migawo mar SHA motelne gi Daktari Mercy Mwangangi gi thuolo duto te ma kata weche mwasewacho gi osechopo kuom jatelo mar piny Daktari William Samoei Ruto. To gik matimore gin gik mathoth, ok en mana wach chudo ma abro lero ne jowa mawinjo gi joma maneno e mbui mondo wabed gi twak, wabed gi lony mondo wang'e ni mae gima timre e piny ma Kenya to ere gima Rufa wacho ni onego tim to ere kaka jo Kenya gi jok moko go nyaka jok manie telo nyalo konyowa. Mokwongo, wachako e wach chudo ma ang'e ni ji mang'eny wacho ni Rufa kelo to ang'o miyo osiptende mag serikal ok wachi. Wan kaka Rufa wacho ni chudo ma SHA onego bed ni kaka nowach ni onego bed ni timre tarik 14 dwe ka dwe. Sani nyocha eka SHA oolo gimoro matin kata gimiluongo ni peanuts e agulu mar osiptende mana tarik 23 mano nyoro gi kawuono ema gichudo. Dr. Mamo kiwacho ni en peanuts mane SHA oketo ni en peanuts mano mar pesa di ma nyaka sani koro wacho ni mano ok oromo nyaka koro ung'anya ng'anya kata uchunga chunga tiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Dr. Mamo. Erokamano Joyce. Anyalo kelo ranyisi. Koro ka athiedho jotuo e dwe to kata dweche 3 mokalo to SHA onego bed ni chula bang' dweche 3 to amiyo bang' dweche 3 go SHA gimiluongo ni invoice kata receipt mar mondo ochula milion kata 1.5 to SHA duogo chula siling 200 kata SHA chulo siling 2000. Mano ema pani dho wagunda wacho ni peanuts. Mano e gima timre kanyakla e osiptende mang'eny ma nitie e bwo Rufa. Ma kata kuma wawuoye e mbui e WhatsApp gi kuonde mwantie e Facebook gi kuma wawuoye gi jom kuma nigi osiptende ginyisowa ni oyo gima ochulwa ni kata mondo adhi anyiewgo yath kata achulgo jogo matiyona ok anyal. Koro Joyce, mano e chandruok ma wan go mokwongo. Mar ariyo, wan gi chandruok ni SHA tarik 25 dwe mar 8 jatelo mar migawo mar thieth migosi Adan Duale nochiwo twak ne jopiny ni claims madhi gana bilion 10 nyocha oke koa e system ni mago gin claims mag mibadhi. Wang'eyo kata kaka wan wasebedo e kind thieth kuom ndalo mang'eny ni mibadhi nitie. Lakini SHA wuon wuon kaka nochaki gi kaka notere bura e bunge, SHA nigi yore mag yudo mibadhi, gin gi yore mar ndiko ne osiptende mondo onyisgi ni wayudou gi mibadhi, mae kaka wayudou onego bed ni imiyi tarik 14 mondo iduok ni oyudi gi mibadhi ma kama kama kama, kamae onego bed ni itimo ang'o, iloko kata iduoko. Mae nochiwo achiwa chieng' moro to golo wach to mane kaka koro claims madhi bilion 10.6 nolal e system masani kata jogo man gi osiptende nigi chandruok ni koro ang' gitim ang'o ka claim nachiwo February to sani ong'isa ni koro adog February didog imany jatuo mithiedho February ma be duoge osuptal ok dang' samoro osechango moko osodhi nyaka loka moko kata osoloko kuma kuonde ma gidake. Mano e chandruok ma osiptende nigo mar ariyo. Mar adek, wan gi gima waluongo ni claims management systems ma SHA nigo. Mane SHA chako nonyiswa ni claims management system ni ne ber mohewo mane nitie NHIF. Kinde NHIF kaka ng'at man gi osiptal inyalo neno ni claim mane madonjo mokwongo to mane michulo to inyalo kata kidhi e bank kata kidhi kuma iyude pesa tinyalo nyiso ng'ato ni an gi claims kama kama to ang'e ni idhi chulgi kama kama. Sani kuom wacho adier osiptende gi jogo man gi osiptende ok nyal ng'eyo ni SHA ere gima SHA dhi chulo, ere kaka SHA chudo, ere chieng' ma SHA chudo. Mae kelo gima iluongo ni uncertainty e kindegi. Onge kaka inyalo kelo chenro mondo inyis jogi ni abro chulou tarik machal kama, inyis kata jok makelo ni yath abro chulo tarik machal kama, inyis kata migawo ma KRA ni abro chulo usuru tarik machal kama. Ma miyo biashara koro gore piny, biashara kethore, benki koro dhi koro goyo auction osiptende. Wan gi osiptende madhi 23 mwasewinjo report moko mwayudo ni koro gin kuma koro osotwe tol e ng'utgi, gichiegni koro lwar. Ma ok en kaka onego bed ni kinde mar thieth bedo e piny ka. Mago e kuom gik moko ma anyalo wacho ni wan gi wach kaka RUPHA mwadwa ni olosi mondo wabed gi ler ni SHA mano pak malich mowach ni wan gi digital super highway ma pesa ne en mana 104 billion, billion 104, mondo ang'o momiyo ok onyal tiyo to ang'o momiyo ok oti kaka moro mane ok en kata bilion 5 mar NHIF ne tiyo. Mago e penjo ma wapenjo ni to oyo debed ni gima ne giwacho ni nitie ni kare en gima onge koso en gima sani en nyathi ma ochun gi wuotho, kare en nyathi monego bed ni mol, en gima no oket garaka kar mondo gibed ni en gima nogo nonro maber mondo ji obed kanyachiel mondo ong'e ni ere kaka itimo. Mano e kaka paro chal. Mano e gik ma wawacho kaka RUPHA. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Omamo ka intiere kaunti ma Kisumu. To nyaka sani koro kopogore kod omenda miwacho kanyo ni en bilion 10 ma jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Aden Duale ne wacho ni ne en seche moko ne onyalo bedo ni en claim mano ma ne en mano mane yor mibadhi ma koro in kaka un RUPHA udwa notimne nonro e yo makare. En gowi mano marom nade? Wang'eyo ni nyaka sani wang'eyo ni okumba mar thieth mano mar SHA nochako tiyo ayanga higa mokalo, mano dwe mar 10 higa mokalo. Nyaka sani wanyalo wacho ni ok en kata higa achiel nyaka ne wachak tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA. E dweche ma SHA osetiyo go ni wanyalo wacho ni osiptende manitiere e bwo riwruok mar RUPHA en gowi maromo pesa adi ma omiyo koro nyaka sani koro iwacho ni nitiere ute thieth madirom 23 ma ginyalo collapse kata ginyalo chungo chenro mag gi mag tich kaluwore kod ni SHA pok ochwalo negi pesa. En gowi maromo nade cumulatively manyalo wacho ni SHA nitiere godo ne ute thieth mago ma hewo kata madirom 700 manitiere e bwo riwruok mar RUPHA? Erokamano Joyce kuom penjono. Penjono biro bedo matek kuom duoko kuom osiptende 700 gi. Niwach nasong'isi ni SHA ok ng'isi ni pesa ma gin go mari en pesa adi. Lakini kuom chenro mwasebedo gi osiptende, riwruok mag osiptende mantie gi gik mwasepenjo, SHA sani pok ochulo claims madhi bilion 76, 76 billion ma pok gichulo. Moko gin gope ma gisebedo go kuom ndalo mochako Oktoba 2024 nyaka sani. Moko gin moko momok e system kaka mano wacho ni nitie reviews, nitie rejections, nitie missed documents. To king'iyo gowi ma SHA nigo kuom osiptende madhi bilion 76 ni, ong'eny mohingo gowi mane NHIF nigo chakre NHIF nochaki e higni mag 60. To gimomiyo mae timore ni wach thuolo mar kony mar choko pesa mar mondo SHA oyud pesa chakre nochake ok ne en nonro malong'o kaka wan waparo kaka RUPHA. Ok notimre maber, nwasondiko, nwasowuoyo, to oyo en kaka entie ni, koro en mana ndiga ma koro itayo rido. To kopogore kod mano, ng'ato nyalo bedo ni penjore, wang'eyo ni okumba mar thieth mano mar SHA Dr. Mamo, ok oti mana e ute thieth mano mag ji giwegi, to otiyo nyaka e ute thieth mago mag piny owacho bende. Pogruok nitiere kanye? Ang'o momiyo kinde ka kinde waneno mana ka ute thieth mag ji giwegi kod mago mag ute lamo ema kinde mathoth giwuok oko ka giywak ni wan koro SHA ok chulwa to koro ok wanyal dhi mbele kod tijewa, omiyo koro wachungo chenro mar kawo jogo machudo gi SHA. Pogruok nitiere kanye e kind ute thieth mag ji giwegi kod mago mag piny owacho ma koro un ema koro ubuono ni SHA ni to koro wan to we wachunge kaluwore ni onge ber moro amora ma nyalo bedo ni okelonu? Ago erokamano Joyce. Mano penjo ma ji osepenja kata ka wuotho, kata ka gibiro nene ofis ni ang'o miyo un ung'anyo kata uwacho ni uchungo SHA to serikal to ok ochungo e osiptande. Mokwongo wang'i gima iluongo e ohala iluongo ni inputs kata gik madonjo e ohala. Ka in go osiptal ma in ichako in iwuon, jogo ma tiyo osiptandego in emichulogi kuom pesa miyudo koa kuom SHA, koa kuom insurance, moko kuom joma chudo gi kendgi kata cash payers. King'iyo osiptende mag serikal, osiptal mar serikal kata counties ema chulo jogo mondiki. Mar ariyo, kadhi kata kinyiewo gimiluongo ni consumables, obed yath. Wan wa ok kwadwa nyiewo yath nyaka dhi anyiew yath kuonde moko mag iuso yath e boma ma Kisumu kata e boma ma Nairobi, to jogi sani kiwacho adier onge gima gidwaro mok pesa ma gima iluongo ni credit facility ok gimiyi. Kidhi e osiptende mag serikal tiyudo ni gin gi gope mag KEMSA madhi mana bilion 58, almost 85 billion. To pod KEMSA niwach en migawo mar serikal pod miyogi yedhe niwach serikal chulo serikal gin gi wuon gi wuon. Mar adek, ka an sani kata ka an gi jalo man gi osiptal to ok ochul ushuru mar KRA. Ok bi kawo dweche 2 ka KRA pok obiro mo onduong'o dhoot ma kata oloro account mare. Pok iwinjo ni account mar osiptal ma pok ochulo KRA mwang'eyo kata counties ni olornegi account. Koro magi e pogruok mantie. Serikal timo subsidy kata serikal duoko yore mag chudo mag osiptende ma gin go, to wan ok wayud that subsidy. Koro ochuno ni gima donjo e gima watiyogo, to e gima kendo nyalo watiyogo kendo wachamo, to mano kende gima bende wachulo ushuru. Koro ema nitie pogruok momiyo wan kwagomo to wagomo ni wach nitie kuma koro wuoche diyowa. Korka serikal to wuoche ok digi niwach magi, anyalo wacho ni magi jomodak e ot achiel. Ka en omena mantie, omena michamo e odno. Iwacho kanyo makare ahinya te kinde mane koro bende koro ne ukawo okang' mano mar chungo ayanga tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA kata rwako jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Bende ni riwruok mano mar ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo manitiere e bwo riwruok mar RUPHA, bende ni ukawo okang' mano mar wacho ni owacho ni ok ubi yie paro mano mar chudo ne ji ma odhier, nikech wang'eyo ni nitiere chenro ma sirikal biro godo maneno ni ji duto oyudo thieth e nengo moyue. To kopogore kod mano, Dr. Mamo, bende nitiere chenro ma idwa kaw mano mar daro jopuonj kaachiel kod obila mar mondo mi koro gin bende gibed e okumba mar thieth mano mar SHA ka giwuok e okumba mar thieth ma gise okumba mar thieth ma gitiyogo sani biro bedo ka expire tarik 30 dwe mar 11 mano ma higani, matiende ni kochako tarik 1 dwe mar 11 mano ma higani owinjo bed ni gichako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA. Ang'o momiyo paro ma kamago bende ok uyiere godo un kaka riwruok mano mar ute thieth manitiere e bwo RUPHA, Dr. Mamo? Erokamano Joyce. Ing'eyo ni migawo mar thieth kata thieth en ratich mar ng'ato ang'ata e constitution mar Kenya ka. Ma kata golo jopuonje ma otergi ma duokgi e SHA, mano ratichgi gi telo gi mar union mar Kenya National Union of Teachers. Ok wanyal tamogi mondo kik gidhi. Niwach ne nyocha gindik record gi e ot maduong' kata ikulu, ma en gima koro bende biro dhi mbele. Gima wawacho ni osiptende ma nyocha osebedo ka neno dak obila gi jopuonje, gin e osiptende bende ma SHA bende nigi gopegi. To nitie insurance ma nyocha gintie miluongo ni Ion Minet ma ing'iyo gi MKL. To nitie gope ma pok ochul mag osiptende gi madhi mana milion 700, 700 million ma pok ochul osiptende madhi nyaka moko dweche 8. Koro kikawo jopuonje gi obila miduoko midhuro e SHA, SHA ma pok ochulo osiptende, mimedo nyaka jok moko ma pok ochulo siling bilion 700 ni, milion 700. Ang'o mwawacho? Wacho ni koro osiptende koro kik ne jotuogi koso warit pesa okuong ochul mondo sama japuonj biro e osiptal, niwach jopuonje ng'eny. Wacho about 350,000 teachers gi jogi. Koro wach ni kata jok ji madhi milion 3 mantie e Kenya ka, kimedo nyaka obila man gi jogi, waneng'iyo ka gi jok madhi milion 5. Idwa ni jogi ka biro osiptal, dong gidwa ni giyud yath, gidwa ni giyud thieth, gidwa ni ka ng'ato ohinyore to dwaro bero to itere e theatre to onge pesa mochulo. Mano e gima wawacho. Mondo ka jopuonje gi obila biro e osiptal Disemba tarik 31 kata Januari tarik 1, obila onego bed ni donjo tithiedhe to dok e tich. Ok ni wachako ng'ise ni oyo sani aonge yath niwach podi MKL pok nochula, pod SHA pok nochula. Mane Joyce apani mane gima Rufa wacho maduong' ahinya. Ok wach ni kik ng'ato donje e SHA. SHA kila ng'ato onego donje. Kata nyaka MPs gi governors gi MCAs gibe gidonje e SHA. Monj abe dagomb ni governor moro obi e osiptal mar serikal othiedhe, kata MCA obi e osiptal mar serikal othiedhe, mondo gibe gine ni SHA ma gi wasiro ni be tiyo negi kaka onego bed ni tiyo ne jopiny. Mane kwayo mar Rufa nego. Iwacho kanyo makare ahinya, to nyaka ne osuptende mago mag nitiere bwo riwruok mano mar Rufa chieng' wuok tich ema ne owacho ni ubobedo ka uchungo chenro mano mag kawo kata rwako jotuo matiyo kod SHA. Odiochieng' manyoro jafwambo mar Judith Omondi nolosonwa ripot bende mano kotudore kod kaka chungo chenro makamano sani koro hinyo jotuo ma dhi e ute thieth mar mondo mi giyud thieth to gintiere kod okumba mar thieth mano mar SHA. We winj ane ripot makamano mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. Haya, wagoyo mos ahinya, podi waloso yor tudruok e yo makare ka wabobedo ka wawinjo ripot makamano mano losnwa kod Judith Omondi. Ka nyaka sani koro en pek ne jotuo mar mondo mi giyud thieth gi okumba mar SHA e osuptende manie bwo manitiere kor gwenge, nikech wang'eyo ni Rufa ochung' ne osuptende manitiere kor gwenge, mano Rural and Urban Private Hospital Association. Gin osuptende manitiere kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro nolosonwa ripot makamano kendo wabobedo ka wawinjo pek ma jotuo kale nyaka gi sani makoro riwruok mane riwruok mano mar Rufa okuno kata ochungo tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA e ute thieth magi. Jotuo tim nang'o, Dr. Mamo? Gi sani makoro un to koro usekuno ni SHA ni ok ubobedo kukawe, nikech jotuo moko wacho ni gisebedo ka gichudo mos mos mano ne SHA, moko bende wacho ni sirikal nobiro kod chenro mano mar chulo SHA nyadichiel. To bing'e ni koro bedo pek ne jatuo kodhi e od thieth kacha to entiere kod geno ni nikech asebedo ka chulo SHA winjo bed nayudo services makare, to kodhi kacha to koro inyise ni oyo SHA ok ti. Jotuo otim nang'o? Kata kamano we wawinj ane ripot makamano monde. Dweche 8 pok orumo nyaka ne ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi rumo kaluwore gi singo mane otim kod jatend piny ni ibiro chulgi gope mane onindo mag okumba mag thieth machon mar NHIF. Kawuono thum odokie wang'e kendo jotuo malimo ute thieth mag ji giwegi e kar thieth ma Juja Modern e kaunti ma Kiambu Warado kod mama mayach ma obiro mar yudo konyruok ka. SHA ok tiye kar thieth ma olimoni kaluwore gi ng'anyo mar ute thieth manie bwo riwruok mar Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya. Kata kamano nikech ngimane kod mar nyathi mani kama rach, irwake mar yudo thieth. Nilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency, ikabidi nimeenda hosi. Mambo na SHA, it is not working in private hospital as from yesterday. Ita inconvenience juu sasa kama mtu ndio alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndio alikuwa anategemea mwaka mzima. Ameambiwa akilipia mwaka mzima hatalipia an extra. Kwan mar jotuo malimo kar thieth ni kawuono dok piny e odiochieng' ma SHA tiyo gi rwako jotuo mahawo 70, kwan ma odok piny nyaka matin ne 20. We had given a 2 weeks notice that we would decline to receive SHA cards because SHA is not limiting their payments the way they are supposed to do. Ma en odiochieng' weche 4 ma okalo, singo ma jakom mar Rufa koni ne oketie budget ma higani, kata kamano pok ochop kare. President directed that for claims less than 10 million shillings, there should be immediate settlement. And we are aware that the Treasury had allocated 5.3 billion Kenya shillings. These facilities, we would like their immediate reinstatement. Ka koro gidwaro mondo mi migawo mar thieth omany yo mar winjo ywakgi. In the event where there is a disagreement, the law provides that there is a dispute resolution tribunal. No Kenyan is being turned away. This discussion between hospitals has been going on for the whole of this year. But we are optimistic that a solution, a permanent solution to this financial crisis will be found without further delay. Ma biro e kinde ma jakom mar SHA Dr. Abdi Mohamed to obago romo kod moko kuom riwruoge mag ute thieth kama oriwo Kenya Association of Private Hospitals KAF kaachiel gi Kenya Healthcare Federation KHF. E romoni, gitwak e wi kaka gibiro tieko pogruok manie kindgi, bero okumba mar thieth ne jotije piny owacho, kaachiel gi yore mag tieko mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar SHA. E chak higani, riwruoge mag ute thieth mag ji giwegi kama oriwo mag Lamo bende ne obago ng'anyo mane otieki bang' jatend piny William Ruto chiwo singo mar chulo gope mag NHIF mane ne ni piny mar milion 10 kama moko to ne ibiro rangi matut kapok ochul. Judith Omondi, Ramogi TV. Dr. Mami, winjo kanyo kaka jatuo mane watwak godo odiochieng' manyoro koro ywak ni en nosejipanga, mano miyo mane pek, nosejipanga, osechulo SHA to koro kodhi e od thieth to koro yudo ka SHA ok ti. Jotuo tim nang'o ma sani koro un kaka jogo manitiere e bwo riwruok mar Rufa, un to koro usewacho ni oyo SHA ni ok wakaw nyaka sirikal chop dwaro marwa. Singo mane jatend piny Kenya William Ruto osingo dweche 4 mokalo bendero podi pok ochopo kare. Jotuo timre nang'o, Dr. Mamo? Erokamano Joyce. Aneno report no to awinjo ka an gi mirima ahinya niwach wan kaka jogo man go osiptende gi jogo mag ji thieth, tijwa en ng'iyo ngima mar jothurwa gi jopiny. Ok ber ka ng'ato biro osiptal koso chulo gimiluongo ni insurance premium to koro ok nyal nene. Lakini gima wanyiso jopiny ni SHA en mana insurance model kaka moro amora. To ng'ato nyalo chulo insurance, nyalo bedo ni samoro tiyo to samoro ok oti. Ma ok en mokwongo mwatimo kata suspension mag insurance. Ndalo moko nwatimo suspension mar MKL kata mwaluongo ni Aon Minute mar jopuonje. Osiptende ma kata kanya kaka Kenya Association of Private Hospitals mating'o osiptende 133 e piny Kenya kae, osiptende madongo dongo onge kata sani ka koro Rufa ok kaw SHA, onge ja Kenya manyalo dhi gi SHA ne ma ochulo mar siling 6,500 modhigo kata osiptal maduong' private Kisumu kae. Ibro mana ng'isi ni oyo SHA no ok ti ka, wakawo mana SHA mar civil servants, to be mar civil servants no nitie kaka ikawe ma ok kawe te. Koro nyocha joma ne nyalo reso jotuo man gi yuto mapiny kata joma nyalo reso jotuo man gi mane gwenge ma dwaro thieth ne en migawo kata telo ma osiptende mantie telo mar Rufa ma gin osiptende 700. To magi e osiptende bende ma SHA be ok dwa chulo. Koro wabedo ni wan e kuonde matek kabisa. Koro kaka an awuok e kaunti ma Siaya be kune bende e kuma jonyuol ga nitie. Sani kadwa terogi e osiptal ok anyal terogi e osiptal mar serikal niwach bende kaka nusolando nitie weche moko ma pod nitie mag thieth kono. Nyaka tergi e osiptal mar private. To private ni gin e rufa. To an abe achulo ne jonyuolna SHA. To koro gini abe omaka nyaka e ot. Ok ni ati awacho gima ok omaka. Koro Joyce wanowacho ni chandruok mowuok ne jo Kenya ok en chandruok mani jo rufa nyocha dwaro ni obed ni san chandruok kata wates jo Kenya. Lakini ochopo kuma koro kata kidhi e osiptal ing'isi ni nyaka imed pesa niwach SHA bende wacho e regulations ge ni nitie gima iluongo ni co-pay. Koro ka ma SHA ok nyal kawo to nyaka imed pesa mondo iyud thieth. Lakini kendo waduogo wafwenyo ni jowa mang'eny bende ok nigi yuto mapiny, ok nyal yudo thuolo mar golo pesano. Koro chuno nyaka kok ginyal to gidhi e osiptal mar serikal. Ma bende gidhi yudo kendo mana chandruok ma bende samoro onge yath, line ng'eny, dhano ng'eny, wards opong', wards dhano nindo 2, 3 kila ng'ato. En chandruok maduong' kabisa ma wabende wawinjo ka mirima makowa to wakwayo migawo mar SHA kotelne ni Dr. Mercy Mwangangi gi chairman ma Dr. Abdi Mohamed ma be ja klasa e university ni giwinje ywak mar osiptende mag matindo tindo miluongo ni mane rufa madhi ma 700. Ka en chudo gibed ni ginyalo chudo maber ma ng'ato nyalo nyiewo yath, nyalo chulo jogo mantie e osiptal, nyalo chulo joma nie lab, to nyalo chulo nyaka ushuru mar KRA mond koro pesa ni bende odonje e economy ma Kenya mond kila ng'ato oyud gima nyalo konyrego. Mondo bende wachul benki pesa ma benki oholowa mondo wamed otendni, wanyiewgo machines. Magi te ema chandowa kaka osiptende mag rufa. Iwacho kanyo makare ahinya to wang'eyo ni kinde mathoth kapok ukawo okang' mano mar kata kaka nukawo sani mar mondo mi uchung tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, to ang'eyo ni be nutemo mar mondo mi uporane wach kod migawo mar thieth kapok ukawo okang' mano mar ng'anyo tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, kose nukawo akawa okang' ma kamano kapok uporo wach kod migawo mar thieth. Adwa ni makna parono gi kanyo Dr. Mamo, wakaw yueyo madundo gi sani nyakwara Ramogi Ajwang'. Ote magi bende aneno abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa, kik idhi mabor. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mane ochaya sana e band cha. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod osiptende okuno SHA mago osiptende mag ji giwegi kaachiel kod mago mag ute lamo manitiere e bwo riwruok mag mar Rufa mago osiptende mayudore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae osiptende madirom 700 sani koro okuno tiyo kod okumba mar thieth mar SHA ka giywago gopegi ma sirikal nitiere godo. Kapo ni ekitudri kodwa gi sani, antiere kae kod wendo Dr. Omamo Ndai, jagoro mar Rufa bade ma Kisumu. Dr. Omamo, ka wadhi mbele kod twak marwa, mana penjo ma apenji kacha kapok ne wadhi e yueyo moro ma adundo. Apenji kanyo ni kapok ne ukawo okang' mano mar chungo tiyo chungo kawo okumba mar thieth mar SHA ne jotuo mabiro chudo kod SHA. Bende nubedo piny mar mondo mi upor wach kod sirikal? To ang'o manotimore ma koro ukawo okang' ni koro uwacho ni wan to koro wabobedo ka wachungo tiyo kod SHA? To okang' ma ukawo en okang' mabiro dhi mbele nyaka karang'o? Dr. Omamo. Erokamano Joyce. Penjo mipenjo no kendo en penjo ma nyaka wang'i ni SHA ni nochako nadi. Ka ne SHA chako ne wayudo thuolo kaka Rufa noluongwa mondo wawuo mondo wachiw pachwa e wach SHA ni. Noluongwa gi e public participation, noluongwa nyaka e bunge, noluongwa e stakeholders meeting gi forum. Ma duondwa ne notegno ahinya. Ni gima nyocha timre gi NHIF ma iyudo ni chudo ok dhi mbele niwach pesa ma NHIF ne choko ok ne rom. Kik wakaw gigo mwakete SHA. Ma jogo mane ochung' ne SHA nong'isowa ni SHA wuon wuon en gima iluongo ni seamless, en gima itiyo gi IT, technology, itiyo gi gima iluongo ni AI, artificial intelligence, ma claim ni kodonjo onge ng'ama biro mulo kata claim. Claim ni ibiro neno mana claim e account. Mokwongo gima notimre ni system mane gikwongo gidwa keto nokwongo nopodho molwar ma gimanyo kendo system moro manyien. Mano gima notimre ma ka kidok kodok kata motim reporting ibiro yudo ni system mar SHA mokwongo nolwar. Mwaduogo wang'isogi niya, kar mondo waket ni nyathini udwa chunyo gi wuoth, ok uwe omol, uwe NHIF ti mondo wabed gi gima iluongo ni gradual transition. Noluongwa ni wan jok ma wadwaro sabotage, noluongwa ni wan cartels, noluongwa ni wan jok ma ohero mibadhi. Koro nowacho ni oyo, we kar wabro neno. Bang'e wasebedo gi buche, wasebedo gi ndiko ne migawo mar thieth, wasendiko ne Director General mar migawo mar thieth, Daktari Patrick Amoth, wasendiko ne migawo motelo ne thieth, Migosi Adan Duale, wasendiko ne jogo duto te nyaka jatelo mar SHA Dr. Mwasi Mwangangi kapok nodonjo. Mwanyisogi ni gima timore ni gima waneno gi SHA ni mokwongo uyawo thuolo ne osiptende mang'eny ma moko gin osiptende ma nyawawa. Ma biro kelo chandruok e wach chudo. Mar ariyo, gima nuwacho mar artificial intelligence mar AI mar first in first out ok ti. Sani wan gi gimiluongo ni human interference. Mantie jok moko mang'iyo ni koro kaka sani osiptal mar Dr. Mamo kar mondo wachule milion 3 we wamiye siling 100 kata siling 200,000. Kar mondo wawe system oti, wayudo ka koro system bedo gi interference. To mano koro bedo kelo chandruok niwach iyudo ni otiyo osiptende moko madhi kata dweche 4 kata dweche 5 mapok ochul. To kendo iduogo yudo ni nitie osiptende moko ma nyawawa michulo kata milion 4 to en osiptal ma kata onge ma kata dhoot mantie minyalo jatuo nyalo donjo pok odonjo ga nyaka chieng'. Mage chandruok ma SHA osekelo. Bang'e wige 2 mokalo nwandiko ne kendo SHA mwanyisogi ni wasechopo kuma koro wasebedo kwa wuoyo. Wamiyo wige 2 mondo ung'i gik ma undikogi, points ma 7 mwandikogi, mondo ung'i ni ere kaka wanyalo chako wuoyo mondo wayud thuolo mar bedo gi ratiro mar ber kaka SHA onego bedi. Gi adiera migawo mar thieth, migawo mar SHA, onge ng'at manoluongowa e bura moro amora mondo wabed piny gine gima wantie. Kata barua mwandiko no ok ne giduoko. Gima ne gitimo ni seche ma wawachogo ibro yudo ni migawo motelo ne thieth migosi Adan Duale bro dhi e TV, bro dhi e DCI to wacho ni oyo osiptende madhi 1138 osiptende go te otimo makosa, wasetero file gi ka DCI. To kwa penjo ni to itero gi file gi ka DCI nadi to SHA regulations gi the SHA Act wacho ni nyaka ibed gi gimiluongo ni dispute resolution mechanism. Ere barua misondiko ne jogi minyisogi ni ere yudo gi mibadhi, mae gima udhire timo. Mibadhi yudo inyalo yudgo ng'ato, samoro nyalo bedo makosa ma kata otimre ma kata ng'at mane nitie receptionist ema otimo makosa. Mage chandruok ma nyocha wasebedo mwawacho. Wan gima wacho ka Rufa ni wan ok wan jok mawacho ni wadwa bedo mibadhi kendo wan gi anti-fraud policy. Gima wadwaro ni SHA kaka nonego bed ni tiyo onego ti. To kok onyal tiyo kaka onego bed ni notiyo, kara onego goye randa, wabunge odog ong'iye kotelne gi jatelo mar Health Committee Dr. James Nyikal mondo ong'iye maber, olos kaka SHA tiyo, omed SHA pesa, kok onyal chulo osiptende, omany pesa monego ochul osiptende. Kuma nitie ni nitie pesni moko mag NHIF madhi koro chakre higa mar 27 2017 mantie osiptende mapok ochul madhi mana bilion 33, 33 billion ma serikal maduong' kod gi jatelo ma piny Dr. William Samoei Ruto nosingo wach ni ibro chul pesni gi te. Wapenjo niya, ka osesing gi jatelo, ang'o mamono kendo serikal chulo pesani? Ang'o momiyo koro ginyal nyisowa ni oyo ok wabi chulou dwe mar 6, wabro chulou dwe mar 9, to wabro chulou tarik kama kama kama. Apani mano gik ma Rufa wacho. To nyaka sani Dr. Mami paro ni ng'ikruok nitiere kanye nikech iwacho ni usebedo ka utemo kata obedo ni un bende noluongu e mesa bo wacho ni SHA ni kaka uneno kaka odhi to owinjo bed ni en gino mikete e tim mos mos. Kata kamano sirikal ne okawo okang' mano mar kete e tim nyadichiel to iwacho ni ne en nyathi mano ok owinjo bed ni rikni godo, nowinjo bed ni ikete mos mos. Nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanye mano emomiyo kata seche moko ka uchwalo ng'ur maru to sirikal ok winju ma chopo okang' kama koro jotuo ema hinyore nikech ka ute thieth mago maderom 700 mago mag ji giwegi to wang'eyo ni ute thieth mag ji giwegi ma seche moko jotuo dhiga kaluwore ni seche moko gionge dhugruok mar ji. Sani koro jatuo ok nyal dhi kacha, jatuo ema hinyore. Nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanye? Ang'o momiyo sirikal ok dwa winjo ywak mago mag ute thieth manitiere e bwo riwruok mar Rufa? Ang'o matimore? Jatend piny nosesingo, singo pok ochopo kare, sani koro uchungo tiyo kod SHA. Joyce, erokamano. An aparo ni gini wasewache to wabro wache kendo. Kuom wacho adier, SHA onge pesa mar chulo osiptende, obed osiptal mar serikal, obed osiptal mar kanisa, obed osiptal mochung' kende kata ma private owned. SHA onge pesa. Gimomiyo awacho kama en ang'o? SHA noket ni en pesa madonjo kuom SHA en pesa mawuok kuom mokwongo kuom joma ing'ado e osara. Obed an ma an gi mshahara, obed in, obed kata polis, obed japuonj, obed daktari matiyo gi civil servants. Ing'ado gi 2.5, 2.5% kuom koa kuom mshahara gi. Mae pesa ma ok ine kata ka dwe rumo. Kuom joma nyalo golo pesa ni gin mana dhano madhi milion 4.9, 4.9 million Kenyans ema nyalo golo pesa ni. Nitie jok moko ma gin milion 19 mantie informal sector ma gin contributor, gin gibedo registered but ok gitim contribution, ok gigol pesa. Magi jo boda boda, jo mantie jua kali, gi jok moko mantie kuonde moko matiyo e to gionge msara. Serikal osetemo yore te, gisetemo lipa polepole, lipa polepole ne ok ti. Gisetimo ni ichul gi Hustler Fund, Hustler Fund no bende ji kawo to ok chul. Gisetemo sani giwacho ni oyo ichul dwe ka dwe, mano ne gitemo ne giyudo kok ti. Sani ne giduogo giwacho ni koro ichule higa ka higa. Koro miyo mantie dala monego bed ni samoro nochulo siling 500 e NHIF, sani koro ok ochul. Nyocha serikal tarik mokalo, tich abich mokalo, jatelo mar piny no e State House noyawo gimiluongo ni sponsoring of indigents and vulnerable. Joma ok nyal gi jogo ma kata ne gionge gin gi yuto mapiny. Magi gik mane onego bed ni osetimre higa mokalo. Ok en gima onego bed ni timre higa kosokalo ka chandruok osechako bedo. To mae pesa ma serikal onego bed ni gi sheria nonego bed ni golo, Treasury golo pesa ni to miyo SHA. Mae pesa ma pok ochiw kuom higa achiel. Mar ariyo, nitie gimiluongo ni statutory deductions ma onego bed ni counties, parastatals gi kuonde moko golo pesa to miyo SHA. Wang'eyo maber ni pesa ni bende ok wuog kono. Joma oting'o msigo mar SHA ng'enygi gin joma ondiki e kembni, gin jok moko matiyo e supermarket, gin jogo mapuonjo e private hospitals, gin jogo matiyo Ramogi. Wan ema wating'o mzigo mar SHA. To wating'o mzigo mar dhano milion 56. Kwano no ok nyal donjo. Koro kwano no biro ni dwe ka dwe SHA choko mana bilion 5 kata 6 dwe ka dwe. Claims kende ma giyudo gin bilion 9. Mae fund miluongo ni SHIF. Niwach serikal nigi funds mopogore opogore, gin gi primary health care fund, gin gi emergency care fund, but e mar SHIF ma gichulo osiptende, iyudo ni ok ginyal chulo otanda, ok ginyal chulo surgery, ok ginyal chulo thieth mar chemotherapy. Koro gik moko mang'eny chako biro, ichako ng'isi ni un jo mibadhi 10.6 billion onge, ok wadhi chulo. Mano koro giketo kanyo ni en mibadhi. Mar ariyo, gibiro gi reject to gi review claims ma ng'ato osotiyone kuom dweche madhi 3. Koro pesa ma koro ging'isi ni gidwa chulo ok en pesa mitiyone, en pesa ma gin gineno ni gin go e ofukgi. To wan ok wanyal tiyo gi jagowi matiyo kodwa kamano. SHA en nigi gope mag osuptal, SHA onego bed ni nigi pesa moromo. Chandruok maduong' ma SHA nigo ni SHA onge pesa. Ka nitie pesa, onge kuma migawo mar telo mar SHA kata mar thieth mar health motel gi migosi Adan Duale oseng'iso jo Kenya ni eri oyo mae pesa mwayudo Januari. Magi joma osechudo, magi osuptal mosechudo. Onge chieng' ma gisetimo kamano. Ging'iso ang'isa ni wan gi pesa wabiro chudo, lakini wan gi osuptende ma gin cartels ma gin mibadhi. Koro ok wabi chulogi. Wan wasetamre wacho ni kaka en kamano, afadhali warit gima tiyo, wathiedh jopiny, wati gi joma nyalo chulowa kata kwa yuto matin, afadhali ayut matin to ang'e ni anyalo dhi e oda kanindo kok ang'i e system. Ok anyal tiyo ka ng'ama otiyo ne osuptal, ok anyal tiyo ni tija en okinyi ka chiewo to tija en ng'iyo system mar SHA. Onego bed ni ang'iyo jotuo mondo athiedhgi kang'eyo ni jotuo gi SHA biro chulo negi ang'o? Thieth ma gibiro kawo. Niwach an ok anyal chiewo, ok an daktari molony higni mang'eny, ok anyal chiewo okinyi ni adhi bedo go osuptal ma Nyawawa. Ok anyal chiewo ni adhi thiedho jatuo ma Nyawawa. To nyaka sani Dr. Mama wacho ni usebedo kata e mesa mano mar poro wach kod sirikal ahinya to kotudore kod okumba mar thieth mar SHA. To un kaka riwruok mano mar RUPHA mano ma kelo kanyakla ute thieth mag ji giwegi kaachiel kod ute lamo mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Bende unyalo wacho ni usebiro kod concrete proposal ne sirikal mar mondo mi utiek achiedh nade ma koni kod kocha ma oluoro okumba mar SHA mar mondo mi un bende udhi mbele kod kawo jotuo manitiere kod kumba mar thieth mar SHA. Gino ma kata kopenju kaka RUPHA tuwacho ni ero mae proposal mane wachwalo ne migawo mar thieth to gidagi we koro wawe aweya tiyo kod SHA ni. Dr. Mam. Erokamano Joyce. Wasechiwo memoranda mang'eny ma wasondiko chakre ne SHA chaki ka SHA tiyo To gi kata nyocha pod wachiwo achiwa memoranda. Memoranda go nitiere kod ang'o igi manyalo wacho ni nyalo tieko Ema nadwa lero ni. Mokwongo wasewacho ni kaka SHA onego bed gi gima iluongo ni Dispute Resolution Tribunal. Ka SHA nigi chandruok gi osiptal moro amora, onego bed ni nitie tribunal mawinjore moket e chik mar SHA, Regulation 40. Tribunal ni nyaka sani pok olose higa achiel mokalo. Tribunal ma koro nitie ofis e Ministry of Health kata ofis e migawo mar telo mar thieth ma ka ochiew to oyud ni osiptal ma Joyce nigo to nigi chandruok matin to ibedo suspended. Ma wan piny man nigi chike, ji nyaka ti gi chike. Wawacho ni mokwongo that tribunal ma Dispute Resolution Tribunal nyaka bed founded with immediate effect. Mond ka ng'ato nigi chandruok gi osiptal, ka osiptal nigi chandruok gi SHA, wanyalo dhi e tribunal to tribunal thegowa. Mano e kaka piny onego bedi. Mano mokwongo. Mar ariyo, wasewuoyo nyaka gi department gi committee mar health e bunge motelne gi Daktari James Mikal man gi lony mathoth e weche mag ngima. Ing'e ni Dr. Nyikal ne en Director of Medical Services, nobedo nyaka PS mar health. Ma wasonyisogi ni SHA kaka oketi kaka pesa donjo e SHA ok ber. Sani wang'iyo ni SHA sani en gima iluongo ni contributory premiums. Ji golo pesa koa e ofukogi kata koa e osalo kata koa e yutogi. Ma ok nyal bedo e piny ma jomondik gin dhano moromo less than 15%. Unemployment rate ma Kenya kae ni malo ahinya. Gima nyaka wawacho ni nyaka tim ni kar mondo wabed gi contributory premiums, wabed gi tax funded premiums. Ang'o miyo awacho kamano? E pinje ma osetiyo gi universal health coverage kata universal health care, iyudo ni ka kong'o en siling 250, imedo tax mar siling mar 2%. Niwach joma metho ok bi dok piny e piny kae, wang'eyo kamano. Kata kwaketo ang'o, dhano biro metho ametha. Koro iluongo ni sin tax. We wakaw tax matin kuom kong'o mondo wa fund go health care. Wakaw tax matin e sukari, wakaw tax matin e ndawa, wakaw tax matin, iluongo ni tax funded healthcare. Mano e healthcare manyalo tiyo e Kenya ka. Contributory contributory premiums ok nyal tiyo. Mano mar ariyo. Mar adek, management mar iluongo ni digital superhighway. En gima onego ler maber ni en ng'ama tiyo e system ni. En system be mantie Kenya ka, en jok mage mamulo system ni, data wa ma okaw ka jatuo biro thieth ma miyo SHA. En gima nyalo bedo accessed gi jok moko, to gin jomage. Sani kuom wacho adier kipenjo kata joma tiyo SHA, obed kata e branch ma Kisumu, e branch ma ni to system ma SHA ni ere joma otelone. Oyo, gibiro nyisi ni to wasepenjo gi ndalo mang'eny, ginyiso ni wabe wang'i kaka unene no e kaka wabe wanene. Ok onego obed kamano. To ok ni wawacho ni ok en gima ber, wawacho awacha ni ler gi ratiro kaka okonyowa gi kaka wanyalo lose. Mar ang'wen gi mogik, ka ing'iyo wach mibadhi, providers, healthcare professionals, obed joma nigi osiptende gi jok mathiedho, onego bed self-regulatory, onego bed ni iketogi kanyachiel tinyiso ni oyo, ka Dr. Mamo en daktari mabero to ok ober maber. Jogo manopuonje gi jogo mosebedogo e bura ema onego bed ni ng'iye to kwere to ng'ise ni oyo ok itim gima ber, onego kweri, onego mayi license. Ok wanyal chiewo ni ok wana country ma bedo regulated by law. Mago e gik ma wang'iyo Joyce, akia ni be aduoko wachno kaka ne dwarore. Iduoke kanyo makare ahinya Dr. Mamo, kendo ang'eyo ni magi gik ma seche moko un kaka jorufo dwaro ni kokete kare e yo makare to unyalo dok chien kendo umed rwako jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono mar mondo mi wawinj ane paro mag joneno magwa kuonde mopogore opogore ma gintiere. Ote mokwongo kanyo mano mar Odongo wuod Asembo Jangomba wacho ni asedonjo chon Asembo got Bondo kae. Onyisa kae ni Joyce Oduor okumba mar thieth mar SHA theko gini ok ti kendo kidhi tiyudo ka oseket pesa ma ichulo kosethiedhi e SHA. Odhi mbele kawacho ni bende ichulo koro sirikal olernwa kama pesa jopiny dhiye. Waol gi uwi en tax to resources to resources onge awuoro. Akuko Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County, nyisa kae ni Joyce penjna dokta ni en kaka onene bende ber mondo SHA ochak tich e Kenya mangima te dichiel kose ne owinjo oteme kod some individual counties kende. Aya, mano Joni Jakababa bende wacho kae ni mimi kwangu nimependekeza NHIF kuliko hii SHA. Ongeza kae ni imagine nili default just 1 month ikabidi nilipe full year. Jana nilienda Ambira Hospital but niliandikiwa madawa zote ili ninunue nje. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni wego osuptende ji giwegi ni kare kabisa. Adiera mae en ohala to ohala dak dongre ka pesa onge. Ong'isa kae ni penjna Dr. Mamo penjogi. Mokwongo, en ang'o momiyo thoth osuptende ji giwegi thieth en expensive compared to government facilities? Mano penjo mokwongo. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo, yedhe manie thoth osuptende private ok gin original kipimo gi mag piny owacho. Mano penjo. Mar adek, kuom ngima gi pesa, ere gima gimiyoga pek? Nikech private oyie jatuo otho ka down payment pok otim, wayie ayiea ni en ohala, lakini ngima ema duong'. Mar ang'wen, donge chik magikelo ni dhi duoko chien kwan jotuo kata yuto mar osuptendego dhi dok piny, donge gidek loro osuptende kata duoko kwan jotije piny. Mar abich, ang'o momiyo system mekgi niga piny seche te? Login and out at times becomes a big challenge. Mogik, gimany yo machielo mar addressing this issue, nono to gidhi miyo osuptende sirikal advantage. Aluwo twak ka an Umoja e Nako. Mago mana moko kuom penjo ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Iwinjo kanyo penjo ma nyakwar Ramogi Ajwang' openjo kanyo Dr. Mamo. Penjo mokwongo mane akuku mar Thimlich Ohinga Migori County openjo. Bende ne ber, nopenjo kanyo ni bende ber mondo SHA ochak tiyo e Kenya mangima dichiel kose ne owinjo oteme kod some individuals counties mondi. Kwachako gi penjo no Dr. Mamo. Erokamano Joyce. Kana wuoyo machiegni, nawacho ni nyathini nonego bed ni en nyathi mane kan mondo Kenya omol nochune gi wuoth. Notim piloting, gimiluongo ni piloting kata temo. Notim piloting e counties 4 e Kenya ka. Koa higa mar 2023 nyaka 2024. System no nofail e counties go te duto, onge manotiyo kata achiel. Ma kata wan be nwang'iyo gi wacho ni to koro ka osefail e trial gi piloting, to koro implementation biro tiyo. Koro gima nwang'iso gi cha ema koro waneno. Koro kaduoko aduoko jawinjowa gi janeno to ang'ise ni gima nwaneno ka ok otimore e counties 4 ema koro waneno ok timre e counties 27 e Kenya mangima. Ruth Nyathi Ochieng' bende openjo kanyo ni ang'o momiyo thoth osuptende ji giwegi thieth en expensive compared to government hospitals. Mano achiel kuom penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' ne openjo kanyo. Ka bende nyaka sani bende koro wacho ni e kinde ma koro uchungo tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, donge nyalo miyo u seche moko kata uwito kata uriembo jomoko ma utiyo godo kose? Mokwongo Ruth, erokamano kuom penjo. Mokwongo ok wakaw mana SHA kende. Osiptende wan gi insurances moko, wan gi kaka be wayuto. Gima waywago e SHA ni SHA ni ema nyocha wakonyogo joma ok nyal nigi yuto mapiny. To serikal ong'eyo ni joma nigi yuto mapiny gi gin joma ng'eny mohingo jok moka jomoro amora. Gionge insurance. Watemo mondo wabed gi gima iluongo ni universal health coverage. Data gi statistic manyisowa ni 70% mar Kenyans gidhi e osiptal ma private gi faith based. Osiptal ma jogo ma osiptal ma kendgi gi jogo ma osiptal ma otelnegi gi jolamo. Sama wa koro ok wakaw SHA ni 70% gi te biro dhi e serikal. Ang'o mabiro timre e osiptal mar serikal? Osiptal mar serikal line mibiro pang, ibiro pang line mabor. Ibiro yudo ni dhano nindo e kitendni ji kar mondo unind kitendni ji 2, unindo kitendni ji 3. Ji biro duogo e private, to koro koduogo e private wabiro nyisou ni oyo SHA ok ti, lakini wan gi otanda, wan gi pi maliet, wan gi chiemo maliet, watedo nyaka chapat gi gweno, lakini koro nyaka iti gi pesa ni mondo ichul. Koro ok wabi, wan pok waneno ka joma biro e osiptal odok piny. Gima waywago ni kaka nyocha wakonyogi koro ok wanyal konyogi. Koro yuto monego bed ni gikawo gichulogo fees, gikawo koro gitiyogo e ngimagi mag thieth. E gima nyocha aparo ne gima pod litnwa kaka osiptende. Emomiyo wan ka wawuoyo mondo joma nigi it owinji. En gima inyalo kony. Ok apar ni en gima ok nyal resi. Mar ariyo, e wach expensive. Ni osiptende mag private gi ma public ok gin expensive. Ok en osiptal kende kwa wacho adier. Kidhi e school ma private gi school mar serikal nitie pogruok maduong'. To kata skundego mag private nitie okang' mopogre opogre. Kidhi e school kata Kisumu kae nitie skunde moko ma kichulo to ichulo fees 30,000 e dwe ka dwe e term ka term. To nitie moko michulo 150,000 kata siling 150,000 term ka term. Gima ng'ato miyo ng'ato kata value ma ng'ato chiwo ema okete e pesane. Universal health coverage nokelo wach moro ni onego bed ni kidhi e osiptal tiyudo thieth to ok ichul pesa moro amora. To adier ni nitie yedhe moko ma samoro watiyogo e private ma kidhi e government hospital ok bi yudo. Nitie samoro kidhi e government hospital iyudo ka x-ray okethre kata nitie line mabor to in gi dich moro idwa dhi e giki moko. Private hospitals mago e tich ma watimo, wabe waneno mana jowa wan gi clients wa ma sani koro hinyore ni wach ok wanyal kawo SHA. Erokamano. Adwa ni wakaw yueyo moro madundo kendo Dr. Mamo mak mana paro moro amora ma intiere godo wakaw yueyo madundo gi sani nyaka romo gi Ojwang' kwaduogo wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Sanju, pile pile ka wantie godi kumoro achiel, adwa ni iwachna adier, kata kapo ni adierano biro bedo malit. Iwinja? Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en aena jua kali tu. Kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obed ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Gi thuoloni wantiere tielo mogik e twak marwa kama atwak kae kod Dr. Omamo Ndai mano jagoro mar Rufa bade ma Kisumu. Ka gi e thuoloni riwruoge mag mago ute thieth manitiere bwo riwruok mago mag Rufa ne ging'anyo kata gichungo tiyo kod okumba mar thieth mar SHA ka gidwaro ni sirikal ochulgi gopegi. Ka ng'anyo makamano nochako ayanga chieng' wuok tich mano mar jumani kama koro ne gilando ayanga ni ok gibi bedo ka gikawo okumba mar thieth mar SHA. Jatuo moro amora ma ochopo e kar thieth mano mar ji giwegi mantiere bwo riwruok mar Rufa to nitiere kod SHA koro niduoko pacho. Okang' ma kamae ka wadhi ka watieko twak marwa e tielo mogik, bende useikoru un kaka riwruoge mag ute thieth manitiere bwo riwruok mar Rufa, uikoru mano mar dok chien? Dr. Mamo. Erokamano. Singo maduong' ma sirikal nyalo chiwo sani en chudo. Mit gowi en chudo. An aparo ni sirikal nyaka ng'i yore mar duoko gope ma gin go. Gowi maduong' kabisa monego bed ni ging'iyo mokwongo en singo mane jatelo mar piny owacho Dr. William Samoei Ruto manochiwo dwe mar 3 manowacho ni gope mag NHIF machon ma gin gope mag SHA. Watemo ng'iso jogo ma temo wacho ni gope mag NHIF gin gope mag SHA ni ki nyiewo ot gi drisa ok inyal muko drisa tiwacho ni drisa ni ok en mar odni. Gope mag NHIF gin gope mag SHA. Gikuong gichul gopego mano osesingi, gin gima wasorito, wasogano, wasowuoye. Gikuong gichul mano mokwongo bro neno ni iluongo ni sign of good faith ni ng'at ma idwa wuoyogo ni be en ng'at moro be mawinjo wach. Kuom bilion 33 ma NHIF nigi gowi kata SHA nigi gowi, osiptende 82, 82 hospitals e Kenya ka kaw nus mar pesano. Pesa modong' en osiptende madhi 3,000. Gin osiptende matindo tindo ma NHIF onego bed ni chulo milion 1, milion 2, milion 10 gi piny. To mae about 5.3 billion monego bed ni ichulo. Pesa ni ka ochul kata wigni kata wik mabiro, ibro neno ka osiptende mang'eny wacho ni oyo koro waneno ni chudo nyalo bedo, wakaw ma wakuong wakete ofuko kwa moro no biro. Niwach ng'ama jagopi koro osonyiso ni onyalo chuli. Mano mokwongo. Mar ariyo, wacho ni rejection gi reviews gi claims moko miwacho ni gin mag mibadhi gi. Oduok ji e systems mondo mi osiptal thuolo mar ng'iyo claims gi e ndalo mogundho to kik tergi garaka niwach gibende ok notimgi gi sheria. Gimiyo osiptende thuolo mar manyo jotuo mane gisethiedho ka en jatuo ma pok noketo lwete e kogno. Niwach gima duong' kabisa ni SHA noriko nobedo gi haraka ma sani gik moko ma gikelo ok ne gik mane giwacho kane gini chako. Koro ka isoloko paro, ibe giweyo osiptende mondo oyud thuolo mondo olos gimiluongo ni documentation. Niwach jogi to nwathiedho. Ka ne nitie makosa kata daktari handwriting ne opogore, giwe otimre maber mondo ging'i giwach ni koro ma claim maber kata ma ok claim maber. Lakini kik giwach ni koro wach reject 10.6 billion claims ni mago gin claims mag mibadhi. Mano mar ariyo. Mar adek, nitie osiptende moko mane kendo Digital Health Agency gi Kenya Medical Practitioners and Dentists Council no ochiewo to wacho ni osiptende gi kawuono ka ni level 2A kata 3B waduoko level piny. Maonge ndiko kata ma ng'ato nondiko ni kata pimo ni gimomiyo gitimo kamano. In ichiewo achiewa to iyudo ka ne nyocha ne en gi otendni 40 e system, sani en gi otendni 20. Level ka ni level 3B sani oduoki to level 2. Mae miyo ji chandruok ahinya niwach ka nisotiyo ne pesa koro giwacho ni pesa manitiyo go cha koro ok wanyal miyi. Magi shida ma jo osiptende nigo. Lakini wuoyo to mana bede mesa to wuoyo to kaparo ni wabro wuoyo kapok waneno gimiluongo ni action. To action mokwongo en chudo gowi, obed ni ichulo gowi mar NHIF, obed ni ichulo SHA, pesa nyaka bede e account mar jo osiptende mondo wachul jowa ma watiyonwa, wachul jogo ma wanyiewo kuomgi yath, wachul KRA usuru, be wachul SHIF, wachul SHA gi SHIF, wachul housing levy mondo ute oger, wachul gik moko monego bed wachulo ka joma timo ohala e yo makare e Kenya ka. Wan ok wan jo mibadhi. Aparo ni mano e gima anyalo wacho. Adwa nasoma ne ote moro kae, mano mar Engineer Lazaro Kayambo. Ka wadhi mbele kod twak marwa e thuolo mwantiere godo matin, ka thuolo marwa pok orumo okinyi ma kawuono Dr. Mamo. Engineer Lazaro Kayambo ng'isa kae ni private hospitals tamruok SHA nikod weche ariyo madwaro serious attention. Wacho ni mokwongo sirikal drag their feet disbursement of funds kata obed mana mar counties. Mar ariyo wacho ni hospitals gi yande osezoea kod corruption ma gimoro koa e sirikal ni ng'ato achiel gi ng'ato tiende ding'wen. Wakia dhano man kod tielo ang'wen. Moko bende claim ni nitiere miyo monyuol e their institution adek e higa achiel. Gope mag NHIF ber ka ochul, lakini nyaka tim thorough scrutiny. Owacho ni Kenya en piny ma iyako, kila ng'ato ywane mana kore. Mano ote, mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Med mana cholo ote magi, nyakwara Mugia Joang, abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Wadong' mana gi thuolo matin kende, mano maderom dakika 10 kende, Dr. Mamo. To watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano, e kinde ma usebedo kuywago ni kata sani koro sirikal ywak ni nitiere claims mago maderom bilion 10 ma giwacho ni gin mago mag mibadhi. To seche moko iwacho kanyo makare ni seche moko nusethiedho jatuo ba jatuo dhi, seche moko no en kata jatuo maonge county no, odhi kata e county machielo. Ka ber, e kinde ma koro wang'e ni SHA kata obedo ni entiere kod ng'ikruok ma koni kod kocha, to pod itemo kete mar mondo mi oti makare e pacho kae. Claims gi owinjo bed ni SHA chulo osiptende ka ber, to bang' thuolo mane? Mar mondo mi kik bed ni seche moko budho ahinya ma seche moko kata jatuo nosedhi kata kumachielo to koka koro imanyo koka seche moko pod idwaro ni osiptal ochiw nonro makare kapok ochulo osiptal pesa mowinjo bed ni chulo kuom thiedho jatuo manosethiedhi bodhi kuma dhiye. Claims owinjo bed ni kawo thuolo maromo nade ka to kipime kod NHIF mane mabudho ahinya sani? Erokamano. Kiwena thuolo kapok aduoko penjo nino, penjo mar engineer Nyamboko owacho gi gik mowacho kok aduoko to nyalo bedo ni atimo ne Rufa makosa. Mokwongo, serikal onego bed ni choko pesa maromo mar chulo osiptende. Mano mokwongo. Sani ok gichok pesa moromo. Mano adiera makende mantie. Mar ariyo, system mar 104 billion mar SHA ni, gima duong' noket ni onego bed ni otamo thieth mar nyawawa kata fraud mondo otimre. Nitie kes ma bende ji osewacho mang'eny ni ng'at achiel ing'ado tiende ding'wen. An ok an daktari mabero to ok anyal ng'eyo gima notimore. But gima wang'eyo ni ndalo ma nitimo gini ne nitie gima iluongo ni biometric. Ma ng'ato nyaka ket lith lwete mondo ong'e ni en e osuptal. Mane SHA ochako biometric ni nyaka sani kore ka gikele, biometric ni ne onge. SHA wuon gi serikal ema noyawo nafas mar mibadhi mondo obedi. Mane adiera makende. Osiptende ok noyawo nafas, osiptende mane tiyo ne tiyo atiya maber. SHA noyawo nafas mar mibadhi emomiyo ne nitie osiptende ma nyawawa, dhano nokawo opportunity ma otimo ang'o? Ma oyudo pesa yo mopogore opogore. Ka nitie osiptende moyudi gi yoregi, SHA okawo chik kaka onego bedi, ondik ne osiptal barua bang' ndalo 14 gidhi e tribunal ka suspension of services timre after 30 days to timre e yo korka chik. Mano e gima wawacho kaka rufa. Mar ariyo kabiro gi kaka iwacho ni claims mag 10.6 billion gima onego bed ni timo. Kaka nawacho ni mae nyathi manochun gi wuotho. Sani eka SHA koro biro gi gima iluongo ni biometric. Wan dakteche mabero sani gikelonwa gima iluongo ni Practice 360. Practice 360 ni en ni ka an gi kaka sani an e studio ma Kisumo, to ka ong'isa ni an nitie jatuo moro onego bed ni ayang'o bondo, to jatuo no nyaka rita mondo aket mondo adonj machiegni gi osuptal mondo aket code mondo koro eka pre-authorization no odhi e SHA, koro eka oduogi, koro eka adhi ayang' jatuo. To sano samoro network nyalo bedo ni shida, nyalo bedo ni rejection otimre, jatuo to oserito kata chakre okinyi, iyudo ni koro nitie gima iluongo ni delay of treatment. Technology ber, but ok onego bed ni en technology. Onego bed ni ji winjore to wacho ni oyo, ka nitie kaka inyalo verify ni Dr. Mamo en daktari mabero to ong'eye gi jowetege gi bero, to osondiko ni jatuo ni adwa dhi baro, wach ni bondo to an Kisumu. Nitie kaka SHA nyalo confirm, gibed gi customer care center, gibed gi yore moko mopogore gi kar diyo nafas mar jotuo mondo oyud prompt care kata care in a prompt time. Kisumu en town matin, to ko kidhi kaka Nairobi to kara gi jam gang'o, tinyalo neno kaka chandruok nyalo bedo. Aparo ni Joyce, aparo ni jowinjowa winjo gima temo wacho. SHA hie kaka entie, ok en gima rach. Lakini nyaka goye randa mondo obed maber moloyo kaka entie. Kaka entie sani to ok okony kaka onego bed ni nolande gi kaka nogoye oporo ni onego bed ni okonyo jopiny. Ok otim kaka onego bed ni otimore. Erokamano, erokamano ahinya Dr. Omamo Ndai. Wachni mogik ka watieko twak marwa kotudore kod kaka osuptende mago mag rufa okuno tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dr. Omamo. Agoyo erokamano kuom nafas ma ichiwo mondo wawach wago mbaka kuom weche mag SHA gi thieth. An gima dawach ne jo Kenya ni gi jowa mawinjo ni wawuo gi jowa mantie e bunge gi senators mondo giduog ging'iye ne wach SHA ni malong'o. Agoyo erokamano e telo mar broad based government ma ota gi jatelo William Samoei Ruto gi jatendwa Raila Amolo Odinga ni chairman mar health committee en Dr. James Nyikal molony e weche mag health. Wang'iye wach SHA ni, wang'iye ni to bende SHA be yudo pesa moromo, be oyudo pesa makare. Mar ariyo, wang'iye ni system ma SHA tiyogo ni ere joma timo controlling kata joma ng'iye maber mamiyo koro osiptende ywak to gisiko giywak to gidhi e auction to pesa ok chul. Pesa mantie SHA ni Kichule, ichule e yo mane, to osuptal be nyalo ng'eyo yore michule. To mar adek, SHA wuon wuon kotelne gi Dr. Abdi Mohamed ma ja klasa gi Dr. Mwangangi ma CEO. Dagomb ni giyud thuolo mand gibed gilos gimiluongo ni Dispute Resolution Tribunal ma onego bed e chik according to Regulation 40 mar SHA. Mond ka gin gi chandruok gi osiptende, giwe migawo mar health motelne gi migosi Adan Duale otim tije moko, SHA oti tich ma SHA onego bed ni timo. SHA ok en department e migawo mar health. SHA en parastatal ma obedo opuo gi chik, onego we ni oti. Nyathi kosetegno tiweyo koro timang'o bedo ng'ama duong'. SHA ok nyal bedo ni itayo higa achiel pod itaya ataya, chieng' ma nowuoth nowuoth karang'o, to samoro nyalo bedo ni owuotho to koro osehinyore mang'eny kabisa. To mogik akwayo jo Kenya mondo olamnwa. Wach ngima ok en wach mayot ma iwacho kata e TV to iwacho gi gik weche mayot. Wan kaka jo osiptal wan gi mirima, waneno chandruok, waneno joma chandore. Ok wadwa ni wech wachni ochwe kata okal wige 2 kata wik achiel. Ka en gima nyalo rumo machiegni, orum mondo wabed piny, wawuo. Onge gima nyalo tamre kuma ji obedo piny mowuoyo matelo ber. Erokamano. Erokamano, erokamano ahinya Dr. Mamondai, jagoro mar Rufa bade ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu, wabed kod twak maket kod ma kendo wageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak maru mapiyo mar mondo mi umed rwako jotuo kata thiedho jotuo matiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA, kaluwore ni osebedo kiwacho ni nitiere jo Kenya mathoth ma seche moko chando to kokalo e okumba mar thieth mar SHA ema ginyalo yudo thieth e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kata kamano, kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinjane kaka riwruok mago mag jopuonj mbalariany loso e kinde ma koro pod gidhi mbele kod ng'anyo margi e pacho kae. We wawinjane. Think that the miscredits that were paid to you, the 2.73, is enough. It is not enough. It is not enough. And so, as we go, please, serikali imetupatia maofisa wa serikali wako hapa. Amina. Tusiwe watu wa kuharibu mali ya mtu. Tusiwe watu wa kusumbua watu wengine njiani, lakini lengo letu ni kupeleka our petition wapi? Tukishapeleka tunarudi. Tunarudi hapa. Sisi ndio tunafanya nini? Lunch. We will dismiss you now to go for lunch and go on union leave, as we call it. And so today is the day. I know kuna wenzetu ambao wengi wanakuja kutungana na sisi. Tuwakaribisheni. Waje tuandamane kiheshima na kiamani. Tupeleke malalamiko yetu wapi? Kwenye serikali. Tukishamaliza turudi polepole, kisha tutaenda union leave. Tumeelewana? Wacha mwenzangu naye aseme yake. Very good. Solidarity. Forever. Solidarity. Forever. Dons and university workers have said no to slavery. Yes. We are not going to be slaves anymore. Anymore. Punda imechoka. Yesterday night, I was told CS Ogamba was telling us to go back to work. No. I want to tell him we shall not go back to work come what may. Yes. You must pay us 7.9 billion. Yes. In total. You have the judgment with you. Yes. You have the advisory opinion from the Attorney General. Yes. That was dated to your office on 10th April 2025. Kindly honor that one first. The matter of the court order, you are aware we are back in court. And court is going to give us further direction on 6th. Whether that matter, whether that order, the order you claim to have, was procured through concealment of material facts or not. Mm-hmm. You cannot refer a matter that has been conciliated, that has been adjudicated by the Employment and Labor Relations Court, That has gone to Court of Appeal. You have lost, and now you are dangling to us an order that we are seated, rightfully seated in court. Our papers are in court. We want to be told whether you obtained it lawfully. So don't threaten us. Never. You also have our judgment. Yes. On our judgment. Yes. We have also cited for you for contempt. Yes. Let us meet in court. Yes. Thank you very much. Solidarity. Solidarity. Aya. Before we take off, I think it's important that we clarify how we are going to move. Yes. From this point, the Chancellor's Court, you know, we indicated to go through the Moya. I mean, we are going to leave this point, go through St. Paul's Chaplaincy, and enter the University Way. Are you getting me? Yes. And then on the University Way, we'll take the right turn into Koinange Street. And then we go across Kenyatta Avenue, onto Kaunda Street at the Cardinal Otunga Plaza. Yes. We will turn right and get onto Parliament Road. Then we go to Parliament. We'll have a brief stopover to read our petition and hand it over to Parliament at the Parliament buildings. Then onto Harambe Avenue. We'll go to Jogoo House to present our petition to the CS Education and then also the National Treasury. Mbadi. Then from there, we'll come back. This way. Hallelujah. So at this point, I want to officially declare the march. Flag off this march. March. Nyakwara Mugejoanga mago weche matimore achiel kachiel kowuok e mbalariany mano mar University of Nairobi bore Nairobi kae kama jopuonj mbalariany kata lecturers kotelnegi kanyo kod jotelo mag riwruogegi mopogore opogore mano KUSU kaachiel kod UASU. Sani koro giwacho ni gidhi mbele kod ng'anyo margi ayanga e pacho kae nyaka sirikal winj ywak margi. Ka nyaka sani koro giwacho ni gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel ng'anyo mamuol. Giwacho ni en ng'anyo mamuol maonge ketho mwandu kaluwore ni bende omigi arita e yo makare. Gibiro bedo ka gichopo nyaka e od bura mamalo kama gibiro bedo ka gisomo petition margi, petition makamano. Gibiro bedo ka gitero Jogoo House e apise mag mondo mi sirikal ochop dwaro margi eka gichunga ng'anyo margi. Chenro makamano nyakwara Ramogi Ajwang' waluonu achiel kachiel kendo ibiro bedo ka iyudo matut e weche manyien duto mag odiochieng' mar odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu maduong' en kotudore kod welo mago mag duond bura mar ODM matimore kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Jofwambo magwa nitiere kuro, mago duto ibiro bedo ka ineno e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. E lo jowetena mano moriwo Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch moneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Wagonu erokamano ahinya kaachiel kod jomak picha, jomak duol, jogo mantiere graphics kaachiel kod TX. Wagonu erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.